Oyaore nyokora moge jwang' odiochieng' maber kamoro amora ma intiere odiochieng' ma kawuono ma tarik 16 dwe mar 10 higa mar 2023. Ageno ni ichiew e yo makare kamoro amora ma intiere. But Nairobi ka nitiere nyidho moro matin ka gi kacha. Iwacho ni bang' bedo kod liet, liet ok awach ni orumo, nyalo bedo ni entiere ma mana nyidho ma okinyi kata ma otieno. Gigo duto matimore kar kacha, El Nino nindo koso entiere kar kanye? Arwaki ni machiegni odiochieng' ma kawuono e chenro mar Upiny kod Mbaka Oromo. Nyinga Cleophas Oluoch, jakisumu ka nyakwar mokiewo nyaka Sango machiegni. Nyakwar Mgajwa mana ka pile, piny ka ruto ru gi mage. Gweng' ma intiere ochiew nade? Buore Nairobi ka mana kaka Cleophas osewacho. Wachiew gi koth, kata kamano machiegni ma en chenro mano mar Upiny kod mano mar Mbaka Oromo. Bed kodwa nyaka giko. Nyinga Sharon Ong'awo. Sharon, weekend obedo nade? Dhago dwa moko matin. Nadwa ni wanegi ni tarik en 16. Dong ber ng'eyo nikech wasekalo diere, wasepogo dwe diere. Kata kamano An achiew maber, mak mana in. An be achiew Odera makare. mari. Bedo mondisore. Maber kabisa. Mano ber. Kata kamano, nitie gik mathoth ahinya mwaiko odiochieng' ma kawuono. Iwacho ni weekend kobedo mabor nitie gik mathoth ahinya matimore iye kanyo. Kata kamano odiochieng' ma kawuono kwachako, wachako gi nyakwara Ramogi Jwang' ka wasingo ni mana ni odiochieng' ma kawuono dhi bedo ka kod chenro ma iye lach ka wabedo kwarango gik mopogore opogore. Chieng' tich abich naonge to nawinjo ni nitie birthday mar Joyce. Nodhi molal, kawuono be pod olal alala. Geno marwa nodhi bedo kode kiny. Aya, kata kawuono ang' warom kode kokelo weche manyien kumoro. Aya, nyakwara Ramogi Jwang' kawuono waiko ni chenro ma iye lach adhi kelonu weche manyien okinyi ma kawuono. Gazet e tielo mokwongo bende wadhi bedo go kar kanyo ka Sharon Ong'awo dhi kelonwa gik matimore e gazet kawuono. Ma bende ka warango gi ka Sharon, mana mapiyo piyo nyakwara Ramogi Jwang' obede gi ng'eyo ni ang'o madhi bedo kae ka warango. Nitiere ka Trouble in Paradise, en ang'o timore e kind Moses Kuria kod Mudavadi. Mudavadi. En gik mage mosebedo kachaka timore. Mago nitiere kar kanyo. Raila bende koro owacho ni opako ahinya Kalonzo Musyoka. Peko ma kamano nitiere kar ka. Nyalo bedo ni gima Daily Nation ondiko kar ka opogore gi gima wach nyoro koso opogore koso gichal. Daily Nation ondiko kanyo ni Raila endorses Kalonzo to face Ruto in 2027 State House contest. Wabiro rito, ing'e ni diere gi oka higa achiel oka osebedo. Koro pod wadong' gi higni 4 kapok wachopo e yiero maduong' bende pod biro bedo weche ma bende obiro bedo kowacho. Aya, nyakoro Ramogi Jwang' limbe jatend piny Kenya bende pinyno mar China chako kindegi ma bende ok Sharon nitiere limbe machielo bende mantiere kar kanyo jatend piny Russia bende ochomo pinyno mano mar China juma ma wantie ni igeno kanyo ni odhi bedo gi thuolo mar romo kod jatend pinyno mano mar China. Ruto bende osechopo kar kacha wacho ni koro ero ogero tent ne kacha matin e kinde ma entie ka gin ber mage modhi duogo godo kata ber mage motero Dong' wang'e ni bende nitiere romo ma bende odhi e romo mar adek mong'ere kaka Third Belt and Road Forum for International Cooperation Meeting. Geno marwa ni ka giromo kocha kaka jatend pinje gibiro bedo ka gitwak. Aya, nyakoro Ramogi Jwang' bang' mana kelni wechego mag tuke ka wadhi neno kanyo gimomiyo tuke ma pacho kae ginya e yo machalo nade weche mopogore opogore mantiere kar ka ang' yude thuolo mar winjo kaachiel koda ka mar neno nyaka machielo madhi bedo kwarango kawuono wanone ane matut kod jalony e weche mag tuke wadhi bedo ane gi thuolo mar winjo nitie sigana moyiedhi mano chal mar stadium mano ma ma Siaya Sharon bing'e kaka ochal nyaka sani ne nitiere picha manogo maler e wiye kanyo kaka nochal nowach ni gere e yo makare wadane nyaka sani osechopo kama chalo nade jopiny wacho nade wi jotugo jok matiyo kode pile ka pile George Amolo oikonwa sigana moro kanyo maber e wiye kanyo ang'e ni ang' wanene ane kawuono ka wakelo wechego mag tuke bende. Arito neno kama bende ochopo nikech mago gin omenda mag jopiny ma bende itiyo godo. Seyo ne nitiere ahinya ahinya ne gavana e kaunti ma Siaya. Nang'o meno ok onyal bero mano paw tuke e kaunti ma Siaya. Wan e liedhno mathoth, wan inyiswa ni en ang'o matimore kode. Wadhi bedo kanyo bende ka otieno Kenya rakore kod club no mano mar tim no mano mar adhula mano mar Russia. Ing'e ni Russia bende en achiel kuom timbe go bende mosebago tukego mago mag World Cup kendo gintiere e ngadho mopogore kod mano mar Harambee Stars. Girakore kawuono to idhi time kacha e pinyno mano mar Turkey ma bende gidhi bedo kacha ka girakore kata saa achiel otieno Mago tuke pinje maka mago friendly international friendlies koro wachomo kama gitieko ni mar dwe juma manyien koro gidok e league mopogore opogore ma gigoyo mondo mi gidhi kode nyime. Mano wadhi bedo go kachiel kachiel kaachiel koda ka Rising Starlets. Bende nitie Starlets, Harambee Starlets kod Harambee Rising Starlets. Ma Kenya kanyo. Rising Starlets ma gin under 20. Ne gigoyo Angola pacho ka gonde di 6. Puoch gi pak. Ka gidhi Angola, Luanda. Kata bende gidhi gigoyo timno mar Angola e dalagi gonde 4-0. Koro aggregate giseko tim Angola gonde 10-0. To nitie jatugo mago no ni goals Valery oselo gonde 3 e thuolo go duto. En gimoro ma wacho ni puoch gi pak. Ang' wabed ga kod jolony e weche mag tuke. Bende wanodo kind saa 1 nyaka saa 2. Kawuono ok wadhi e tuke e pinje maoko. Nang'o? Ema ni be gigoye to kata kamano darangane kawuono adhula migoyo mar Kenya kod Russia opange yo machalo nade. Ng'ato kaka Anyembe right back ma Kenya osebedo ka thothne ahinya mondo mi oyudi. Koro oonge squad. Tiende nang'o kama en friendly. Bende en moro mawacho ni chemistry makare dhi bedo chien kacha. Koso idhi diemwa radar koso wadhi go Russia marach ahinya. Arito neno wanyalo gogi. Wadhi go Russia marach. Kawuono kendo anyalo tugo tuk punda. Wanyalo gogi. Saa achiel. Mago joma osetugo nyaka World Cup Kenya kata pok ochopo World Cup. Aya, Kata to koro- kamano mago tuke wanyalo diemogi. Kata mago akeini gi mag under 20 en qualification mano mar dhi kanye e World Cup. Ema gisego Angola 10. Mano kirango Nono. Kenya ka kod kocha kaachiel koda ka tuke makoro gin go mbele ka gidhi rakore kod Burkina Faso. Aya. Odhi chalo nade kata Cameroon mane kinde mabiro kanyo koro Ramogi Jwang'. Bang' kasekelo weche mag tuke. Chenro mar kaka wanene. Kaka wanene nyakwar Mgejwa mana ka pile itewo kod Victor maka juma chakre saa 2 nyaka saa 4 mar okinyi. Bang'e wanadonj kanyo gi twak e chenro mar mbaka oromo Cleophas. Sani koro wadhi neno nengo modhi e pacho ka. Wang'e ni chieng' tarik 14 dwe ka dwe duol mar EPRA jalando nengo manyien. Nolande nengo mar mo buoro Nairobi ka nano mana ka sani kuonde logo mo nengo en mana 217. En koro tiende nang'o kama nitie wacho ni Nano gimedre ka- gi duto nyaka mafuta mar taya bende Sani omedre gi kata mana gi 200 siling' 200 200 gi wiye. Naneno ka nitie moko kuom joneno mago e kaunti ma Kisumu ma bende nawacho ni to bas kete ba siling 500. Dichiel. Wanyanyo bedo abeda constant. Ok ni mede siling 2 kiny siling 14 kamano kamano. Wawinj ane pachgi bende ka ng'ocho pichano mar mbaka oromo no wan be wabed ane kod iwacho ni ka jo kaka wanene moting'o jofwambo mopogore opogore bende osechiwo margi. Jopiny bende okonwa ane kaka ginene mane Kabisa. chenro no ma wabedo go kanyo kind saa mano saa 4 nyaka saa 5 okinyi ma kawuono. Tudri kodwa nyaka Ramogi Jwang' e mbui duto mag Ramogi TV. Itudri kodwa kacha achiel kachiel iyudowa Ramogi TV e mbui mar Facebook, mbui no mar X mano ong'ere ne Twitter bende iyudowa kacha Ramogi TV KE, Instagram iyudowa kacha Ramogi TV Kenya, kata TikTok iyudowa Ramogi TV, ramogi.tv kanye kama watudre kodwa achiel kachiel. SMS bende iornwa en 2 3 6 0 0. Nyakwar Mgajwang' itudre koda mbui maga X kanyakla kod mano mar Facebook iyuda gi nying mar Sharon Ng'ao. Bed kodwa nyaka giko nikech ma En rupiny. Mokwongo wayud thond weche. Roho imeumika kwa sababu nikifikiria hiyo nyumba nilikuwa nimejenga through Induthi, nimesave for 5 years. Fuel odok kata ka en 500, obed 500 no, to ji ong'igo te dichiel. We have 1,000 police officers waende pale pia wapate experience. Mission in Haiti will not compromise our national security. Oya olenyo kora Ramogi Jwang' winj kendo ne weche manyien okinyi ma kawuono kabiro ne achiel kachiel kawuok e boma ma Nairobi en saa apar gariyo okalo dakika ochiko seche mag Afrika ma ugwe machiegni chenro makono mag weche manyien. Nyinga Cleophas Oluoch, jakisumo kanyakwar mokew nyaka Sango ageno chiemo makare yud weche manyien. Chenro mano mar muko udi mano manigi ywaruok Mavoko e kaunti ma Machakos koro donjo odiochieng' mare mar 3 odiochieng' manyoro ka weg udi medo mana kwalo kwano lal mago mag udi mago madhi nyime kanyo ka imuko achiel kachiel. Moko kuomgi bende gin jodak makoro miyowa sigana e wuoth margi mago mag gedo mag udi makoro sani bende koro imuko. Jaelieta nigi mathoth. Kamoro amora ma wang'i ng'iyo e lobni ma lachne romo hekta 4,298 e gwenge ma Mavoko, kaunti ma Machakos, mor mar tingni mamuko udi rwaki. Kamoro amora ming'iyo, udi ni piny, chalo kuma lweny otimore. Kata sama mor mar tingni dhi nyime, jodak makae odong' gi paro matut koma gichim. Simon Kisoi, jariemb bodaboda, ng'iyo kaka tinga muko ode. En achiel kuom joma oyudo lal kaluwore kod ng'eto mar doho. Roho imeumika kwa sababu nikifikiria hiyo nyumba nilikuwa nimejenga through Induthi, Nimesave for 5 years. Ile nimejenga ndio nimeoa kwa sababu hii nduthi nilikuwa nimejituma. Ndio ni save pesa nione tu nikuwa na future poa. Lakini saa hii niko hivi sasa, nimeachwa hivi. Ondamo motin kowuok kae, Catherine Kilovo Siombua, geno mar yudo kata mwandu moko matin kowuok e odni mosemuki. Mana kaka jowetene, okia ni kiny mare chalo nade. Sasa hata nakwambia hatuna mbele na nyuma. Juu unaona mwezi mahali huko, hatujui tunaenda wapi. Tunapanga tu vitu, uone vitu vikiwa vimepangwa. Unajua ukipanga vitu yako unaweza pigia mtu akutumia kitu kama utu, Mungu anajua tu. Achiel kachiel gi muko madhi nyime, kambi stima mar Kenya Power sani ok chwal stima ne jodak ma Mavoko, mamedo nego geno matin mane odong' e mwandugi maromo milionde mag omenda. We are being taxed. Hiyo levy ya bado ya housing, ya affordable housing. Wakati umeniangushia nyumba yangu, nimespend 5 million, nimespend 10 million, nimekopa kwa bank na bado nyumba yangu umeangusha. Tena naendelea kuchangia ule mradi. Kusema kweli, ukweli uko wapi? Joseph mok nyinge mar adier osebedo katiyo e boma ma Juba e piny South Sudan kuom higni 14. Mae nokonye gero odni man gi kuonde nindo 7. Iye muore nimar odni bende idhi muki. Ei odni ineno tich mane oketo e gere kendo bere. Lekne duto mar bedo gi dalane tore koneno kendo onge gimonyalo timo. Ma ok bor kode, jadak machielo ma wamiyo nying mar Emmanuel osedak kae chakre higa 2020. Owacho ni ne okuno omenda kuom higni 3 mondo oger odni. Jotijene temo maginyalo mar reso mwandu maginyalo kapok tinga mar muko ochopo. E sama tingni medore e kar dakni ma County Estate, jodak kia gima gitim kod kaka gidhi nyime gi ngimagi ka gimedo kwano lal ma mukono okelonegi. Jai Lieta, Ramogi TV. Koro mogo jwang' weche ma kamago bende koro kwadhi go nyime wayudo ane koro kamachielo kuma wayudo kanyo ni gavana ma Machakos, mano machon, gavana machon e kaunti ma Machakos, Alfred Mutua, koro bende okwayo duol manono mibadhi EACC mondo mi onon ane mibadhi kod yako lowo mano mar East African Portland Cement Company Limited e kar od burano mano ma Mavoko. Odwaro mondo mi orangane lobe mayudore Athi River e kar od burano ma Mavoko mane koro omi kambi mano mar East African Portland Cement Company Limited. Owacho kanyo ni lobno osechak nyaka gigo duto ka are gigo duto ne chak tim nonro kendo iuse maonge puoth mano mar kambino kod county mano ma Machakos ka andika mag kambino nyiso ni thuolo margi mano mar bedo e lobno pok orumo. Omedo ni nonro margi bende mokwongo nonyiso ni ne en noket squatter e lobno mondo mi one ni jomoko ne odonjo mayake. Owacho nomedo kanyo bende ni nitiere jokanyo modhuro mitudo kod mibadhi mar lowo ma Mavoko ka koro dwaro mondo mi onon jaod bura ma Mavoko Patrick Makau, apisa mar lowo e apis lowo ma Nairobi mano jatelo e kind jotelo mamoko ma oyier kod jogo mauso lowo e kaunti no ma Machakos. Omedo ni nyaka sani oseus ne jopiny plode kendo gisechako gedo kata bed ni piny owacho ma Machakos pok opuodho chenro moro amora ka gichich ni ji mathoth pesgi olal. Kamachielo nyaka Ramogi Jwang' piny owacho koro osingo ni wach mar tero obila e piny Haiti ok bi dong' chien mano kata ok bi yudo ng'ukni moro amora e weche mag arita pacho kae. Kowacho mago bende jaod bura mantiere kar kanyo mano Kibwaki e siasa mano bende owacho kanyo ni opuodho dwaro mar tero obila Haiti. Jatend migawo mar arita Kithure Kindiki okoni gibiro luwo chike mar neno ni arita mathurka obedo makare. E kinde ma paro medo wuok ewi wach mar tero obila ma pacho kadhi keto kwe e piny Haiti, jatend migawo mar arita Kithure Kindiki okoni obila matimo tich mag keto arita e kuonde madwaro keto wang' ma ok diemre ok bi gol ka itero Haiti. Mission in Haiti will not compromise our national security. We have made arrangements to make sure that we don't touch sensitive operational areas and programs that require 24-hour attention. And therefore, the fight against terror, the fight against banditry, the fight against organized crime will not be affected by the deployment to Haiti. Kindiki okwayo od bura mondo kik rwak siasa e twak mar puodho tero obila Haiti ka okoni weche mag arita ok owinjo bed ni iriwo kod weche mag siasa. We want to ask our members of the National Assembly and Senate not to politicize security matters and to discuss the Haiti deployment as a legal obligation and as a matter of the public interest. E kinde ma jatend migawo mar arita Kithure Kindiki medo lero ni chike ibiro luw motelo ne tero obila oko mar Kenya. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua manoyuoro e alam Narok owacho ni lony mar obila ma pacho ka emomiyo duol mar arita ka riwruok mar pinje piny mangima UN odhialo Kenya kod ting'no ka oko bende ni oganda jo Haiti gin jorotenge mowinjo mi kony. Polisi wetu wa Kenya wametambuliwa ya kwamba ni officers who are professional ambaye wanaweza kuaminika kwenda kusaidia wenzao katika dunia. Na hii Haiti, kama hamjui, watu wanakaa kama mimi ama nyinyi. Sote ni watu weusi. Sasa tukisikia watu wetu wanaumia, si labda walitoka hapa siku ya slave trade. Si tuende tuwasaidie. Ewi weche makedo kod maundu mathurka, jatend migawo mar arita Kithure Kindiki omedo jiwo obila mondo kik mi jomaundu thuolo moro amora mar hinyogi ka onyiso obila mondo ti kod magina kod bunde ma gin go e chwado jamaundu moro amora mageto hinya apisa mar obila. Kama wezi wa mifugo watatishia maisha yenu na silaha, msiruhusu hiyo silaha iwapate. Tumia bunduki na silaha ulio nayo kuangusha mkora kabla haja kuangusha wewe ambaye ni afisa wa usalama. Kata obedo ni paro medo wuok ewi weche mag tero obila e piny Haiti, piny owacho singo mar luwo okenge duto kaka pend chik ma pacho ka dwaro kapok obilago obiro wuok e pacho ka. Kamachielo nyakono mag jong kweth mag Azimio koro wuok tung'o su kod jatend piny Kenya William Ruto kendo kwere ni owere gi siasa mano mar 2027 kata higa mar 2027 ewi ng'anyo mago mag mibadhi mano moting'o kacha bendech ng'ano madhi ting'o bendech Azimio kotenore kod ogaye mar Azimio Raila Odinga. Jotelogo okoni sirkal temo pogo oganda e yor dhoudi kaluwore ni Odinga ne ok oyudo thuolo mar loso e nyasi no mano manotimore e kaunti ma Turkana e giko juma mokalo. Walter Nyambaga nigi ler mathoth. Nyasi mane obagi e kaunti ma Siaya gwenge ma Bondo e kama jotend Azimio kotelne kod ogayi margi Raila Odinga ne odunyo ndime wang' jatend piny William Ruto ni mondo owe donjore kod kweth mag Azimio ni ng'ano mabiro dhi piem kod Ruto e laro kom tend piny 2027. Anaongea juu ya Kalonzo kama Kalonzo ni kama yeye. Kalonzo ameshinda bwana Ruto mara 10. Yeye ni mtu mwaminifu. Anataka kutugawanya sisi, baba na Kalonzo, sijui baba hatasimama, sijui nani atasimama. Miongoni wetu hapa mtu atasimama. Kabla ya kuzungumza juu ya 2027, ambaye atapata fursa ya kusimama kwa pande wa Azimio, kwanza anasema 2022 hatujakamilisha. We want to know what happened. Si ni kweli? Ehe. Yeyote ambaye atasimama wakati huo mwingine will have a walkover, a walk in the park. Kenyans are fed up. Jotelo go ong'uro ni piny owacho pogo oganda e yor dhoudi kar riwo oganda kanyakla ma biro mana thuolo matin bang' ogayi mar Azimio Raila Odinga ne lekne mar loso kod oganda e nyasi mane obag mar dhood oganda Turkana e kaunti ma Turkana ne olwarie lwanda bang' koso yudo thuolo kod turufuong' mondo los kod oganda. Hebu fikiria yale yalifanyika Turkana, na tunajua waliipanga. Wanamuinvite baba in writing, come to Turkana culture or something. Na gavana wa kule ni wa ODM. Yeye anakubali kutumika, atunaambiwa Raila akija mpigie makelele. Raila akipigiwa makelele na watu 10 Dunia nzima inasema Raila hoye. Raila hoye. Huyo mjamaa alikalisha sisi masaa 5 tukikaa hapa, na mnajua ile jua ya Turkana, tukikaa hapa hawezi kupeana heshima kwa Raila Amolo Odinga, na Raila Amolo Odinga amepigania mambo mengi katika dunia hii. Jotelo kata kamano bende okone Kenya Kwanza mondo ofuong' bech ngima kar fuong'o wuoth to kod keto maine gigo mok ger japiny e kinde ma ngima oridore. He is the single minister of roads, he is the minister of water, he is the minister of health, he is the minister of culture, he is the minister of sports, he is the minister of everything. Ruto, I also want to ask you to say the truth for once. Because whenever you move around, you promise so many things. You even promise things which belong, which are devolved. To make it worse, he never fulfills any of those promises he makes. Azimio bende odhi ataro kod dwach sirikal mar tero obila 1,000 e piny Haiti. Azimio oum nono kit nengo kata chudo ma sirikal nyalo yudo e wi chiwo kony mag arita kwe e piny mawendo ka pacho ka e kind counties ma dhokgi to pod njore ogidore. Kila police squad wanapelekwa Haiti. Umesikia hiyo maneno? Is it a reward kwamba umeoa watu yao? As we speak, watu wanapigwa mishale Sondu. Kwa nini kwanza wa sort out shida ya Sondu na kwingineko? Insecurity. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kama chalo nyaka romo gi jowang' jatend jotije piny owacho Felix Koskei koro okwayo oganda Luo kod mago mag jo-Kalenjin mondo mi oriwre kendo oti kanyakla e weche mago mag chwalo kendo jiwo dongruok e kindgi. Koskei mane twak e kinde nyasi mano mar duoko erokamano e kanisa mar ACK St. Luke's Ndara Parish e kar chung' od bura mar Rarieda ne otielo ni oganda ariyogo nyaka dag e yor kwe. James Okoth nigi ler mathoth. Nyasi mar duoko erokamano e kanisa mar ACK St. Luke's Ndara Parish e sub-county mar Rarieda e county ma Siaya nokelo jotend siasa kod mag piny owacho kanyakla ka wendo modhial ne en jatend jotije mag piny owacho Felix Kosgei. E twak mare nojiwo dhoudi ariyogo mondo odag kaka oganda joka ng'ato kendo giriwre e weche mabiro chwalo negi dongruok. Mjaluo na Mkalenjin waishi kama jirani, hata ukiruka namna gani, hata ufanye nini, utakaa tu mpaka hata lugha yenu na yetu saa zingine inashikana. Kama masiwa mnaita cha, tunaita chego. Kukimbia mnasema ngwe, sema ngwe, ine, angwa, nyinyi mgapi? Angwen. Sasa omedo lero ni kata gwandruok oseneno e kindgi e kinde mokalo, nyaka koro gidag e yor horuok kendo gikwe kaluwore ni giduto gin joka ng'ato. E kinde ma bende nolero chenro mar piny owacho mar chwalo dongruok kuonde duto e pacho ka ma onge akweda moro amora. Na mwenye hataki tuwe moja, tutalazimisha mpaka tuwe nini? Kitu kimoja. Hakuna sehemu hata moja ile itawachwa nyuma kwa maendeleo ya serikali. Ne otene kod jatend migawo mar weche tudruok Eliud Owalo kod jagoro mongirore e migawo mar weche arita Raymond Omolo. Owalo nopoyo okenge ma piny owacho osekawo mar chwalo dongruok kaluo kendo paro alwora ma Nyanza e weche pok mag dongruok. Wasebedo nyaka ne wabed gi independence, wasebedo gi sirikande mang'eny, but wang'ni wayudo sirikal mohero ogandawa. Nyaka wabed jombola, nyaka wabed jomohero sirikal, be wanyis sirikal kido maber. Kama koko nitie, pesa ok bedie. Uwinjo dhok mawachono? So wabeduru gi a good environment which can facilitate investment. Eneno ni weche mag alwora orit makare kendo kaluwore gi chenro mar piny owacho mar pidho yien bilion 15 e higni 9 mabiro. Jagoro mongirore e migawo mar arita Raymond Omolo nokwayo jopiny mondo odhi nyime gi pith mar yien ahinya to e kinde ma koth pod chweni. So inabidi tupande miti, tukuwe na chakula kwa manyumba zetu, na tukuwe na pesa mfukoni, na tuishi kwa amani. Jotelogo bende nolero ni jopiny chenro mag dongruoge e kaunti ma Siaya kendo singonegi ni chenro ma yande jatend piny oyango e kinde limbe mare kama oting'o apaya ma Bondo Liunda e kind mamoko ibiro tieki kaluwore gi chenro. James Okoth, Ramogi TV. Aya nyakoro mag jwangi ripot ma James Okoth ne makelo e giko mag weche manyien mago mag rupiny med kete kar ka kama wakelo weche mathoth mapod nitiere kar ka mabiro nonro mag gazet kod nyawadwa Sharon Ong'awo kik dhi mabor pod mathoth biro anyinga Cleophas Oluoch ja Kisumu ka nyakwar Mokeo Nyakach Sango oriti masani. Hello. Mi naitwa Mukaya Junior. Na kupigia simu kutoka Jipange na Viusasa. Unaitwaje? Joyce Muthoni. Ningependa kukujulisha kwamba wewe ndio mshindi wetu leo wa shilingi 500,000. Unahisi aje Joyce? Nasikia vizuri. Mnasikia? Hiyo ni raha ya kukua na 500,000 wadau. With as low as 50 shillings, this is how you participate. Star 487 star 3 hash. Remember, the more you watch content, the more you participate in the draw, the higher your chances of winning. Uzidi kujipanga na Viusasa. Ushinde na Viusasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial star 487 star 2 hash and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Radio Ramogi. Pur mar maua, pidho jamni, magi te gin yore mag pur. Be inyagori kod kute e puodho? E mchele nigi value addition. E pur gi ohala, walimo jopur ma opogore opogore. Challenges ng'eny e pur generally. E gimomiyo japur iluongo ni janeko. Ka wafwenyo ni yore makare mag pur kendo wadwoko penjo moro amora Pogruok mane malich kata maduong' kind dhiang' mar ring'o gi dhiang' mar chak? motenore kod weche mag pur kod japur. Kwaseketo manyiwa to sama wapitho cha be nyaka wapith gi DAP. Wan nyaka gi kanuna ma nyathi kamongo. Riwri kod Alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala tich adek ka tich adek saa 1:45 otieno. Sama otimore, kama otimore, Wananchi wako na uwezo wa kusema enough is joma otime, Kwani baba ni wanani? Hata baba ni wetu. kaka wanene. Fred Ogweno, Ka ok ochuni to ok ilose. Kineno kolose to tiende obadhe. Roslyn Obala, Ji te nyalo dhi e skul to ji adi moa gi kalatasno maber monyalo present kamoro. J Bonyo, Gima notimore Siaya en gima ok onego timore e piny ma nigi dhano molony, ma nigi dhano modhi sikul to nigi jotelo moyier. kod Victor Otieno Makajuma. Ma en chenro mabende biro achiel kachiel kokalo Ramogi FM kar chuny Jaluo kod Ramogi TV. Kaka wanene, wuok tich ka wuok tich, chakre saa ariyo okinyi, kik bayi. Kokalo kuom lakteche kod thieth, wayudo ng'eyo kaka dendwa tiyo. Nitie hormones mar ng'ama miyo kata ng'ama nyako iluongo ni estrogen gi progesterone. Kendo wayudo ng'eyo kama inyalo yude kony moluwore gi weche thieth. Daktari en tichne en thiedho oganda mondo oganda odhi maber. Kaka wadak e kinde ma ok ong'ere, ngimawa en gima duong' moloyo. Ka en ng'ama osiko ka ywak aywaka, en kama osechopo odwa kawo ngimane. Kineno signs gi, wek rito. To e penj laktar, wakelo ni lakteche molony to gilero ni weche thiedho tuoche ma opogore opogore kod rito kit ngima maber. Wanyalo tiyo kod chiemo e geng'o, Ken thiedho, thiedho. kaachiel kod timo Bero tuoche. ngimawa bende. Yes, erokamano ahinya. Penj laktar kokalo e Ramogi TV kama wawacho ni ngima en mwandu. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo nyaka saa 1 mar otieno. En chenro ma kik bayi kata matin. Nyakwar Mgajwang' dakika en 32 tok sa 12 mar okinyi. Gi sani koro arwaki ni machiegni. Ma en nonro mar gazet matayo chenro ni nyinga en Sharon Ong'aw. Okinyi ma kawuono mana ka pile wantiere gi gazede ariyo, The Standard kanyakla kod Daily Nation. Thor weche opogore. Daily Nation thor wach maneno ka gichiwo ne pek en kaluwore kod achiedh nade ma dibed nitiere skunde mago mag sekondar ma Adunda, ahinya ahinya e skundego eko mag primar, mago junior primary schools. Dibed ni nitie kaka jopuonje nitiere manok e skunde maket kod magi, ka bende jopuonjre mantiere e skunde ma kamagi ok yud somo kaka owinjore, ma en kaluwore kod nonro ma bende aneno ka Daily Nation otimo. Kopogore gi mano, nyakwar Mgajwang', Standard thor wach ma bende gichiwo ne pek, gindike kanyo gi dholiech, Trouble in Paradise. Dibed ni nitie kaka gwandruok nitie ahinya ahinya e kinde ma bende jatend jatend jotije jatend jotend jotije pacho ka mano Felix Kosgei dwaro mar mondo mi apise mago mag Musalia Mudavadi kanyakla kod mago mag Moses Kuria timnegi lokruok ma koni kod kocha. Wabiro bedo kwa donjo e kind thuolo matin, kata kamano okinyi ma kawuono antiere ka gi Eric Okeyo Kizito jafwambo ma bende wajathoro bedo godo chieng' wuok tich. Kizito amosi ni oyawre. Oyawre ahinya Sharon. Ichiew nade? Achiew makare. Kendo Sharon amor ni odiochieng' manyoro nyo en odiochieng' mine mantie kor gwenge mantie Rusaf miluongo ni Rural Women International Day. To en puoch gi pak ne mine ma kamagi nikech mine mantie kor gwenge ka gin mine mochung' motegno ma bende gikonyo e gerruok mar ochumi. Wacho ni mama ma kor gweng' ok nyal yie ni familia mar nindo kech. Mama kata ndalo ma piny tek odhi amali momany mogo mokel momi nyaka chuore chiemo ma kata omanyo gi yo matek manade to otedo ne jaode kuon maduong' chamo. Koro puoch gi pak ne minegi. Puoch gi pak. Naneno kanyo ka bende oganda nawacho ni to joma mine wantiere kod holidays kata mana nyasi mathoth. Kata kamano, kamano e kaka entiere. Kok kamano, arwaki ni machiegni koth bende olimowa buore Nairobi ka okinyi ma kawuono. Gwenge mago ma kaluo bende en geno mara ni koth chwe. Koso ni dhi dala e odiera ni? Sharon nwaneno kata tipo mane wuok e boma Kisumu ka wash nwaneno ka koth nochwe gi yamo mogo tents piny kacha kata pol post mar stima moro naneno koleng'ore. Koro nochwe gi yamo mapek kata Ruiru kae Nairobi ka bende naneno kochwe ma pi ne mol ahinya. Koro nyalo bedo ni ma en ranyisi mar ni El Nino mane iwacho cha osechopo nikech sani ochwe to ochok, ochwe to ochok, ochwe to ochok. Koro nyaka sani bang'e ni pod odhi dhi mana kamano. Kamano kaka El Nino mane okadho cha nochakore mana kamano. Mano e thor wach maduong'. Wabiro bedo kwa ng'iyo po nono ni en koth mano ma kawaida kaka wang'e ni dwe mar 10 bende koth jachwe kaluwore kod kalenda kose en mano mar El Nino ma bende nosingnwa. En mana ni El Nino koro en koth mapek warito neno. Kok mano kwarwaki gazet mano ma The Standard. Ang'e ni thor weche opogore opogore e The Standard ka kata kamano wabiro bedo kwa ng'iyo kaka jatend ogai mano mar Azimio Raila Odinga bende nochiwo puoch gi pak mano ne Kalonzo Musyoka. Kopogore gi mano nitiere weche motenore kod thieth kanyakla kod mago mag tuke ka bende wang'e ni team mar Harambee Stars biro bedo ka tugo tuke mag osiepe kod team mano mar piny Russia. Thor wach mantiere ka en maendi. Ineno kanyo kondike gi dholiet nyakwar Mgajwang', Trouble in Paradise. Gi sani koro Musalia Mudavadi oseyo jatend jotend jotije pacho ka mano Felix Koskei ni dibed ni okelo pogruok e kinde kanyakla kod Moses Kuria. Men kaluwore koda Mano milome ma bende nochiwo. Ing'e ni apisi moro mantiere Railways Railways, kacha osebed kigundhe mar mondo mi jatend jotend migepe mano Musalia Mudavadi odonje. Gi sani naneno buk moro ma bende nochiw kod Felix Kosgei ka bende koro iwacho ni apis ma kamano ibiro kaw gi Moses Kuria, bang'e Musalia Mudavadi ibiro bedo biro mana bedo e apisi mano mantiere Harambee Avenue, mano Old Treasury Building mantiere Harambee Avenue. Ang'o mok timre? Magi weche ma bende koro yware e tij piny owacho kanyo. Nyicho chakre kanyo ka Moses Kuria nyicho winjo kaka nyicho wuoyo ka nyicho wacho ni apis mano mantie Railways mano ketne Musalia Mudavadi jatend jatend migepe. Koro Moses Kuria wacho ni en monego bed ni nobed kanyo. Koro mae Mudavadi kokalo kuom jawach e loye nyoro nyowacho nang'o ni Felix Kosgei koro chalo ng'ama chwalo mach e kind rakruok mantiere kind Musalia Mudavadi kod Moses Kuria kowacho ni en kaka jatij piny owacho ok onego bed ni ochwalo mach ma kamae. Ka koro nowacho ni gin ofis mar railway cha ni ema gidhi bede. Koro ma wach mosebedo mayware kind Musalia Mudavadi kod Moses Kuria. Koro iwacho kanyo ni en ywaruok mar ng'at ng'ama bet kanye to gi tije mage monego bed ni ng'ani tiyo. Koro iwacho kanyo ni ne giwacho kanyo ni tije ma jogi tiyo gin tije mane ochiw kod jatend piny Kenya William Ruto. Ma koro gin tije moko onego bed ni itiyo kod Felix, ichiwo kod Felix Kosgei. Koro en ywaruok nyocha ochakore otedore koro wakia ni odhi gi kure. Nikech en ywaruok, nikech nyalo koro mana paro e kinde ma bende koro jating' ndai mano mar Musalia Mudavadi Kibiso Kabatsei, Kabatesi kaka wacho. Nowacho kanyo ka bende okuot, kuot in kuot. Ineno kanyo ondike gi dho ngere ni any public servant purporting to allocate ministerial locations or portfolios is misguided to the extent that they are attempting to usurp a function that belongs to the president. Inyalo paro Kizito kanyalo mana teri kinde ma bende nichiwo order number 1 mano mar higa mar 2023 jatend piny Kenya nochiwe mano chien tarik 6 dwe mokwongo ka bende nowacho ni apisi mano mar Musalia Mudavadi biro bedo Railways, mano log tich mano mar Railways kanyo. Koro en ang'o ma bende koro mienjo ma nyaka sani wang'e ni Moses Kuria nosegol e migawo mar ohala, sani okele migawo machielo ni koro biro bedo e apisi manego bed ni Musalia Mudavadi bede. Gini kelo gwandruok kata mana chochni moro. Magi chochni ma bende koro gi piny piny inya som weche mag siasa bende. Ni sani koro ng'ato manyo ni an ng'a e sirikandni, mbi mara rom nade. Koro Moses to teku. Koro Moses Kuria bende osewuok kanyo ka temo golo ne thuoke mondo nene. Koro kata kinene to gik ma kamagi notimre chien kacha ma jatend piny Kenya William Ruto ema ne pogo lemo kod tich. Inya paro nopogo kata jalupne Rigathi gik monego bed ni timo, opogo Musalia Mudavadi. Koro gik magi jatend piny Kenya mane otimo. Koro kama ochopo kama chalo gima jogi koro dwa nopogre tich kendgi kendo gi ofis monego bed ni gibede. Koro wakia ni ywaruok ma kama jatend piny Kenya William Ruto to nene nade nikech en mane ochiwo tijegi. Koro wakia ni en ywaruok mar siasa ema koro chopo nikech sani bende siasa chalo gima tedre kendo gidre e Kenya Kwanza kae. Koro wakia ni nyalo bedo ni Masawa, bende Felix Kosgei bende loso kaka ng'a nikech ing'eni bende en loso kaka head of public service jatend jotend jotije mago mag sirikal dibed ni koloso oloso kawuok kanye kata mana duonde ogolo kanye ka bende magi duto te bende noyangi kod jatend piny Kenya ni Musalia Mudavadi apise ne biro bedo e log tich mano mar Railways. Kata kamano warito mar mondo bi wawinje bende pach jatend piny Kenya ewi wach makama ma bende wang'e ni entiere piny China. Mano William Ruto nomol e piny China nyakwar Mgajwang' odiochieng' manyoro. Inene kanyo ka bende nomol ka norwake e yo makare mano e boma ma Beijing e piny mar China ka bende odhi timo limbe mano motenre kod nitie nyasi moro kata mana romo mong'ere kaka the Third Belt and Road Forum for International Cooperation. Sharon, ma limbe miwacho nang'o odhi pimo godo. Odhi pimo godo kech iparo ni jatend piny Kenya nyaka ne kaw telo pok odhi e piny makuro. To weche osebedo ma liekre piny piny kanyo maluwore kod weche mag ohala. Ni chalo gima piny Kenya nenre ka gima noloko ng'eye ne piny mar China nikech kinde machien kanyo nwaneno ka yorewa duto te mag dongruok kata chiwo rak mag tije mag gedo mag apaya giri ne dhi mana ne piny mar China. Koro ma chalo gima nolokre. Inya paro kata chien kae machiegni ne nitie wach moro manowuok e kar ohala mar China Center mane bende koro oganda raia mawuok e piny mar China ni iseyo kanyo ni gin jok mabiro rocho ohala johala ma pacho kae ni gikelo gik moko giuso e nengo mayot ma koro miyo johala mag Kenya ok yud yo makare mar timo ohala. Koro yore ma kamagi nyalo bedo ni nokelo kata chochni e kind tudruok mantie kind piny mar China kod Kenya. Koro wacho ni jatend piny Kenya limbe modhiye ni odhi kanyo mar temo keto winjruok mantie kind Kenya kod China obed ane makare. Odhi temo go ni to weche mane nitie ka bende bed ni pod gintiere ginya chocho tudruok mantie kindwa gi China. Warito neno anena tudruok kata mana okang' twak ma bende gibiro bedo godo ahinya ahinya e nyasi kata mana romo mano mar Third Belt and Road Forum for International Cooperation. Par ni Nyakwar Mgajwang' jatend piny Kenya nomol e piny China odiochieng' manyoro ka bende en limbe ma bende odhi timo e kind thuolo mano mar ndalo 3. Kizito kodhi mapiyo piyo, nitiere sigana moro ma bende naneno ma bende osebedo katimore buore Nairobi, sigana mantiere tung' kanyo. Wachore ni nitiere kaka jonyuo kuong' mano e boma ma Nairobi. Kinyalo nene Nyakwar Mgajwang' kata mana e wang' jowi mari kanyo. Ranyisi kata mana kineno pipni ma inyuoye kong'o, nena mana containers, akia ni mago kibuyu ma inyuoye kong'o ma kamano. Keto ngima mago mag jodak e kaunti ma Nairobi kama tek miwuoro. Ahinya ahinya jodak mago ma Mathare. Ka bende iwacho ni jogo eko ma bende osebedo ka nyuoyo kuong' maket kod magi, gitiyo kod kwiri moko marach mane loso kuong' maket kod mago. Sharon, ma wach malit ahinya ka koro oganda moko kawo ngima jopiny jogo modhier giwacho ni giloso pesa kuom jogi nikech en kuong', en chang', en kwete milose ma nengone ni piny ma jogo ma yutogi ni piny koro yudre dak makuro. Koro gimadhe ma kata jangolo moro nower niya, dhim go jawa jawa jomadhe, dhim go jawa jawa jomadhe, joywe dhogi joling' kama tuo. Koro jogi madhe ahinya, ma gimadhe ni koro miyo jogi koro loso omenda malich kamae. To en kuong' ma kineno kaka ilose to bende miyi midhiero nikech ineno aora moro mochido. Aora moro mochido mowuok Muthaiga kong'ado Mathare kochimo piny kocha cha, pi molil marateng'no ni mano ema otude gi oket tenge machiegno, mano e pi ma itimogo distillation kanyo e. Koro kineno alwora milose kuong'ni cha kendo kwiri ma gitiyo godo keto ngima jok matiyo kod kuong' ma kama e andaki. Kata mana chupni, kata mana kibuche minene ka koro itimo godo distillation. Mago koro iwacho ni kuong' mosechungi ma koro gidhi uso. Mano mosechungi. Kana neno kata mana sigana kana some. Wachore ni e gwenge mago mag Mathare kuong' minyuoyo gi kaka ineno kaka ochido no, glass achiel en siling 20. Nyisa ni kuong' kata mana kong'o minyiewo siling 20 glass. En kong'o machal nade? Kata mana Nyakwar Mgajwang' in iwuon kinyiewo kong'o glass achiel siling 20. Bende en kong'o maber gi ngima ni adier? Ma kong'o ok ber gi ngima ni koro gikete mayot mar mondo mi jogi ma ging'eno ni gineno ni kaka jonyiepo megi customer magi koro nyiewe, ginyiewe gimadhe. Sharon, kata kikawo wuoth sani idhi e area milose no, idhi yudo kaka oganda chal, idhi yudo ka jomoko ninde mtaro, gimadhe. To en kuong' ma bende, kuong' ma kamagi kinde moko nosegol kata ka norocho jomoko ma wengegi nodinore, manyiso nang'o? Kwiri mitiyo godo e kuong' gi gin kwiri mok ber kod ngima dhano. To jogi gin koro ok gidich gi ngima dhano, gin koro gidich gi omenda ma giloso. Koro giloso omenda gi jogo modhier. E kinde mosekalo Kizito waseneno kata mana jok malokre muofu kaluwore kod kuong' maket kod magi. Waseneno jok matho bende kaluwore kod kong'o maket kod magi. Geno marwa ni sirikand kaunti ma Nairobi biro bedo ka ng'iyo okang' ma kama mar mondo mi warit ngima oganda. Inyalo kata paro nonro manotim kod duol mano mar Nakada. Iwacho ni buore Nairobi ka consumption mar chang'a nitiere mathoth malich. Iwacho ni kwan atamalo 2.9 mag oganda e pacho ka ahinya ahinya modak buore Nairobi ka kuoto gino mong'ere kaka portable spirits. Kwan atamalo 10.3 bende kuoto mano mong'ere kaka manufactured legal alcohol. Geno mara picha ma kama king'iyo kata mana ranyisi mare e yo makare. Ang'e ni nyalo bedo ni nene matin mane wang' jowi mari kanyo. Kisome ite mar 2 gi mar 3 en wach moro malich. En wach malich kata kineno kata jago moro mantie picha ma piny kanyo kubni moting'o koyorgo pi mar Nairobi River mokadho Mathare no kaka olil. Ok en wach moro maber. En wach moro malit ahinya. Kok kamano ite mar 3 bende weche ma bende biro bedo katimore e kor gwenge mopogore opogore e pacho kaendi. Achiel kuomgi en kaluwore kod ng'anyo ma bende jotije mag posta, mago Posta Kenya chano timo kaluwore kod deko margi mago osara ma bende giwacho ni pok ochulgi kuom thuolo mohewo dweche 4. Ma midhiero ma koro mako posta ma wach ma ok sani kata chien kuro ne nitie ywakruok ma ywaruok ma kanyo mag osara malewo kata jogo mane oseretire bende omenda gi mar aheri bende nosebedo ka lewo. Koro eh, posta onego okaw ka okang' makare mar mondo mi jo oyud osachgi nikech ma bad migawo mar piny owacho. Koro dwawach nang'o ni eh, eh, nyalo bedo ni sani piny ok ber ne posta nikech yore mobiro mag nyalony masani neno ka gima orocho tich ka posta oro barupe kaka nitimo chon sani en mana ong'we yamo Facebook nitie yore nitie mathoth koro nyalo bedo ni oduoko tich to kata koduoko tije to jogo matiyo ber ka koro yudo osara. Mano e wach maduong' ka nyakwar Mgajwang'. Kwaringo mapiyo e ite mar abich Kizito nikech aneno kwadong' gi matin ne dakika 15 mar mondo mi watiek nonro mar gazet. Wang'eno gai mar Azimio Raila Odinga odiochieng' manyoro ne nitiere gwenge mag Bondo mane kaunti ma Siaya kama nodhi timo homecoming. Aneno kanyo kondike ni homecoming, an aneno bok moro bende ne en birthday mano mar Oburu Oginga. Mano nyathi kich maduong'. Ma bende nohingo godo higni 80. Kata kamano kane nitiere gwenge mago mag Bondo, Odinga nopuoyo Kalonzo kaluwore kod tich ma bende osebedo kotimo. Koro omiyo koro oganda penjore ni dibed ni koro ohike ahinya ahinya ni yiero mar higa mar 2027. Sharon, wach nyo pek kanyo mar siasa. Wach manyo wachre, wach ni en wach mar siasa. Nikech kwachako kata goburu, mano owadgi Raila Amolo Odinga, mano oluongore nyathi kich maduong'. E, nyowacho kanyo ni kanyo koro ingo hige mar nyuol mar 80, moko ni be pok otimoga. Koro nochune ong'iyo ni to piny mangima en ng'a monyalo biro monyalo luongo kaka wendo modhial. Ong'iyo koluoro koni gi koni to yudo ni Kalonzo Musyoka ema onyalo luongo. Kowacho nang'o Musyoka en ng'ano mosechung' kodgi kendo en ng'ano maratiro. Raila Amolo Odinga bende ka koro nochung' wuoyo onopuoyo Kalonzo ahinya. Owacho ni Kalonzo ng'ano mosechung' godo. Mowacho wuodhgi mar siasa. Okoni Kalonzo ne giwuok godo e KANU ma gidhi malo giloso duond od bura mar LDP kacha gibede, gibede ODM, gibede Azimio. Kalonzo osekawo ga chung' motegno. Owacho ni kata tek manade, kata ji ringo weye to Kalonzo chung' kode kendo sidhe. Owacho nang'o? Ni koro kata lakseche kata ka jatend piny Kenya William Ruto temo pogogi ka wacho ni o ni Raila dhi chung', o Kalonzo dhi chung' mar mondo mi opog jo hera mag Kalonzo gi mag Raila. Owacho ni mano gima onge. Nokoni kindgi ng'at achiel biro chung'. Koro wacho ni ibo sir. Koro kindgi ng'at achiel biro chung' ni koro chalo gima jopiny to osechako kuoth ni Jopiny neno ni dibed ni ose endorse Kalonzo Musyoka. Kata kamano en nowacho awacha, nok wache mana e yo maching' ni an koro abro bedo kasire. Nowacho mana ni Kalonzo osebedo thuona, ma bende osebedo kasire kata bed ni ok osebedo koyudo kom mar jatend piny. Inyalo kata mana paro e kinde mokalo ogai mar Azimio Raila Odinga nowacho ni jok ma osebedo kaseye ni odhi e rutaya, onge kuma odhiye. Pod entiere e paw siasa. Be nitie wach moro kanyo mane owacho ma bende koro jopiny be nyalo wacho ni koso no gine ne wacho ni Kalonzo wabro chung' godo nyaka giko. Koro chung' kode nyaka giko nitie yore mang'eny minya chung' kode kisiasa. Kata ka koro ochopo ni Kalonzo ema koro osiro, be ber nikech Kalonzo be en ng'ama osebedo kode ka gi kacha ma gisedhi godo e lwenje mag siasa madongo dongo. Koro nofwenye kaka dhano mar adiera man gi chung' motegno ma Wavinya Ndeti be nowuoyo kanyo mokoni niya kik tem pogo oganda joluo kod Wakamba ni gin jogo mosechung' to gimed mana kawo chung' ma kamano. Aya, kopogore gi mano Kizito, ite mar abiriyo, fuong'ruok ne jodak e kaunti ma Nairobi kaluwore kod osuru ma bende noketi. Nitiere moko kuom osuru ma bende koro noduok chien. Ka bende inyalo paro osuru maket kod magi, mano finance bill, mano ma Nairobi, bende koro nosekadh gi MCAs mano ma Nairobi. Kata kamano, nitiere kaka nitie lemo moko mag osuru ma bende oduok piny. Kuom ranyisi inyalo paro preachers, jodolo kata mana jogo eko ma bende osebedo kachiwo wach Nyasaye mane apaya ma Nairobi. Nitiere omenda manego bed ni ne gichulo, kata kamano no, nakoro nanego bed ni gichulo siling 1000. Jadolo kata mana kiwuotho e geng' apaya e streets kacha ma bende yalo e kaunti ma Nairobi kaluwore kod chik mar omenda nanego bed ni gichulo siling 1000. Sani koro ogolnegi gibiro bedo mana ka giyalo nono. Mano fungruok ni wach Nyasaye en wach mapek, wach miwacho wacha nono, wach mano ok onego bed ni igolo omenda, ni en wach bende majiwo chuny. Nyasaye mane ochiwo piny koda polo malo ka koro jajuog wachne ok en wach maber ahinya. Joyieng nyamburko mane yiengo nyamburko e Nairobi bende nidwa mednegi omenda ma gigolo kanyo odiochieng' godiochieng'. Koro wach ni gibiro medo golo 200 mane gigolo cha. Nanego bed ni koro mednegi siling 100 e wiye, nanego bed ni gigolo 300, sani koro gibiro bedo mana ka gichulo 200. En mana ni weekends parking en free mana kaka pile. Jogi nene, jok ma loso video mag wende, Uhuru Park mane goyo video kanyo, be mane golo 5000 koro wacho ni sani gidhi golo 2500. Koro ma fungruok mar juo kon kaunti ma Nairobi en gima ber nikech gie lak sechegi ngima oridore kendo osuru omako jopiny ma fwanda ka koro kaunti government ma Nairobi nyalo neno ni gikelo fung'ruok ne oganda en gima ber kabisa. Fungruok maber ahinya. Kendo kana bende aneno bende nantiere bende ywaruok moro ma bende jopiny wetene osebedo ka seyo godo Sakaja ahinya ahinya jodak e buore Nairobi ka mago mano mar keto charges kata mana omenda ewi yedhe mag komo nyuol family planning ma bende ichiwo e level 3 hospital. Sani naneno ka county mano ma Nairobi noduoko chien omenda ma kamano kidhi mar mondo mi ikaw yedhe mag komo nyuol nanego bed ni gichulo siling 500, sani oduoke nyaka siling 200. Koth mapiyo piyo kapok wadhi e gazet machielo, naneno wach moro ma bende nomako wang'a ka. Nitiere e ite mano weche motenore kod doho, ite mar 11. Nitiere anyuola moro mano mar Emmanuel Owino Omogo, jal ma bende ne en apisa mano ka duol mar NEC, ma bende anyuola mare dwaro mar mondo mi otim nonro mar tho mare e yo makare. Nikech giwacho ni report ma bende ichiwo negi kaluwore kod tho mar wuodgi ok giyie godo e yo makare, nikech iwacho ni nikech giwacho ni Emmanuel ni kana dhi kana wuok buore Nairobi ka osebedo apisa mano mar NEC mano ka Nairobi kaende kano dhi e gwenge mag Isiolo to wachre kanyo mano wach ma bende nonyiso anyuola mare ni nitie kaka nochwade gi magina gi bandits mago jokwe mag jamni. Gin gineno ni wuodgi ni tho mare noken kamano. Magi weche ma koro biro familia bende sama koro wito ng'atgi e yo ma gin kodo gi chich. Koro gidwaro mondo mi tim nonro nikech wacho ni en jagno mane nigi lemo kar duol mar penj mano Kenya National Examination Council ma bende kar kono dhi e gwenge mag Isiolo kuro to ni bandits mago jonjore ma osebedo ka nego oganda kucho ni koro chwade magina. Koro otimnegi tim nonro mar mondo mi oyangnegi ni to adier tho ne owuok kure nikech gin koro gin kod chich ka nyalo bedo ni onege ka iluwre kod yorego mag tich. Giwacho ni magi nyalo bedo ni lawruok ma ka tich kocha. Koro tim nonro mar mondo mi ging'e adier mar mondo Nikech mi familia wacho ni nyaka nitiere achije 3 ma bende nomaki kitudo gi tho mano mar Emmanuel Owino, kata kamano nowegi thuolo kata mana ka nonro makare pok otim. Donge Kizito neno ni saa dhi mapiyo, kata kamano kik wiwa wil gi machinglo mantiere ite mar 12 kama intiere kanyo. Machinglo ma kamano nitiere ng'ato mantiere steshend Logomo. To Logomo kanyo wang'e ni nengo mar super petrol lita 1 buore Nairobi ka wanyiewe nengo mar siling 217.36 ma kaluwore kod medruok mag nengo modhi ma bende duol mar EPRA nolando chieng' tarik 14. Mana kaparo ni nengo mar petrol nyaka rom gajwang' kapo nono ni kia an mana ka mar paro ni donge nomed gi siling 5.72 mano ewi lita. Diesel nomed gi siling 4.48 ka nengo mar mauta mar taya nomed gi siling 2.45. Mawacho ni buore Nairobi kaka intiere nikech gwenge mamoko nyalo bedo ni opogre kaluwore kod bor mago mag gwenge magwa. Petrol buore Nairobi ka wanyiewe nengo mar siling 217.36. Diesel wanyiewe nengo mar 205.47. Mauta mar taya nengo mar 203.06. Ineno nade machinglo ma kamano kaka wang' jafwambo kapok wadhi gazet machielo? Machinglo man kama en koro kete ka tudre kod nengo mar mafuta ma bende koro sani idha idha malo ahinya nikech kineno gari mochung' kanyo ng'at mantie yo koni ato ok obadha ketna keta mafuta no ni mano roma chopo dala. Sani ndong'e andong'a matin kiyudo manyalo chopi chop godo king'ini to kiny kendo koro yudo omenda moro minya keto godo mafuta. Koro en wach ma ni Sharon inya paro video moro nowuok yo gweng' mar Eldoret ka jago moro ne wacho nang'o ni yaye we chalo ng'ama kawo pala to ng'adwa godo mos mos mano wawinjo rem ahinya ni kaka kata ka bet ng'adwa godo chiel ni koro mafuta no kihero to kaka tikete 1000 dichiel kata kikete 500 to bedo abeda 500 dichiel watho dichiel molo ng'adowa mos mos. Koro jomoko wacho ni okete aketa dichiel. Mano wach mantiere kanyo, nengo mar ngima nikech petrol bende komedre nengo mar ngima bende pod medo idho. Koro geno dibed ni nitiere koso geno onge ahinya ahinya e kinde ma bende duol mar EPRA nyaka rom gajwang' to wang'e ni jalando nengo ma kamagi chieng' tarik 14. Kata kamano e chenro mar mbaka oromo, mano e twak ma bende wabiro bedo godo. Wabiro bedo kwachiwo ni thuolo mano mar chiwo pachi kaluwore kod medruok mag nengo modhi ma kamagi. Waring mapiyo e gazet machielo, mano Daily Nation. Daily Nation ka nyaka rom gajwang' thor weche bende opogore. Thor wach ma bende ochiw pek mano ka Daily Nation en kaluwore kod report makende ma bende aneno ka gazet ma Daily Nation otimo. Dibed ni nitiere achiedh nade ma bende osebedo ka mienjo mag e skunde mag sekondar ma Adundo. Ka bende wachore ni nyithindo ma kamago kata bed ni gisebedo e sikul kuom thuolo mar higa achiel nikech wang'e ni ma en term mar adek. Ok gisebedo ka gisomo makare. Nang'o? Nikech iyudo ka kata mana jopuonje bende nok. Japuonj achiel dwa puonjo kata mana subjects mathoth. Diwach nade? Sharon, wach mantie kae iwacho ni jandiko mano mawuok e od fwambo mar Nation kane gitimo nonro giwacho ni onge gino matimre malich e somo mar junior secondary school kucho. Kowacho nang'o? Nodhi e skul moro Kajiado kucho, to skul manodhiye no owacho ni japuonj achiel puonjo subjects duto to en japuonj ma bende kane odhi e tiegruok e mbalariany notimo tiegruok mar puonjo subjects ariyo kende to koro kodhi kucho kono puonjo duto mowacho ni kata e skund sekondar japuonj ni en ok osomo physics to koro koni kuma koro entie nikech opuonjo subject gi duto te opuonjo physics mowacho nang'o ni mar mondo mi obede kod lony mathir mar puonjo subjects gi chune odhi e mbui odhi e YouTube one kanyo kaka onya yudo kaka ipuonjo ni kok odhi puonj to wacho ma bende kelo joy ne nyithindo gi nikech japuonj achiel kichako nene e klas chakre okinyi nyaka odhiambo nyathi jok gi japuonj ma kata koro gima japuonj puonjo ok giwinji. Mano koro ni kanyo. Ber geno marwa ni biro bedo kibero somo maket kod mani nikech koro ipenjo ni higa mar 2024 nikech wang'e ni nyithindo koro biro bedo katimo penj machiegni mano mar term mar adek ka bende giikore ne donjo e classes kata mana klese manyien mane term mokwongo biro bedo kachalo nade. Iwacho kata ni jodito mag skunde mane ne gin jotelo mag skunde primar gibe ne gionge kod ikruok mar makare mar telo ne junior secondary ni nikech gin ne pod gin kit telo mar primar cha ka koro nokel kit somo ma kama to koro biro mobagogi koro weche pod nitie ka mathoth moketo somo ma nyasani manokel ni pok obedo e yo makare. Koro en wach mosebedo ka kiwacho mosiko inya paro chiegni tok dweche ariyo to wabedo ga gi story ma kamagi. Koro piny owacho ket somo bed makare ni somo ema miyo ng'ato nyalo bedo kod barua moro monyalo duong'o godo dhoot. Wacho ni barupe gi duong'o dhoudi madongo. Erokamano ahinya. Adwa ni mondo watiek nonro mar gazet. To nonro mar gazet Daily Nation ka weche madibed ni ok wamulo nyakwar Mgajwang' e gazet mar The Standard oriwo muko udi ma bende osebedo ka dhi nyime. Odira ni nwaneno ka muko udi nadhi nyime ahinya ahinya buore Nairobi ka e gwenge mag Mavoko ka nitiere lo kanyo ma obedo own kata mana wegegi gin kambi mong'ere kaka East African Portland Company. Nitiere kaka sikunde ji mopogore opogore nogede lop mano kambi mar EAPCC. Koro no mukgi nineno kata mana ka oganda na ywak wan bende nwahum kineno kaka udi mansion imuko ne en wach moro malit. Kata kamano EAPC wacho ni mano gin lopgi. Sharon en wach malit ahinya kineno ka ot lwar piny en iwacho ni gedo tek to muke yot. Koro ot mokawo ndalo mathoth gero koro ilwaro mana gi dakika. En ot ma iwacho ni oganda osekuno negi pesa mathoth jomoko ka ole e bengi mar mondo mi gibed kod gedo ma kamagi. Jomoko bende nineno kanyo japiko mariembo apiko kanyo go boda okuno pesa mokuno pesa ne modhi mogero ode maber koro kotieko cha ni ot ilwaro piny. En wach ma ok ni kare nikech kambi maloso simiti mano mar Portland wacho nang'o mano lopgi. Ma wach moseyware e doho kuom higni chiegni kanyo 10 miwacho nang'o ni ndalo mane kambi ni kanoweyo tich ma koro ineno ka gima ne chalo gimopodho koro iwacho ni kanyo ema gima nenre ni ka jomoko nodhi momonjo lobni En wach mochako moro malit uso. ahinya. Kata Mochako kamano, uso. Kizika neno ka director mara riembo wa ka sa oseromo Cleophas onego bed ni donjo kata kamano nyaka orom gi Jonko en yudo thuolo wani some ite mano mar ariyo gimomiyo ni imuko udi mano ma Mavoko mano e lo mano mar kambi mosebedo ka loso simiti mong'ere kaka African Portland Company nyaka sikunde ne nitiere kanyo koro aka ni dhi bedo ka chal nade ahinya ahinya ma bende penj mar KPSEA kanyakla kod mago mag KCPE biro bedo ka chako e giko mano mar dweni ka yudo thuolo bende ite mar 23 MCAs e kaunti mano ma Meru bende dwaro thicho oko e komb gavana margi Kawira Mwangaza. Aneno kanyo ka gibiro bedo ka gipedho impeachment proceedings kata mana motion margi mano odiochieng' makiny kata mana chieng' tich adek. Ka bende aneno ka Njuru Ncheke mane e gwenge mag Meru Council of Elders bende ose-endorse dwaro mano mar thicho Kawira Mwangaza oko e telo. Bende nyakwar Mgajwang' otieno ma kawuono bende kik wi wil ni piny Kenya biro bedo ka rakre koda piny mar China. Magi tuke mag osiepe. Aneno kanyo ka kick off biro bedo ka chako saa 1 mano mar otieno. Mago tuke ma nyaka ne kaka Sharon Ong'awo. Kizito, in kwatieko. E tugono wadhi nene kata bed ni koro piny mar Russia mwadhi rakre godo ni wacho ni nitiere kaka nosemigi kum kanyo kaluwore kod lweny mane giketo ne Ukraine kucho. Manyiso nang'o? Tugo mwadhi tugo kod pinyno en piny ma ok dhi kelo ranking gi FIFA kucho. Koro en odhi bedo okang' mokwongo mar gocho kod pinje mantie Europe. Koro puoch gi pak ne Harambee kata ka pok gimule kamano. Ineno ni ne jogo eko matugo tuk punda. Ero migi anena scores kaka dhi bedo. Jogo matugo tuk Ka wan gi lawi. Haya. Ok adwa ni gimoke koda. Ng'ato ka ng'ato keta keta kaka ohero. Jamwandu keta keta mwandu ni kaka ihero. Erokamano ahinya. An ageno neno tuke ma kamagi. All the best to Harambee Stars. Wang'e ni piny Russia to en piny man gi otegu. Piny ma bende osetugo nyaka tuke mag World Cup. En wach moro matek ahinya. Kizito, agoni erokamano ahinya kuom biro e nonro mar gazet. Erokamano. Nyakwar Mgajwang' sa en saa 1 e wang'e. Gi kanyo bende makelowa e giko mar nonro mar gazet. Gazet momori e kind Daily Nation gi The Standard idhi nyiew. Nitiere weche mathoth mantiere e gazede ma kamagi. Standard ka one kinyi ma kawuono, it gazet ma iye nitiere mong'ere kaka Health and Science. Kinyiewo Daily Nation gintiere kod DN2 Junior Sport. Bende nitiere weche mag ohala, weche mag tuke, weche matimore e pinje maoko. Ka iyudo thuolo wanisom. Kokamano wanere e chenro mano mar Mbaka Oromo chakre saa 4 nyaka saa 5 mar okinyi mar mondo mi wago mbaka kaluwore kod medruok mago mag nengo modhi e pacho ka, mano moriwo petrol, diesel kanyakla kod mauta mano mar taya. Orituru masani mabiro en nonro mar weche tuke gi nyawadwa Cleophas Oluoch. Sama otimore, kama otimore, Wananchi wako na uwezo wa kusema enough is joma otime, Kwani baba ni wanani? Hata baba ni wetu. Kaka wanene. Fred Ogweno, Ka ok ochuni to ok ilose. Kineno kolose to tiende obadhe. Roslyn Obala, Ji te nyalo dhi e skul to ji adi moa gi kalatasno maber monyalo present kamoro. J Bonyo, Gima notimore Siaya en gima ok onego timore e piny ma nigi dhano molony, ma nigi dhano modhi sikul to nigi jotelo moyier. Kod Victor Otieno Makajuma. Ma en chenro bende biro achiel kachiel kokalo Ramogi FM kar chuny jaduo kod Ramogi TV. Kaka wanene, wuok tich ka wuok tich chakre saa 2 okinyi, kik bayi. Ngoma Owake en od jothum. Ngoma Owake akelo ni mix mokwe. Reggae, ja, Rastafari. Twak gi jothumbe nyaka romo gi kamoro amora kumoro amora ma gintie. People crave is the different. They crave the exotic. Ing'eni kila thum nigi kare. Kama nene edition. Benga kaluo kae. Cha beach nyakura magajwang sukus kamwati memana kama. Kite mana ngoma wake. Nyinga en Papa Viken. Wuok tich, tich ariyo, tich adek, tich ang'wen, tich abich. Saa 10 gi dakika 15 nyaka saa 12. Warom. Ik milimili mar dhogi ne wuodh kit chiemo mopogore. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Chiemo gi nyadhi mopogore. Rabuon ni apidho apidha iluongo ni sura mbaya. Lony tudore kod kitwa. Ok en mana ewi chiemo. Joluo wacho ga nang'o? Nyako dhi ga tedo. Nabiro tedo. Ai biro tedo. En hera gi lony moketi e loso chiemo ka chiemo. Sama koro gibage, sama idhi moye, to nimedo ne sukari matin. Sukari miyo konyo gi fermentation. Omiyo, kihero chiemo, in jatedo, kata mana ng'ama ohero tedo. Tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jaelieta mana e Ramogi TV. Kit thumbe mawakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ka wakiko gi makare, Yud thumbe mihero ma pacho ka kod pinje maoko. Love's right here to stay. Yud thuolo mar winjo thumbe manyien Alishanena nani yapinge. e chenro mar pado manyien Nyakwara mogi wuothie koda. mabiro biro ni wuok tich nyaka ngeso Kujeni muone. chakre saa abich okinyi nyaka saa auchiel. Kik ibari e chenro mihero e wang' jowi mari mar Ramogi. Jok ma mine gin singo mar oganda. Nyakwara Ramogi Ajwang', piny sani olony. Wawuok e ndalo machon ma ng'ama miyo ne en mana ng'at mabedo e pacho. Melini, an ema an first officer. Tija matiyo en riembo, an driver. In mbakani en mane? An aketo tiles. Kik ng'ato wuondi ni ok inyal nikech in ng'ama miyo. Ka Nyasaye omiyi ngima to inyalo. Tudri kod Stella Brenda Ochieng' tich adek ka tich adek chakre saa aboro mana e chenro mar Mine Nyalo. Samoro hera biro gi lit kod kuyo. Akwayi ni mondo ing'won-na. Samoro hera biro kod luoro kata mana mirima. Ketoga singo mag mriambo kende. We ang'isi adier Sarabjit Singh. Hangona gimoro amora ka, to bende in iwacho miriambo. To samoro hera fwenyore kuom nyathi matin maonge ketho. Jogi paro ni P for Param ofuwo ahinya. To paronwa ni ok rach hero ng'ato kendo. Ok wachak wadhaw kendo. Mokwongo Param dwaro ranyisi mar adier. Joot rito kendo joot nyalo kelo lit. Kaka nene chal ni podi iyi owang' koda. Dibed ni in pod iparo gima an natimoni? Kata kamano, joot pod gin joot. Sarpanch ji. Dawe an madhi kuongo tugo. Asewacho ni an ema adhi kuongo tugo. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Ma e chenro makelo ni danji maliet. Kik od belo bayi. Wakelo ni be. Ang'o mirito? Kiswahili koro wacho niya, aliye juu. Fuata. Ma e chenro makelo ni duond yawuot onagi. Apuro puoth ngima, apuro puoth poetry bende apidho kodhi. Duond mine Mine nyalo. kod ohala. Ng'at mochako ohala nikech ng'ane nochako, gin ok gidhi mabor. Mbak ndalo. Wuoyo goganda mar onagi kajiwogi ni kik gibed gi luoro. Kod Stella Brenda, Lynn Ramogi kod DJ Kolo. Wuok tich nyaka tich abich saa aboro odiochieng' nyaka saa apar odhiambo. Mana e Ramogi TV. Mondo mi ikung omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Jipange na View sasa oduogi ber mathoth. Yud thuolo mar bedo jaloch mar omenda miloyo pile ka pile ka ineno tuke malombo ji e View sasa gi siling 10 kende. Wan kod 100,000 miloyo pile ka pile, nusu milion miloyo juma ka juma kod grand draw mar milion 3. Mondo ibed jaloch, gima itimo yot mokalo. Di star 487 star 3 hash, yier kama ondiki ni Jipange na View sasa. Bang'e yier kama ondiki ni package mondo iyud points mabiro keti e thuolo maber mar bedo jaloch mar milionde modhuro. Jipange ushindi na View sasa. Jipange na View sasa biro mana ywa tol kokalo namba mar 070 976 7 0 0. Weche kod chike mantie nyaka to luw. Machiegni nyakwara moge jwang'a yore kamoro amora ma intiere kamoro amora ma intiere yudo okinyi ma kawuono iyudo e yo machal nade. Ma en nonro mag weche mag tuke. Ageno ni ichiewo e yo makare kendo ikori mar winjo ane ni Weche mag tuke to achal nade? Mano kama ne gintiere kar kacha wacho ni moko ma obedo ka timore moko timore e pinje maoko to ahinya odiochieng' ma kawuono dabedo ni warangane ni league ma pacho ka kata koro ok nokawo yueyo kata ka wan e break mana kaka league mamoko bende piny mangima waduogo ka kendo warangane ni adhula ma pacho ka osego okenge mage mago nyaka sani kama wantiere kar kae. Ang' warangane weche adek madito mwadwa miyo pek odiochieng' ma kawuono. To mokwongo ang' akoni ni antiere gi welo mabende ang' konwa ni gin to weekend margi chalo nade, ochalo nade nyaka okinyi ma kawuono kama wantiere kodi kanyo koro mojang machiegni en saa 1 osekalo dakika 9 seche mag Afrika ma Ugwe. Lendo ma kamagi biro achiel kachiel kawuok e boma ma Nairobi ka iyudowa kamoro amora in jahawi nimar intiere ka mondo ine ane nonro mag weche mag tuke mago bende moiko ne okinyi ma kawuono. Antiere kae kod Willis Odembe kaachiel koda ka Duncan Onyango Nyang' ma bende wadwa twak godo achiel kachiel okinyi ma kawuono. Yawuot Luo Arua kuno oyawore kendo machiegni e chenro okinyi ma kawuono. Willis, achak kodi. Mari bedo nade weekend okinyi ma kawuono kocha? Okay, mara ne ok rach lakini we akwong nitiere ora moro ma bende wacho ni kapok oneno ga show ni to ok odhi e tich. Ok odhi tich. Ok odhi tich nyaka orum. Iluonge ni Kenneth Ager to gi Lilian Odembe ka gin Olympic e piny Kiwira kanyo. Ang'e ni sani ko ginenowa ginen maber kendo ang'e ni Nyasaye pod biro ritogi. Wik nyo activities ne tin but an nyo ng'enyne koro an mana indoors. Kawuok e tich to an indoors nikech aneno Nigeria kagocho gi Saudia giwuok tuo aneno kendo Portugal. Cristiano ng'e ni en ng'ama ng'ata, en player ma omoraga. Kendo no oloyo goal mar 125 international mare mana mar pinygi kende Portugal ma en fantastic. Kendo nyachaka aneno kendo France gi kagocho Netherlands ma giloyo 2-1. Mbappe be nyoloyo gonde 2, nani be noloyo gonde 2 Cristiano. Nyo dhi maber. Koro kachopo e weekend Injili kalo kama kawaida nyisiga nyaka ne brother Ben gi nyo kitmo nyo gwedha kabisa. Bas kawuok kanyo nye wan gi iluongo ni Kulundeng Original Fiesta 4th edition nyo timre MOW to gi Cambridge marwa nyo wan gi team ariyo nye wan MOW nyaka godhiambo then gotieno to atieke gi Croatia gi Wales. Ing'e ni ka Modric bende ng'ama ng'ata. An kaka timbe magi na alidho ma alidho joga to nyogo gi 2-1 but ne nye gin away korach mago qualifiers mag gine mag Europe. Koro kamano e kaka anya tieko. Koro sani an ka. Erokamano ahinya. Kar wacho kanyo ni Cristiano ng'ati bende andiko gi andika piny. Ng'ama ochiwo assist 2. Bruno Fernandes ochiwo assist 2. Kata kamano awacho nikech Bruno Fernandes to koro en ng'ato. Ipaka paka mari ka isudo. Ipaka paka mari ka isudo. Nitie weche mopogore opogore madonjo ka gi ka to kata kamano iwacho ni en puoch gi pak jogo duto manenowa. Erokamano kuom miyogi shout out margi okinyi ma kawuono kama gintiere. Erokamano intiere chenro mar kaka wan mano mar Injili kalo. Nyo ne Injili kalo. Iwinjo kanyo Gordon Odongo. Nya winjo kanyo Gordon Odongo. Kendo sama nya oro mos mar nini, mos mar mara ne Injili kalo, tim Injili kalo. To orano gocho na gocha ne yawa. Jalweny to ando dak imosaga. Kata anyise ni jalweny kachopo nikech en jalweny ok ma jalweny mar bunde. En bunde mar wach Nyasaye. Koro nyane jalweny to an dak imosaga. To awinjo anyise akiny na mose jalweny. Kendo koro mano ing'e ni ayo maber ni okinyi ma kawuono producer marwa ma okinyi ma kawuono ka director e producer bende mar Injili Kalo nitie owinji obado koro ibo keto nyinge e computer. Ibo keto nyinge e computer kanyo mondo ka gintie kanyo chieng' Jumapil ka Jumapil. Erokamano Willis Odembe. Antie kodi Nyang' kama intiere weekend mari obedo nade? In bende in indoors weche mopogore opogore nitie oko ka ang'e ni nyigi mihero ne gocho kane are ne watiek tugo gisetugo kendo giselo ng'ato kendo kuonde mathoth ahinya. Erokamano ahinya kendo amoso nyikwa Ramogi ni oyawre uru kamoro ma gintie pinje maoko kod pacho kae. Weekend na ber kabisa. Sabato an e mpichi 3. Ne an gi Ulinzi Complex, nyiri ne tugo kanyo, Ulinzi Starlets. Achako adhi Kenya Police, Kenya Police ne tugo South Sea. Kasto bang' mano koro eka aneno kendo nyiwa mane odhi piny mar Angola. Wagoyo, wagoyo ka gima wanego. Wago gi 4-0. Nyiwa ma tin ne higni 20. Jumapil nyoro nyaneno mpich Wales bende. Kasto bende weekend nodhi maber. Koro maduong' en ni nyo nyiwa omora. Time nyiwa matindo go nyo gocho maber Angola. Nyithi kineno ka ja higni 18 gwe mpira ma tamre gi nono. To en gima mit kendo nyisa ni mpichwa mar nyiri dongo. Nyadingi thothne mpich nyiri en gima waketo ga, ok wamiyo ga pek moromo kode. Taparo ni higa mokalo gi higani wamiye pek kendo thoth ji wuoyo kuom mpich wakeini. Koro miyo en gima ber ahinya. Koro weekend nyo dhi maber. Nyaneno Euro qualifiers go, waneno mpich mopogore opogore. Nyocha aneno bende mar Russia gi Cameroon mane Cameroon gine mane Cameroon oloyo. So nyo dhi maber. Ng'eni kinde ma obet ema penjore ni kama chielo dhi bedo kochalo kaka Kenya odiochieng' makano sa achiel seche mag Afrika ma ugwe gidhi bedo kacha ka girakore kod tim no mano mar Russia gidhi bedo kacha ka girakore kodgi kendo dhi bedo kacha ka waluonigi achiel kachiel ibende kod ng'eyo ni gin gik machalo nade nyakora mondo ijwang' kuom mano yienwa mana mondo mi wachake kama koro wadwa bedo ka warangane weche mag tuke kendo ka warango gi achiel kachiel wadwa dhi nyaka e kaunti ma Siaya nyakora mondo ijwang' odiochieng' ma kawuono wadwa thuolo mondo mi wawinj ane chal mag wechego mago mag adhula to ahinya e gwenge ma kaluo gin gik mage mosebedo kanyo kakelo achiedh nade kata ang'o mosebedo kacha katimore higni 4 mano nyaka ne chak gedo mano mar alap tuke ma kaunti ma Siaya ma bende nyaka sani singo pod ichiwo kendo igeno ni alabno biro bedo kacha karumo higa manyien. Adieri mar wach en mane? Wawinj ane sigana moiknwa kod jafwambo marwa mowuok e kaunti mano ma Siaya kaka oiknwa kanyo kod jafwambo marwa George Amolo. Kaunti ma Siaya kuom thuolo malach osebedo ka ong'ere kaka kaunti no mar jotugo kendo en kaunti mosegolo jotugo ma oserieny e rang'iny mopogore opogore mag tuke pacho kae to kod nyaka e pinje ma oko. Ka gedo mar alap mar tuke ma Siaya County Stadium ni ne igeno ni ne dhi ywayo jotugo mopogore opogore kendo geno bende ne nitie ni kane otiek gere to ne odhi chiwo thuolo mar bago tuke kata mag Kenya Premier League to kod mamoko. To wan gi geno nikech stadium duong' kendo nobedo design e yo ma nyasani korumo jo-Siaya bedo mamor kendo obro miyowa tich mayot e hosting nyasi madongo dongo mabiro Siaya ka. Gedo mar paw tuke ni ne ochaki e higa 2019 kendo pod odhi nyime kidam kidam ka osebed mana ka ichiwo singo kinde ka kinde mar chieng' ma ibiro tiekie gedo mare. We are happy that work has resumed and hopefully by the end of March latest the stadium will be ready for use. Sani jotugo mang'eny ma okoso alap ma gigoyo orako ka thothgi koro chuno mondo mi okonyre mana gi pewe mag sikunde kendo moko bende onge kuonde tiegruok nyaka ne lor paw tuke mar Siaya County Stadium no higni 4 mokalo. Miyo koro giywak ni mondo mi oruwe chenro mar tieko gedo mar paw tuke ni. Nitie pap maduong' monego bed ni watuge mar stadium ma Siaya. Osebet kigere from chakre 2019 pok otieke nyaka sani. Wanyalo kwayo jo county government ka ginyalo timo matek mondo pabno orum mondo wayud kuma wanyalo bede gi games. By the time utiek stadium ni, ibiro ka timbe moa oko madongo dongo kata mago Premier League kata Ulinzi gini kobiro kar kaendi nyathi koneno to ong'iyo kaka joka tugo to bende obiro hero mondo otug kamano mondo mi chieng' moro obo nyalo dhi mabor. Singo osechiw mohingo diuchiel nyaka sani kochakore e kinde tend gavana machon ma Siaya Cornel Rasanga to kod nyaka sani e bwo tend gavana mar ariyo mar kaunti ni James Orengo. Ka singo mogik manyocha ne gichiwo en ni gedo mar alap mar tuke ni ibiro tieki e kind dweche 10 mabiro. E wach mar gedo mar stadium ma Siaya kani, wadwa ni mondo wawachi ni wasegoyo okang' mang'eny mbele. Ne wachako kane wakelo yiend tado mag chumbe mag tado mokwongo. To adwa nawach ni kawuono gisechopo 5 kuom 11 monego bedie. To ne nitiere gimoro manye pod ne miyo chungo tadogo kata gibed ka giduto, to nitie gima pod ne chungo gi ma ok nyal ng'aw giduto. To mano ne en chweyo beams mantiere kacha ka, gichalo rasir mag tado, chweyo rasir mag tado ma bathe koni to kod makoni. Kalure kaka igere, wan kod geno ni kochopo tarik 30 dwe mar 1 biro yudo ka tado koro oseneno, kata kod tije moko mabende oluwre kod stadium kaka weche mag pi kod stima bende ochopo e okang' moro. Higni 4 nyaka ne chak gedo mar alabni, gedo mare pod dhi nyime kendo osebed ka singo ichiwo kinde ka kinde mar chieng' ma ibiro tieke. Kata kamano penjo ma koro ipenjo gie sani ok en ni karang'o ma ibiro tieke, to en ni bende ibiro tieke. George Amolo, Ramogi TV, Siaya County. Mane geno mantiere kar kanyo kendo penjo no an ka an gi wuod Siaya wala biro ka mbaka ne wago e wuod Siaya achak kodi mondo bende geno nitie ibiro tieke higni 4 osekalo 2019 nyaka sani en thuolo moro mok bi wach ni en moro matin nyaka sani sigana winjo kar ka geno mane mantie. Erokamano Nyakleo. Awinjo ka jafwambo wadwa wacho ni ibiro tieke to en karang'o. It's long overdue Cleo, nikech ka wan ema sani nywachako ywak wach mar ni Cup of Nation ok oyier pewni. Idwa nyisa ni koro ma pap minyalo yier for sure. Aparo ni magi gik ma it's a waking call mar nonego bed ni waneno mpangilio mawa sana sana governors mawa, nikech koro kaka Siaya kure ma jakom wuoke idwa chako rango kata kaka idhi bede gi governors moko, koro ichako rango maendeleo e backyard mari. Ing'e ni nitiere moko ma koro inyona nyona nikech kirango gima obila ni iyudo ka en wich kuot to ineno ka nyarwa ng'aya kaka nyocha odonjo nini Homa Bay en otieko mana chiegni dweche moko 2 to mpira sani koro igo e pap. Magi gik mwadwaro. Ok anyal wacho ni Governor Orengo pok otiyo. Ero osetemo, aneno ka nitiere osechako neno, but aparo nitie higni 10 moko mane wadhi nono. Moro machon cha aparo ni macha to koro ok wanyal wuoye. Mano higa mane otime mano chake gedo. Wa nono higni 10. Nikech pawni nitiere ga. Ing'e ni Siaya ka ema akawo ID mae home nini mara. Akawo ID chon, ing'e ni ID machon en ni odiochieng' kodiochieng'. Ka Monday ne gin jo Rarieda kende. Koro idhi tinindo kanyo ti inini igoyi picha tikawo kikoso kendo weekend ma kendo Monday mabiro. Koro let's hope for the best. Giwacho ni wamigi nyaka dwe mar 3. Aparo ni gin be gineno, giwinjo kaka dhano nikech ineno ka nyithindo gocho mana oko to pap nitiere ka. Aparo ni ber mondo James Orengo nikech en ng'ama ose kata na nini mar county government ni gin achiel kuom joma nopiganie ne mondo mi obed. Matiende ni en gadier kendo ang'eyo nodhi time kaka owinjore. Let's hope for the best. Kendo ang'e ni ka Nyasaye otelo, nitie moko ma koro ikete Nyasaye, ng'eny gi koro ikete Nyasaye. Kaka Siaya koro kocha, Nyasaye waketo mang'eny mondo mi gik moko otimore. Erokamano. The best ni tiende nang'o Duncan? We hoping for the best. The best ni en mane? Mane mantie ka thuolo mane mantiere? Gino ma otime counties mamoko. On kata counties mamoko, county ma Migori bende achiel kuom onego bed ni watime sigana moro mondo mi warange ni kama ochung'e te ochal nade gi alap mare mar tuke. Mano ma Migori Stadium. Ing'e ni Migori to koro ka Siaya koro ber ber. Kata tem pok otem. Osechako gimoro. Aya, ang' waranga ni counties mamoko gin to giyude yo machalo nade? Ing'e ane motimore kacha e county ma Homa Bay. Kaeto irang ane sigana mwayudo sani da. Mokwongo gima nawacho ni wach mar uso geno ni nyaka wawerego. Ni wa hope nyaka wawere gi. Selling hope. Ng'ama dwa tiyo nyaka ti. To wach stadium ni in fact Cleo ka ber. To ber ka juma ka juma, dakika moko 10, wang'iyo county ka county maluo Nyanza. Awacho kama nikech kuku mar mpira mar adhula e Kenya ka en county wa ma Nyanza. To wan ema waonge gima iluongo ni infrastructure. Omiyo king'iyo Homa Bay wan gi stadium kacha, owinjo bed ni Mbita Onundo Stadium bende timo ang'owa iloso. Kidok Siaya, owinjo bed ni stadium noserumo, sani wacho wachak Kala Stadium ma oserumo. Kiduogo Migori, owinjo bed ni Migori Stadium meno osemo oserumo. Ne gikawo mana fence ma gigero okuta to giweye kanyo. En ena kanyo. Koro gima atemo wacho en ni governors ma kaluo kod jotelo nyaka MPs te. Wawere samoro mino wadiyo governors to MPs bende wawere kanyo. Nikech stadium no en ei constituency moro. Nyaka ji te wuog oko mondo wakony jotendwa ni wadwaro gima wang'owa stadium. Stadium ok en mar mpira kende. Stadium tije mang'eny. Jo adhong' bro yudo kuma gitiye, jong'wech bro yudo kuma gitiye, joma go abal bro yudo kar koger kar bal. Koro nitie gik mang'eny. Kisumu luongo ni nitie ka indoor games, jo volleyball kamano kamano. Omiyo wach uso geno ni wagen ni gini babo timore ok ber. Anya paro ko gavana Orengo odonjo higa mokalo nowacho ni higa ni dwe mar ang'wen, higa ni dwe mar ang'wen nitieke. Kendo nogo tweet kanyo king'iyo X Twitter kacho. Ibiro yudo ka nondiko ni dwe mar ang'wen higa 2023 stadium no iyawo. Higa no osekalo. Higa no Kendo time osekalo osechopo. ma dweche ang'wen abich osekalo toke pod onge gimoro. Omedo kanyo higa achiel. Ochako omedo higa machielo. Kendo koro iwinjo kaka bwana ni wache, kaka ng'at bwana no wache ni koromo dwe mar achiel to giparo giparo ni wi tado koro dhi Osego. gichako kawo kore to stima stima. To koni be giwacho dwe mar adek. Matiende en gima pod ok ging'eyo kata ne. To kirango kata state mar ini, kata terraces mare, pod obor. To kata kama obore kanyo, ang' ame nyanga imede kar kanyo kaachiel koda ka Willis Odembe. Bende igere gi paro moro mar FIFA standard. Ok ni gero stadium ni mondo mi watiek singo marwa mana chiwo kinde siasa, tiwacho ni ooyo, koro kata korumo, bende tuke FIFA inyalo go ka, bende mag CAF ka inyalo go e alap no mano ma Siaya, poni otieke. Kik obed abeda marumo to korumo kamano, ok adwa tiyo gi example machalo mar Machakos kata kamano asetiyo kode, kama entiere kacha, kama entie no. Kichano chal mare, kata ka tuke masani ok ine kata kadhi kono, nochake maber, to sani be ineno kama osechope. Bende nitie geno ni standard ma kama ma Siaya ni koro igere. Odhi chopo e rang'iny mano mar ma CAF opuodho, mano ma FIFA opuodho, koso igere mana gi paro mar siasa? Kipacha ma iye en paro mar siasa. Nikech namba achiel, ing'e ni stadium kaka ma, owinjo bed ni sana sama igere, to FKF, CAF, FIFA Technical Committee timo inspection, regular inspection. Nikech stadium ka nyaka ng'e ni be nitiere kar doping, be nitiere kar emergency, be nitiere kar osiptal, kamano kamano, nitie gik mang'eny ma nyaka ng'i. Koro sama itimo igere, to jogo be timo ang'o? Timo inspection report, ting'iyo ni ochopo kanyo ma be nitie ketu ka ketu kama. To kowe kaka sani owe ni, jo county gedo ni mondo wan watiek singo. Ka gisetieko gidhure kanyo, iyudo ka samoro kata lum motigo ok en lum mowinjo ng'owa, owinjo bed e pap. Drainage onge. Drainage mare iyudo ka onge. Measurement mare iyudo samoro odiye gi meters moko matin. Mago gik ma nyaka ng'i. Koro kuduogo iwacho ni oh, gino ni nogero magalagala. Ka koro Nyayo manoger higni 30 mokalo, ema pod ok ochopo e standard mar FIFA. Kata Kasarani malich. Koro ilorogi mondo Koro olosgi ilorogi kendo. mondo olosgi. Koro ka po ni jo Siaya, Homa Bay, Migori, counties mamoko, ka ok wanyal luongo jo FIFA gi FKF Technical Committee mondo ong'i gini, watimo nono. Wabo ketho pesa ma sama udheno yawe cha, gichako gitugo kendo, to gitimo ang'o? Ging'iyo. Kanye gavana Wango donjo, apa ni otim inspection. Emomiyo kata ka ineno pawno, gima gionge mana space mar gero terraces, but pap owuon en standard. Emomiyo ka FKF nyodhi kacha, dakika ariyo to gisemiyo ang'owa tick mondo ogo Premier League. Machakos mwacho no, Machakos no wasegoye nyaka Harambee Stars osetuge, CAF nosega approve. Kata mana gorwa ni wasegocho gi jo USM Alger kanyo. Gima ne Machakos onge go en mana ni koro nyaka gitwa ng'owa gimed expansion to gi kaka ng'eni mpira bende pile ka pile twa ng'owa lokore. Koro an gima anyalo wacho mogik ni governors wa gi jotelo watiyo e counties, sama igero stadium nyaka ing'i ni jolony e weche mag mpira mopogore opogore, kata mana jong'wech, kata mana track no, nyaka ing'i to bende en 8 lane cha kaka owinjore, bo poge kaka owinjore. Koro magi ma nyaka wabed godo mondo mi kik bed ni pesa jopiny osetiyo, uloso gimoro kanyo mok nyal konyo, ichak iomo kendo contractor manyien, ochak otim adjustment, ochak ketho pesa kayiem nono. Pesa ni kanye? Entiere mikethe aketha kama, nyalo bedo ni ikethe higni 4, kaeto bang'e otu kode higni 2, olore ichako tim renovation higni 8. Donge Chloe ing'e mana kaka biashara mar Kenya wa ka chalo. Tinyalo lok biashara no nade koro? But nitiere gima be nyaka wa Nikech onyalo bedo biashara makelo mana lal. Okelo mana Nikech onge yuto mokelo. Kolore, onge joma biro tugo kata tickets ok usi, ineno ka pap kata nitie jok manya biro rent kata mondo mi ochop kata ok gibi. En ohala mar lal ema gitimo e county. En ohala mar lal to korka korgi ok en lal nikech sama koro kata itimo wach mar pesa e financial report to giyudo kaka iyudo kama pesa adier ka ng'ato biro wacho ni pap te olosi. Koro ing'e ni ok inyal ng'e ni simiti koni iuso pesa adi, kocha iuso pesa adi. In ibiro goye gi bech Nairobi kata gech Siaya to wacho ni Siaya koni transport and whatever en 1,500. Nairobi to eri wacho ni en 700. Koro mago gin gik manino. But gimoro be nitiere kande aparo ni wan be Kenya ka gimoro amora kamoro amora waluongo ni stadium. Kata mana playing grounds kata training grounds waluongo ni stadium. Aparo ni Kenya kapok wabedo gi standard mar stadium, aparo ni wan gi stadium ariyo. Ka koro watiyo gi dho stadium mag mag mago pinje moendelea. En Nyayo, Nyayo gi Kasarani ok wanyal wacho ni giricho nikech Nyayo Kasarani no host fourth All African Games. Around 80, it was around 88, something like that. Noyudo ka pod atin to be nadhiye gi pap to nadhiye. Then Nyayo be the same. Koro en mana ni lokruok lokruok mag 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 gocho to gi sheria mabiro emomiyo iyudo ka koro nyaka losgi. Tiyudo ka kidhi kata kamoro kaka Morocco, Rabat kucha, iyudo ka nitie pewe moko ma nini. Koro iyudo ka nitiere as time goes, gidwaro ni mondo gi change ber mar pap. To ok ni gin maricho. But mekwa gi, kata kirango kata mana Kisumu, surely Kisumu en sani koro en 15 years. En aena Moi Stadium cha, mano dhi to oketie nini chande, mano dhi okete e lum mar gine cha, artificial cha, kaka nokete kanyo. Moro mane former president Uhuru oloso cha, en oling' aling'a kamano. To kanyo miwinjo ka governor chung' to go wacho ni onego bed ni kelo mpira. Nonego bed ni governor chako timo gimoro mondo mi kata na sirikal nene, sirikal maduong' nene ni nitiere gima jogi nigi dwaro moro. Tineni kata kineno kaka wan, kata dwaro moro chal ni waonge go nikech kaka nwadhi mwaling', waling'. Kata kineno kaka Migori, gavana machon ochamo higni 10. Onge kata dwaro. Ing'e ni Cleo nitiere gimoro ma ng'ato nyalo dwaro ni konye. En gir 10,000. To en ege onyiso ni bwana to an gi 2,000. Ibedo gi hope. Lakini ma tiyudo ni hach hach hach. Kisumu en hach hach kaka no monoger gi wakoloni cha nyaka sani. Migori kaka nodhi moluore kama itimega Masuja Day cha. En ga gi gine moro moket kanyo ma stand moro ni stand. En kamano. Iyudo ka koro kata mana Migori youth mondo mi nye gidonj dine bed ni gidonje league, dine gibiro mana Homa Bay. Koro is a wake up call. Amaro ma awacho mana gima Wuod Kasgunga wacho ka ni wach mar hope for the best no. Wawerego. Ta be seche moko anyalo wacho kamano adier nikech ok ni ok wanen to jogi joma riek moingo wa. Ng'ato kaka Orengo kaka Siaya, Orengo en ng'ama riek ma an onyuola ayudo mana Orengo ni en emo o campaign ne gine ne lokruok. Line achiel kende ka yudo mar wuoyo gi Orengo sani, gavana ma Siaya e weche mag tuke e kaunti ma Siaya, ahinya lap tuke ma Siaya, dikoni ang'o mapiyo? Gima dakoni gavana Orengo ni kaluwore gi Siaya, Siaya wa produce players mabeyo kabisa. To pap ni nyalo miyo, nyalo kelonwa more talents. Nikech ball control, inyalo yudo kineno nyathi to ball control kende nyalo miyo ogole e pap kata kodhi odhi kata na nini moro, odhi kata na e trial moro. Koro pap kolosnwa, wabiro yudo players mabeyo, to players go nyalo duogo ma invest. Ing'e ni kiyudo player maber ma mogoche team maduong' kata ka Gor Mahia kata oko, koduogo to invest. Kaka ineno koro Wanyama doneno ka koro nyiewo academy moro gine kacha. Mo Busia mogero manini. Magi gik ma koro wadwaro. Mano ema nyalo nyiso gavana Orengo ka romo kode. Wawache gimoro kanyo. Imede kanyo gi wach mari mogik. Kawuono warango Siaya. Kwa wuok e Siaya, ang' wawuok wadhi achiel kachiel bende e kaunti ma Migori kinde mabiro. Gima adawacho ka. Mondo mi haya Kasarani Stadium kata Nyayo en pesa adi? 1,100, 1,150, 200. Kuom dakika 90 kende. Ndalo moko nitiere ma security bende iketo kando. Mihaya cha bende kando. Kane wagocho gine pap magalagala mano turonwa nyathi Nzigi Mena Thika. Nwachulo 30,000. Dakika koro awacho ni ka jo county wanyalo gero stadium malong'o kaka koro Homa Bay cha, tikete ni e charge 50,000. E dwe achiel mana 200,000 gi dire. Manyiso ni stadium owuon nyalo kelo ne county revenue, yuto. Ma stadium molos maber mani nyaka tugo mamoko. E dwe 4,000, 500,000 bro timo ang'o? Bro donjo. Nikech jong'wech ni kanyo, jo football ni kanyo adhula, jotuke mag indoors be ni kacha. Tennis gi ni kanyo, kamano kamano. E dwe 4,500 bro timo ang'o? Bro donjo. King'iyo pesa no, mano milion 6 7 ne county. Mano pesa matin. Oromo chulo kata stadium manager gi jok matiyo ang'owa e stadium, gi maintaining stadium no gi chulo stima gi nigo te. Omiyo nyaka wang'i stadium kaka a source of revenue ne county. Ok ni gimoro ni jompira be olowa, ok waologi. En gima biro kelo dongruok ne ang'owa ne county. To king'iyo kata mano, Olunga en wuod Kabondo, wati kode kaka kuom ranyisi. Msach Olunga kende e dwe kama oromo chulo ji karibu kata mana president dweche 7 8. Manyiso nang'o? Ka wanyalo golo nyithindwa moko 10 15 mawuok e kaunti moro achiel matugo e pinje maoko machamo pesa madongo dongo go. Ang'o gibiro timo e gweng'? Gibiro gedo, gibiro kelo maendeleo kor gweng'. Koro nyaka wang'i gino bende e yo machielo. Kopo ni an ni Olunga odhi ogero kata mana hotel moro e gweng'gi kacha, jomage midhi ndiki? Ok dhi ndiko Wakamba, odhi ndiko mana jogweng'. Koro nyaka wang'i ni mpira ni e, wang'iye gima iluongo ni holistic approach. Wagero stadium to miyo nyithindo bedo ang'owa thuolo. Erokamano ahinya koro Ramogi Jwang', iwacho ni weche gi mag gedo to koro itimo gi e yo machalo nade? Wayudo gi stadium moko mabecho becho e pacho ka, ok mithecho athecha tiweyo mana e wiye kanyo. Mano kochakre e counties wa, wanene kaka yono mar kelo yuto. Wadhi e okang' machielo jakoro Ramogi Jwang', mano en luong makende ma ichiwo ne counties magwa ma kaluo. Ere kaka onego bed ni gitiyo kata girakore kod wechegi mago mag gedo kaachiel koda ka bero alap mag tuke moro amora ma gintiere. Wadhi ane okang' machielo nyakoro Ramogi Jwang', wadhi ane tukego mag osiep. E tuke mag osiep nyakoro Ramogi Jwang', nitiere mano ma ibedo kanyo ka irango kendo mano ang' wayudo thuolo mano mar nene achiel kachiel. Mana pichano bende mantiere tokwa kanyo. Mano picha ma inya bedo kanyo kinene en ni en e squad mano mar Russia kod mano mar Kenya, to ahinya ma mar Kenya. Wala mano mondo warang ane squad ni kaka entiere, kato bang'e ang' wanene anena mos mos. Kuom jogol kanyo, TM, achak kodi, ang' inene kanyo bende achiel kachiel, bende gik mopogore opogore mantiere kar kanyo. Kineno mano goalkeepers mantiere go kanyo, jomage madhi yudo thuolo mar chako kawuono, kaachiel koda kamago ma bende nitiere e defense, midfield kod mano ma jok mantiere attacking. Wachak achaka gi goal kanyo ka waridre piny. Squad ma kawuono, ang'e ni pok olando ni gidhi chalo nade, mano kama gintiere kar ka. To wan kanyo gi Brian Bwire, Brian Odhiambo kod Patrick Matasi. Odhi chalo nade e kinde kanyo ka irango goalkeeping gi defense mokwongo kato bang'e wadhi e midfield. Achak kodi TM. Okay, erokamano ahinya Cleo. Aneno ka squad ok rach nikech goalkeeper kanyo aparo ni Brian Odhiambo ok rach nikech aseneno game mare kendo ne wan tugo kode against nini, en ja KCB, ogocho ne KCB. Ober kabisa kendo mbele kanyo aneno mana Brian Okumu. Alafu aparo ni mbele kaendi kwa nini mbele ka flanks gi aneno ni my time onego bed ni wamiye Rooney. Rooney Onyango ma ne Gor to gi koni to koni to biro bedo abeda Marcelo. Aparo ni kanyo ok nini. Then diere kanyo wacho ni gimoro ni be chanda kaendi ni aneno koket Ovela to Ovela ni be iwacho ni nyocha ogochi. Koro Ok ogochi. Koro akia ni ok ang'eyo criteria ma jogi tiyoga godo Cleo. Nikech iyudo ka kirango squad ni gimoro chanda ka ni Omala sani en e top scorer. Last season oyombe mana gi gini achiel. To sani ema onego bed ni otimo understudy. Onego bed ni en e pap kaendi mondo mi orang mondo puonje ni ineno ma kaka Olunga ringo ni, Masud ringo ni, onego bed ni intie onego bed ni ringo kama. Ineno? Sort of mondo mi kapo ni Olunga wuok ni e to nani odonjo. Omala do nomi thuolo mar dhi Omala Mauritius. odonjo. Omiye No, kata you just keep on. Iluongo, ing'e ni luongo player no. Dichiel tiweye bende Tiweye onge dichiel no. kony. Demoralize. Diere ka aneno ka wan gi Alpha. Aparo ni kiwacho ni nani ohinyore, Ayub. Timbe ohinyore. Aparo ni koro ma nafas ma Alpha be ichako imiyo. Nikech Ayub timbe bende gin be gisegocho mang'eny. Miguna wan go ka, nani wan go ka, Akumu be wan godo ka. Richard Odada. Odada be wan go ka. Koro aparo ni mae time ma kiketo Odada tiketo kata Miguna kata iketo Akumu to miye Alpha bende. Mondo mi jogo oninie, oting'e. Sama giting'e, mano e kaka itimo transition in football. Ok onego bed ni intiyo tuwa joma chon, joma chon, joma chon, joma chon, all of a sudden gilwar to ng'ama nyien onge. Koro onego bed ni seche ma kama emomiyo awacho ni kapo ni squad ni en kama to mbele ka bathe ko imiyo Rooney to koni Marcelo to pod aneno ka pod Marcelo to pod ng'ama nyalo gole kanyo pod but onego bed ni nitiere ng'at matimo ne mark time be. Ma rango ma ing'e ni koro en mane wan e third world Cleo. To onego bed ni wan gi coaches. Coaches ma sama ine nie pap, manie technical bench ka, tiwacho ni isomo ni neno kaka ng'ani oringo. Gima Rooney bernago ni en last touch mare is a goal. To kok en goal, to en gima dangerous. Koro mano ing'e ni sani flank miss otugo kaka gitugo kaka chal kaka mana strikers. Koro kanyo aparo ni en nafas maber mar mondo Alpha oyude nafas kawuono. Nani bo Rooney no boyude nafas mondo at least bende nikech owa wach ni friendly aparo ni en e ranking adier en onge ranking. Koro mae time onego bed ni coach teme bende players moko ma manyien manyo luongo gi taparo ma bodhi but squad ok rach. Erokamano ahinya. Ng'eni kanyo bende Ovelo dhi mbele gi training. Oti gi maka kaka training opportunity mare mar dhi kanyo. Aya, pachi ka nitiere kar kanyo Ben. Cleo Patrick Matasi, Ovela Ochieng, Masud Juma. Ok owinjo bed ni bedo abeda gi Blue Harambee Stars. Mago joma ok owinjo bed ni bedo e team no kabisa. Kabisa. Awacho kama. Patrick Matasi wang'eyo. Onge kuma Patrick nyalo kata ower mpira no nyaka oloye mpira moro magalagala. Mano namba achiel. To goalkeepers ka, kar Patrick Matasi kanyo niketo ng'ama iluongo ni John Njau. Njau tugo ne Posta Rangers. Season ni te oseloyo mpira adi? Achiel kuom mpira auchiel. Manyiso ni jatugo motegno mong'e gima timo ang'owa, mong'e gima timo. Okay? Defender ka a, akia ng'ama ginyalo golo kanyo, nikech jogo to beyo te. To nok owinjo bed ni Kennedy Owino koso defense no. Nikech en e captain mar Posta, to ka defender ni ka oseloyo mana gol achiel kende, manyiso ni defense no gi goalkeeper timo ang'o? Ni Ber. motegno. Mago jotugo ariyo maneno ni ne ok otimnegi justice. Ovelo Ochieng pok otugo kuom thuolo malach. Kar Ovelo Ochieng no, wan gi jotugo mabeyo mane nyalo donjo kanyo e twang'owa mondo okaw kanyo. Masud Juma jatugo maber be nolal ma gima nobiro dichiel to moro wang'e dichiel to twang'owa olal. Kata kukelo wacho Omala oko, wan gi strikers moromo mano owinjo bedo kanyo. Omala to ji ok ohero nikech oloyo, an mano gima anyalo wacho kamano. To kowuoyo kuom Omala matin, nikech kata anyalo winjo ka Babu Ramao nowuoyo kuom Omala nyocha. Omala en Kata jatugo. Firat be nochiwo chung' mare kowacho gimomiyo noweyo jotugo moko ka odhi gi moko. An awacho ni coach ne ema kia gima timo. Nikech Omala en ok en traditional number 9 cha. Omala en ng'at moro ma gima konye en ng'wech ma en go gi power ma en godo. Odwa jatugo mong'eyo iluongo ni position mar Omala. Omala ok bi chung' e tung pap, obo wuok gi bath pap e bath, ok ochung' e namba 9 tir. En ng'ani gi malo ma en mpiche ne dhi ka gima cross. King'iyo mpiche Omala te, either gin head kata gin mpira mogo nduki moro ma ok nyal. Nikech en ng'ama ma nitie kaka oweyo namba 9 no, owuok matin, oleng'ore matin. Koro miyo lit ma gin jogi nigo en ni Omala loyo. Onge gima chielo monyalo wacho kanyo. Omala is en complete striker, osetugo national team, to ok inyal luonga dichiel tiweya ka sach rach. Kata sani kopo nakoso di ok inyal wacho ni koro arach pile pile. Nyaka ichak imiya chance machielo. So aparo ni nyaka squad wa ni gima TM owacho no. Nitie jotugo ka mosetugo higni mang'eny ma nyaka koro chak ket kando watimo gima ni transitioning. Jatugo kosechopo higni 30 nyaka koro chak limit games motugo mondo jo 22 21 gi otimo ang'owa odonji. Oyud thuolo mar donjo. Erokamano ahinya. Ang'e ni jotugo mosetugo kuom thuolo moro malach, ang'e nang'o negi kanyo ka gintiere training margi Turkey, kendo kanyo bende gibedo kacha ka nitie gik mathoth ahinya matimre kar kacha. Aneno kaka Brian Mandela osebedo kacha e thuolo moro malach, Johnston Omurwa, ineno kanyo mago defense montiere godo. Amos Nondi en thuolo machielo mag neno ji manyien kadonjo kar ka. King'iyo attacking kae, jogo manodhi e pinyno mano mar Mauritius kinde mane go tournament moro matin kama ne Kenya okoso tugo mokwongo mok ochopo. Moses Shuma kaachiel koda ka Michael Olunga gi Omala gin jok mantie kar kanyo. Omala ema koro onge ka. Nyalo bedo ni chemistry kata tudruok e kind Shuma kod Omala, Shuma kod Olunga mano nere e kind tugo cha. Emomiyo Shuma pod dong' ga ka anytime iyudo ka Olunga iketo nyaka ine ka Shuma nitie kata kamano kata kotugo to be ok inene kata ko kata ka en e squad moluongni ok ine ka en e pap kata e kinde moro pod Olunga nitiere kar kacha. To bedo mar Olunga e team kaachiel koda ka defense motegno okelo lokruok machalo nade kata ne paro mag jotugo e kinde ma gintiere ka gintiere sani gidhi rakre gi Russia kata gogo ranking odhi miyogi chir moro. Cleo ing'e ni kirango defense, defense idwaro ga experience. Emomiyo ineno ka the likes of Brian pod iluongo. Defense kanyo goalkeeping nitiere gimoro experience nikech gin ok giring mang'eny. Gin gitimo na mark time. Girango ni to mpira mosewuok e midfield obiro nade. Kama idwaro gande ni mondo mi odwaro energy maber en midfield. Nikech gin gitimo donkey work. Koro iyudo ka e midfield ka adier iyudo kata ka ng'ato kaka Kumu neno. Gin joma gisetugo. Ting'e ni ng'wech ma giringo kacha chande ma gin bedo mang'eny. Koro ma this is the high time. Monego bed ni nitiere jok moko mikelo. Ovela ni en obiro ga ka, ka sana sana kaka Ovela. En obiro ga ka e midfield e nini ka. To ok ang'eyo ni jogi dwa redeem. Nini mano nitie nitiere Kenya ka nitie gik moko ma bende itimo ma ok inyal gidwa ni gi redeem their nini player ni mondo kodhi oko nikech kuonde ka be kidhiye nitiere joma bende scouts. Eh, koro ing'e ni jo biashara moko be nitie kande, cartels moko mowinjo kowacho ka. Wacho ni bwana, wacha tu wewe ingia hapo. Eh, ketnwa uru ng'ani mondo ni. There was a time mane giluong ne giluong nyaka Cheche ma dhano nogo koko sana. Cheche ne ok ogocho. Sani koro Cheche nyo oseyudo team ma sani koro ogoyo ogoyo Premier League. Koro aparo ni it's high time. In fact kata mana kaka squad ni, kaka ne en friendly ni, nonego bed kata nogo bedo gi players mopogore mang'eny sana. Mana kaka iwinjo ka Wuod Kasunga wacho ni Matasi onego bed ni ogolo oko kabisa. Kwirango midfield kanyo, nitiere joma ok onego, even though midfield ok rach ahinya, en gi gine but nitiere joma onego bed ni pod giduongo. Ng'ato kaka Austin. Yeah. Inyalo rango, nitie ndalo moko mane Jamal Mohamed Goliech. Ne iyudo kikelo Jamal nikech Jamal miyo Oliech ng'ara loyo. Ineno? Koro sechego nyalo bedo ni iluongo Mala tiluongo Austin. Ka in coach madier mar neno gima ni. Emomiyo iyudo ka seche moko kata England kacha iyudo koket Kane to ng'ani wacho ni ka en gi Bukayo Saka bro miyo Kane lo. Koro ka in coach maber adier king'eyo idwaro ing'eyo gima idwaro. Onego bed ni koro kar okawo Austin to oneno ni Austin ni ema miyogo Mala loyo. We atemie ane Ariyogo kanyo. te bedo- Ariyogo. Mano e gima ne coaches machon ka ne timoga. Ok gikelo Jamal Mohamed. To Jamal Mohamed wacho Oliech wachone ni uniweke. Seche moko Oliech wacho ni kata gi dholuo. Ketna. To odhi loyo. Ne Oliech ndalo mane tugo kama Dagoretti Santos. Ne gin gi player moro miluongo ni Ray. Ray owadgi Morris. Eh, do ing'e Ray? Ray no en omiyo jo Dagoretti Santos kawo Kiko Cup. Nikech ang'o? Noseng'eyo kaka oringo. Koro mago gik monego bed ni coaches wagi be rango ni tadier strong point mar Omala en kanye? En yande wateme e friendly bilagi. Bro ringiana, ineno. Tineno ka wan ne jogi nosebedo gi mentality ni Gor ni bende koro ka akia ni gikawe ni mana kaka iwinjo ka wuod Kasunga wacho Gor gi FC. Ni Gor gi FC gin bende gibiro to gima jogi bok ong'eyo nitiere gimoro ka Cleo. The more ma FC gi jo gi Gor kata kimede kendo Savana kata ikawe mana player moro achiel nitiere kaka fans bende bedo gi morali sana mar team. Nitiere joma bende Nikech gineno jogi ka Eh, nitiere jomoko ma sani kata game ma be gore ni bedo gi kia. Ma seche moko wan ema wawachonegi. Ineno. To kapo ni nitiere ma ng'ani wacho ni bwana unajua hata ule jamaa wetu wa Sabana Nitie kacha. Iwacho ni kacha. Jamuranga Asil. Nafas achiel no kende ok nyal miyo team gore piny. Nikech idwa loso team. To nitiere gima nyaka irang mano ema ineno ka wasunge gi nyowa. Wasunge gi rango ineno kata kama ng'ato kaka Maguire. Ineno ka ok oni maber. Lakini seche moko iyudo ka nitiere gima jogo rango kuome. Koro support no bende nyaka warang. Mondo obed attention mar ji ni wan gi ng'ane, wan gi ng'ane. Maguire. To age bende nyaka warang. Neno. Erokamano ahinya. Wach mar Maguire no be en mana temo. Iwacho kama intie kacha nikech kineno England to ogocho maber. Ogocho maber. Kochopo e club koni ema nitie gik moko matin oneno gonde ahinya molo gol machielo kama intie kacha. Ineno kata coach ma mane owuok Belgium iluongo ni Martinez. Mane odhi Portugal ka Cristiano koro dwa wuok. To ochako owacho ni oluongo Cristiano momiyo armband. Cristiano loyo koso ok lo? Dongo oloyo. To oloyo kowuok kanye? The likes of nani? Nani? Bruno. Bruno. Yes. Matiende ni kocha oseneno ni Bruno no ema miyo Cristiano loyo. Koro in kidhi sani koro gidhi golo Bruno. Ng'ama dhi miyo Cristiano? Koro iwacho ni Cristiano emomiyo kata Olunga ni. Ok no Olunga kia loyo. Ng'ama feed Olunga ma Ema pod onge. coach pok Yes. ofweny, pok o identify ng'ama ong'e runs mag Olunga e sama idwarore, kama entiere, gi seche monego bed ni loyo. Erokamano ahinya gi kanyo. Ng'e nang'o watieko kodi gi kanyo kae to bang'e waduogo warang ane opich jogo ma wakeini. Nyithindo ma nyiri motugo maber ahinya Angola, mano okang' maduogo. To sani, gima TM wacho ka, nitie jogi moluoro Firat. Nitie jogi ma gin managers mag jogol, nitie mago mag attacking, jok mopogore opogore mantiere kar ka. Gitim ang'o? Nikech nyabedo ni kare magi jok mok som paro makare ne coach ni. Namba achiel, jogi olos ne coach ratiba. Weekend ni wadhi neno mpich Gor gi FC, weekend cha waneno mpich Shabana gi Murang'a Seal. Opang ne ratiba ma weekend ka weekend waneno mpich adi? Ariyo. Nikech ma ng'ama ichulo, nitiere mtoka mating'e gi driver, ok onyal wacho ni onge fare. To Nairobi ka ok inyal koso mpira weekend ka weekend. Nitie mpich 3 4 magore. Obed ni weekend ka weekend waneno mpiche kata nadiwa to ariyo. Odhi gi jogi te, ja goalkeeping, mago jogene. Mana kaka Southgate bende time. Eh. Ineno ka en e tuk Of course. Arsenal kanyo ka Yes. gocho orango kaka Yes. onge gocho. Tidhi gi notebook ni indiki indiki indiko. Ma sama itimo collab cha, in iseloso list chon. To kendo kidhi e mpicha gi, obiro yudo nyithindo kuma beyo mok onyal neno. Mpichwa mar Kenya onge TV pile ka pile, miwach ni achiel kachiel. Koro ok inyal neno mpiche moko nikech ionge ang'owa e pap. Nyaka koro yier. Koro managers moluore gi nyaka gol Firat e hotel moyueye, otere e pap kumigoye mpira. To gi wuod Kasgunga kamoro ka be. Kapo ni ok inyal chopo, to en tij federation mondo gikaw alliance jogi mag jo media mako games ma coach ok nyal chope. To sama ang' obedo e room mare, koro gi To ogo discuss. replace, Ineno discuss. kaka ng'ana ne oringo, ineno kaka ng'ane oringo, ineno ng'ani. Ing'e nitiere ng'at manyalo bedo gi e techniques mar defend. Ka en a defender, but last touch to ok ber kuome. Mago irango wacho ni bwana ni o defend to o defend maber, lakini touch mare mogik chal nade. Mago gik ma bende u analyze kanyo. Koro game wadhiye ni, game no odwaro ng'ama last touch. Last touch. Emomiyo iyudo ka Ten Hag nokawo Onana, nodwaro mpira machakore. Ok odwar migoyo ma De Gea ma twende twende. Ineno kamano ema pod inyo nyaka sani. Wabo duogo e wuok tich mondo warangane. Ni Onana otime nade weekend. Yes. To koro waduogo e sani kendo nyaka Ramogi Jwang' kama wantie ka warangane kama chielo kama warangane tugo mano mag Wakeini. Mano Harambee Rising Starlets. Ochalo nade nyaka sani kirango gi en tugo mosemoro oganda ahinya. Iwacho ni pacho ka goyo tim mar Angola gonde 6 idhi e piny gichako igoyo gi gonde 4. I proceed idhi rakri kod tim no mano mar Cameroon mano e tielo mar 3. Qualifiers gin mag World Cup mano mar under 20. Ochal nade ka irango nyaka sani. Ang' achak kodi Duncan. Isebedo kiluwo gi ahinya. To ahinya ji wacho ni nitiere jatugo mano ma matata ahinya. Iwacho ni Valerie Nekesa. In kaka ineno kitugo matugore nyaka sani. Giseduogo pacho ka okinyi ma kawuono. Kendo gavana machon e kaunti ma Nairobi ma bende ne achiel kuom jogo mane orwakogi kar kacha chiwo negi omenda. Iyo kata omi kacha 200,000. Mano ma Mike Sonko ochiwo kawuono gokinyi kane gichopo kacha lap ma JKIA. Kata kamano tugo ma kama miyo geno machalo nade. Nikech mae mana kaka TM nitiere mar Gor Youth, kineno kamano e feeder to the main team. Nyabedo ni nitiere geno maduong' ahinya ne Harambee Starlets kata e kindegi ka okaw mana namba 9 cha kende. Okawe to nyume main team. Ogole kama chielo kendo okaw jok machal koni. Ochal kodi nade? An mokwongo an puonj gi pak ne nyiwa matindo gi. Mar ariyo, nyiwa gi miyowa geno ni kopo ni wanyalo, kisungu wacho ni proper organization, kwanyalo loso mpichwa e yo mokang' maber, wanyalo dhi malo. Nyithindo gi obedo e camp matin ne jumbe 2. Thothgi nie sikul, ogolo agola e sikunde. To oketgi jumbe 2, to ei jumbe 2 go, giselo gonde 10. Ng'ato kaka Nekesa, Nekesa to koro ok nyathi sikul, but otugo ne Yaka koro. Oselo gonde 4. Nyisowa ni wan gi nyithindo ma nigi riyo mar tugo mpira. Gidwaro mana opportunity kata platform mar ang'o mar gocho. To mano konchiel mar otonglo. Komachielo en ni coach omi thuolo mar yiero nyithindo. Tata koni gimoro. Jowa ma federation kia nyirigi. Emomiyo wacho ni coach ni idhi yier. To de gigegi do yierne. Kata Firat oyierne. Mano gima ok wuondore. Koro iyudo ka coach Beldin Odemba odhi to yiero nyithindo kaka notugo, kaka negitugo, to kwanyo nyithindo mabeyo lilo ma ng'awo nyisri onge. To timo ang'owa? Oketo kacha. Oyudo thuolo mar losogi nikech ji kia gi. Ka di inyalo we Firat bende tim gima kamano e national team kodi, wabedo maber. Nikech king'iyo under 20 mar nyiri dhi maber. Main team mar nyiri bende dhi maber. Ma macha lawo Women AFCON, ma lawo World Cup. To kiduogo chuo, kata under 20 kende maonge. Be onge ok winjre kata. To maduong' cha to koto onge. Koro gima dawacho en ni nyaka wami nyiwa matindo gi moral kata motivation. Kanye giwuok ka, waziri Ababu Namwamba omiyogi apa ni milion 1 moro, omiyogi motivation, jowa dhi chulo go fees, dhi chulo school fees. Gokinyi sani Governor Sonko osemiyogi 200 moro, to Ababu nyocha nyoro ni odhi chako neno gi kendo. Mago miyo moral, kata janyuol koneno ka nyathine tugo, odhi oko oduogo 10,000 20 30, ochulo go school fees. Kata janyuol bende bedo gang'owa gi mor. Omiyo nyiwa matindo gi nyaka wamigi support, Mondo wane ni wanyalo chopo kanye kendo nikech dwe manyien wan kod wagocho gi Cameroon under 20 bende. Aya, agena ng'ato mondo ayud wach mari mogik. So koro sani kwarango weche mag tuke ma pacho ka e weche go duto mana kama gintiere kar kanyo. Kama ibete kaka TM omiyi mor machalo nade? Kinde ochopo, baba koro abeda abeda kama chielo kocha. Tapenja penja ni kinde ochopo mano mar bedo kod kocha ma ja Kenya mawinjo tukwa wawegi. Koso en ang'o mantie ga e manyo kocha mawuok e pinje maoko ma ponono onge thuolo oseluong Firat pacho ka ni en tourist, en jalimbe. Kosetieko tugo to odhi yueyo oko, oduogo mana bang'e ka Kenya nigi tuke mamoko. En ang'o manyabedo ka timore? Gima Beldin bende osebedo kacha ka timo, Beldin Odemba. Gima osebedo kacha ka otimo kendo kogero team motegno machalo kama, ochalo nade koro ka kori kama ibede? Kinde ochopo nikech ma miyo mosebedo ka wuotho e pewe mopogore opogore, osekawo jotugo go, sani waneno results. En moro minya wacho ni piny Kenya timo maber ahinya. Okay, erokamano ahinya Cleo. Ineno kaka federation gi coaches mawuok oko gi nitiere kaka pesa mabe gino gigolo fukgi. Koro kuondgo be nitiere cartels be nitiere ma brok mondo gimoro nikech ka ang' okelo ng'at ma ka ng'ani biro chako go mbaka ni oh, unajua nilikuwa nini ilikuwa hivi na hivi. Koro iyudo ka mago bende gik mantiere but ing'e ni Firat ok en kende. En gi local coaches monego bed ni konye. To local coaches gi ema ok ti gi madwarre nikech gin ema gin gi beef gi timbe moko to gin gi beef gi players moko. Kar mondo ging'e ni gin e tich, ko ging'eyo maber ni ng'ama hinyoga en ga technical bench. Gin ema gidhi, players ok dhiga. Koro as a technical bench onego bed ni mago gik ma giweyoga mondo mi giyier the right people. But Cleo gima mora mokwongo manyicha nyisi ka ni is the first time mwamiyo ng'ama nyako nafas kendo a local mondo mi okoch nyiri nyiri kendo nyithindo gi gin nyithindo mapod tindo kendo gin gi future. Aneno ni kapo ni wanyalo miyo gi moral kaka sirikal gi federation, nyithindo gi biro dhi maber kabisa kendo aparo ni ok en a matter of seche moko be ok is a matter of ni Odemba nosebedo ni nowuotho e ginene en mana ni players gin be nawuoyo godo wajamaa tunaweza nitie relationship moro mar bonding moro but between in and players In kaka TM kod kaka team manager nitiere kaka players kokelo ni report nitie kaka i-handle gi gino mondi nyalo loyo ni mpira kata kapok idhi e pap an asenene nikech wan kane an e Gor Mahia youth team wago unbeaten diriyo e county to gi provi to en relationship ma sasa mwaja jamaa nini mbaya en relationship no mokwongo leave alone coaching inyalo bedo coach maber lakini relationship mari gi players rach onge gima kata Firat ok inyal wacho ni seche moko en ng'ama rach ok en ng'ama rach seche moko lakini relationship mantiere local gi seche moko nyalo inda but ago en erokamano maduong' kuom kocha Demba to gi nyithindo manyirigo giromo gi Cameroon Cameroon koro dhi romo go diriyo senior nwagolo wago mwalawo koro wadhi rano gi nyithindo confirm. wadhi confirm to mondo wadonje World Cup Wach mari mogik wamede kanyo koro nikech koro sani koro ka watieko gik mosebedo kanyo katimore duto weche mag adhula ote mari maduong' nyalo bedo mane odiochieng'ni ma kawuono Okay, an ote mara manyalo nini en ni jo Kenya joma nyang' nyalo yudo link mondo ang' one game mondo kik wagaga koko ni o ok oketo mala ok oluongo mala ok onini ok oket ng'a obi one ka ng'ato otimo makosa tineno ni ah kara notimo makosa adier ok owinjre. Mar ariyo anyalo kwayo johera KPL duogo next weekend wagocho gi Tusker Gor Mahia gocho gi Tusker wabiure e pap mondo support mwabro miyo team no bro miyo nikech league Kenya Police biro chien ka nyalo hinyowa kamano erokamano ahinya Willis Odembe TM koro nyang' an kuomi wach mari mogik nyalo bedo mane ang'e ni ote intiere godo ne Rising Starlets ang' ichiwe achiwa kawuono gi ote mari ka koro wadonjo e juma madhi bedo kata kwaneno ka league ma pacho ka bende duogo Mara oro machuok namba achiel akwayo johera mag adhula mondo Jumapil warom Park Kogalo. Nitiere nyasi moro bedo kanyo maput bang' mpira. Koro wabiro e pap Nyayo National Stadium. Wago jokong'o gi mwalaw bende. To machielo otna en governors magwa ma Nyanza gi jotelo ma Nyanza, MPs nyaka MCS, wuoguru oko. Konywa uru gero pewe, waweu go mbaka mang'eny, wageu pewe, walos pewe kata mana MCA at county level. Lose kamoro maber kata ipidho apidha lum kende ma nyithindo nyalo timo ang'owa nyalo tuge. Mano e otne maduong'. Erokamano ahinya. Chieng' Jumapil waraduru Nyayo mana kaka dwarore. Wacho bang' mano ka nyasi nitie to wadonjo donjo. Tie be gima idamedo. Nyayo ni to ang'o miyo mpira no Nyayo? Nyayo to ok ahero. Tusker Kaka e an home team. An ng'ama ong'eyo wach Nyasaye ok abi dhiye mang'eny. Aya. But akia ni en mindset. Tusker e home team. Koro gima giyiero. Koro idhi ne adhula kiseneno injili kare. Mana wuoni bokonyi moloyo. Mana adier nikech brother Ben wacho ga ni kik imul ni Remote. remote. To kimule to iloko betri kata kata nyathi olwar e piny. Aya. Erokamano. Nyakwara Moge Jwang', erokamano kuom kete kar kare okinyi saa achiel kamano keloni wechego mago mag tuke motimore e weekend kamoro amora mane wabedie kar kacha. Iwacho ni weekend mabiro chieng' wuok tich ageno ok wabi ndiko kanyo ni goro madho koso wandiko ni goro madho Tusker. Wabiro yudo yo machalo nade koso Tusker koro bende koro olawo jogor ma jogor olal kama ne gidhie e tuke gi Nyayo. Wakwayo ni ubed kod juma makare ka warito tukego ma ibiro bagi e weekend mawachako mago league ma pacho ka biro bedo kwakelonegi achiel kachiel bende koro ka wanono gi mano e paw tuke nimar mago biro timore kacha chieng' ngeso konyowadwa Emmanuel Ochieng' Emmanuel mano chieng' ngeso e paw tuke kaeto bang'e wuok tich wantiere ka gi mago mane ok oyudo kanyo chieng' ngeso wabiro bedo ka kwakelonegi achiel kachiel. Mano ema kelowa e giko. Anyinga Cleophas Oluoch, jakisumo kanyakwar mokew nyaka Sango sa en sa 2 mar okinyi seche mag Afrika ma Ugwe kendo mano ema kelowa e giko mar chenro ma kawuono. Mabiro en kaka wanene kod nyawadwa Victor Otieno ma Kajuma imed kete kar kane mar kae ema koro wagoye mbaka machiegni kodwa ahinya. Orit masani wanere e chenro machielo kendo tok kaka wanene mbaka oromo donjo kod nyawadwa Sharon Ong'awo. Kik idhi mabor. Tupange ushinde na Viusasa. Vile unaona hiyo ni amount ngani hapo? 500. 500,000, si ndio? Yes. Ungependa kuambia nini watu nyumbani, watu wenye wana probably wana watch draw for the first time? Venye naweza penda kuambia watu ni ati hii mchezo ni ya ukweli. I just dialed star 487 star 3 hash na nikaweka 50 bob na mimi nikatangazwa kama mshindi na nimekujia sheki yangu. In case hukukuwa unaniamini, you've heard it from Elizabeth, si ndio? Asante sana Elizabeth. Tupange ushinde na Viusasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni. Jok mamine gin singo mar oganda. Nyakwara Mogi Ajwang', piny sani olony. Wawuok e ndalo machon ma ng'ama miyo ne en mana ng'at mabedo e pacho. Melini, an ema an first officer. Tija matiyo en riembo, an driver. In mbakani en mane? An aketo tiles. Kik ng'ato wuondi ni ok inyal nikech in ng'ama miyo. Ka Nyasaye omiyi ngima to inyalo. Tudri kod Stella Brenda Ochieng' tich adek ka tich adek chakre saa 8 mana e chenro mar Mine Nyalo. Chieng' tich adek ka tich adek en oketho piny to pod ogo koko. Ji dhinyore te kanyo kare, kanyo kar jopiny. Magi duto yudore mana e Ramogi TV. Yani en obiro ga bora ni obiro to otengo abiro timonu ma gi ma abiro timo ok notimo jo Kenya bo oseol gi wuond ma pile pile. Buch jopiny. To nitie kuonde moko mabende japiny mane ogolo lowo mondo olosgo kembe gi eki. Ni sani koro kembe go eki ibro usi ma duond japiny ok owinji e od bura miluongo ni parliament. Anyinga Trevor Ombija, janding'o panga jonyakach dendo nombija taya, nyakwar guok kocha pesa. Tich adek Sa 3 otieno. Kik bayi. Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Radio Ramogi. Ik milimili mar dhogi ne wuodh kit chiemo mopogore. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Chiemo gi nyadhi mopogore, Rabuon ni apidho apidha iluongo ni sura mbaya. lony, tudore kod kitwa. Ok en mana ewi chiemo. Joluo wacho ga nang'o? Nyako dhiga tedo. Nabiro tedo. Ai biro tedo. En hera gi lony moketi e loso chiemo ka chiemo. Sama koro gibage cha sama idhi moye to nimedo ne sukari matin. Sukari miyo Konyo gi fermentation. Omiyo, kihero chiemo, in jatedo, kata mana ng'ama ohero tedo, tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jailieta mana e Ramogi TV. Samoro hera biro gi lit kod kuyo. Akwayi ni mondo ing'won-na. Samoro hera biro kod luoro kata mana mirima. Ketoga singo mag mriambo kende. We ang'isi adier Sarabjit Singh. Hangona gimoro amora ka to bende in iwacho miriambo. To samoro hera fwenyore kuom nyathi matin maonge ketho. Jogi paro ni P for Param ofuwo ahinya. To paronwa ni ok rach hero ng'ato kendo. Ok wachak wadhaw kendo. Mokwongo Param dwaro ranyisi mar adier. Joot rito kendo joot nyalo kelo lit. Kaka nene chal ni podi iyi owang' koda. Dibed ni in pod iparo gima an natimoni? Kata kamano, joot pod gin joot. Sarpanch ji. Dawe an madhi kuongo tugo. Asewacho ni an ema adhi kuongo tugo. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Ma e chenro makelo ni danji maliet. Kik od belo bayi. Wakelo ni be. Ang'o mirito? Kiswahili koro wacho niya, aliye juu. Fuata. Ma e chenro makelo ni duond yawuot onagi. Apuro puoth ngima, apuro puoth poetry bende apidho kodhi. Duond mine Mine nyalo. kod ohala. Ng'at mochako ohala nikech ng'ane nochako, gin ok gidhi mabor. Mbak ndalo. Wuoyo goganda mar onagi kajiwogi ni kik gibed gi luoro. Kod Stella Brenda, Lynn Ramogi kod DJ Kolo. Wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng' nyaka saa 10 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Nyakor Mgajwang'a gi nengo mar ngima mamedo idho. Bende ing'e ni pok mari nyalo kelo ni yuto mari. Talent nino nyaka isweti. Ok ni en talent ni koro irie tiendi, irie tiendi ni ni talent koro biro, no. Ng'ato ka ng'ato nitiere gi pok mare mana Nyasaye omiye. Iyudo ka kata mana anyuola kweri ni kik idhi nyis ji. To kok inyiso ji, ng'ama biro ng'eyi onge. Chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi mar mondo mi wamiyi jip makare kaluwore kod pok ma bende intiere godo. Omiyo tudri kod an Sharon Ong'aw. Chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi e TV mar Ramogi. Kwakelo ni chenro mano mar pok opogore. Sasa Sasa kwa thao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili, bonyeza star 487 hash, weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu, and your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial star 487 hash upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Mommy! What did you put in my shirt? A toss of lavender and a world of freshness. Wash your clothes with Toss Lavender to leave your clothes with a lasting, irresistible freshness. Sama otimore, kama otimore. Wananchi wako na uwezo wa kusema enough is Joma otime. Kwani baba ni wanani? Hata baba ni wetu. Kaka wanene. Fred Ogweno. Ka ok ochuni to ok ilose. Kineno kolose to tiende obadhe. Roslyn Obala. Ji te nyalo dhi e skul to ji adi moa gi kalatasno maber monyalo present kamoro. J Bonyo. Gima notimore Siaya en gima ok onego timore e piny ma nigi dhano molony, ma nigi dhano modhi sikul to nigi jotelo moyier. Kod Victor Otieno Makajuma. Ma en chenro bende biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi FM kar chuny jaluo kod Ramogi TV. Kaka wanene. Wuok tich ka wuok tich chakre saa ariyo okinyi. Kik bayi. Oyawore nyakwar Mogajwang', weche timore mang'eny pile ka pile. Chieng' wuok tich, Jehova Nyasaye ng'won kendo ber kodwa nyakwar Mogajwang' nimar okelnwa koth buore Nairobi kaendi. Mano emomiyo iwinjo ka duol okikore e studio kaka ji bedo go mbaka ni koro wapidh yien. Mano gavana katemo ji wach mar pidho yien, winjo ka duonde bet olewore kanyo matin nikech mano e juogi ma Jay Bonyo gi Charles Odhiambo gi VOJ gini osebedo ka iro. Kata kamano warokni machiegni e chenro ma kaka wanene wuok tich ma kawuono tarik 16 mar dwe mar 10 higa mar 2023. Waikoni mathoth. Yie mondo akaw thuolo ka ok aketho kinde mar rwako yawuot Luo ariyo ma wigi timo jere ma bende biro konyo kolo moko kuom weche ma bende waikoni okinyi ma kawuono. Yie mondo achak kod gavana namba 49 koso? 49. Hapa ni 50. Nikech 48 wan kod CBK. 49 wan gi speed governor. 50 wan gi Fridija Nam. Then 51. Aseketho gini. Mose jopiny. Erokamano ahinya Victor, amor go okinyi ma kawuono ma Nyasaye omiyowa thuolo mondo mi wabed mangima kendo. En thuolo maber ka Ruoth omiyowa ngima wantiere nyaka senior J bende. Koro aparo ni en kinde maber. Erokamano. Yiena mondo amos nyikwa Ramogi Ajwang' kamoro amora ma gintie kaka pile kuonde duto ma gichiewie. E dho nembe, dho aore, wi gode, jogo mantiere kuonde mopogore opogore, bombe matindo gi madongo. Adwaro mondo bende achiew achiw mos makende kawuono ne jokanea duto. Mano jo Konyango, jo Kolunga te. Ncha nanwang'o ote maber mokalo koya kuom dana monyuolo minwa mano Siprosa Muga, min Otunga, to kod jaduong' Wilseng Muga. Kamoro amora ma gintiere adwa gonegi mos ma kawuono, ote makende mar mos makende. Ka ok kamano Victor, taparo ni ibiro penja ni to en ang'o manyo omora mondo mi akalie akala. Erokamano. Aparo ni gima nyo otimore maber jumani ma wasegoye mbaka en komachielo ranyisi mar kedo gi mibadhi e migawo mar obila. Nikech kuom thuolo machielo nyo waneno ka Jogo ma ochung' ne migawo ma iluongo ni Forest Service nyo waneno ka President William Ruto nyocha ne ochiwo siem makende kendo waneno ka kuom okang' mokwongo apisas maromo 23 nyo oriembi e tich kaluwore koda wach madhi nyime gi ketho bunge ma pacho ka nikech ing'eyo ni kinde duto mana kaka iwinjo e sama wachake kacha awago mbaka gi Jay to bende in bende e weche mag pidho yien gi ok nyal bedo abeda ni waloso e weche mag pidho yien kendo jo Kenya wuok oko ka pidho yien pile pile to jomoko donjo adonja e bunge gi wenge matek kendo giketho bunge e yo ma ok owinjore. Koro aparo ni en okang' maber kabisa manyo piny owacho kotelnegi koda William Ruto ochiwo to waneno ni mae bende onego bed ni timore e bunge mamoko kata mana bunge ma kaluo gi bunge mamoko ma dhano donjo adonja to kendo tong'a tong'a yien ji donjo adonja dak adak e bungu e yo ma ok owinjore. Erokamano. Erokamano. Senior oyawore. Oyawore VOJ. Erokamano. Ichiew nade? Nyasaye ne okurita maber ahinya omiwa koth. El Nyo liet Nino. Nairobi ka? Eh, nikech ing'e ni ogai marwa e kamoro kacha nyo orakre gi ng'ato kopenjo ni to El Nino manowacho ne ji ni biro. Mano Luka Wich wuod japuonj. Ni El Nino manowacho ni biro ni to ni kanye. Koro aneno ka mondo kendo koth ochwe. Erokamano. To kata boma ma Kisumo nyoro godhiambo nya neno ka nitie lipode mawacho ni nyochwe ahinya mo dwa kethie gik moko. E apani macha ne car wash, ko car wash to kondele. Koro wan kama ber to wan kama rach. E, to chutho to achiewo maber. Erokamano. Nyasach kwe orita maber e weekend. Kendo berna kaduogo chokora gi jowetena kaka in to kod gavana makia ni en namba gavana adi to gi jonenowa to gi jowinjowa kamoro amora ma gintie kamano. Erokamano. Mapiyo piyo maber ni gima rach ni misebedo kiluwo. VOJ weekend ni to nye ber lilo. Mokwongo we aor ote maga mag puoch kod pak ne seneta mara Daktari Oburu Oginga nikech tok yango hike mar 80 ting'e ni an an ja Anglican. To Anglican awa ka e en ga gino maber kabisa ka ng'ato iluongo ni jalwedo. Jalwedo en ng'ama chamo sawo. To nya neno ka bishop mara Bishop Professor David Kodia nyorwake lwedo manyiso ni daktari e hike mar 80 koro nyalo chako chamo sawo. En gino maber kabisa ng'isi ni koro daktari warwako e odwa mar od jokristo, e odwa mar od jolwedo, to kendo en gima ber nikech higni ma koro chopeni ji matin ema chope. To ka Nyasaye omedi ngima to medi thuolo to medi teko michopo e higano, onge gima dibedie maber ka koro iriwri gi jowadu e mesa mar kendo koro ichamo sawo to kendo koro iriwri gi jowadu. En gino maber kabisa, nye berna kendo nyomoro chunya ni koro seneta en jalwedo. Erokamano. Mar ariyo aor kendo puoch gi pak nosiepna ma bende ohero chenro ni nene pile ka pile. Wadendo ni boda one Alex Owiti, mano wuod daktari. Wuod daktari nyo osidh kondo e mbalariany ma USIU. En gino ma osetiyone matek ahinya. To kendo kanyo oyude kamano wan kaka osiepene nye wamor. Kendo nye wabet piny ma wabudho kode maber kabisa. En puoch gi pak ahinya nikech osetiyo matek mar mondo oyud osimbono. Erokamano. Erokamano. Erokamano ahinya wuon German machine. Ang'e gima ohero ahinya wuod Awasi Boda. Mano wuod Awasi Boda. Erokamano. Kamano. Nyakora Mogajwang', mano e kaka wachake achaka. Ang'e ni kawuono piny ngima dhialo odiochieng' ono mar ingo bedo kod chiemo moromo. Sama koth gowa kama, wan watemo mana jiwo ni ji opidh yien. Ka ok kamano nyakwar Mogajwang', weche thoth. Migawo mochung' ne nono kendo gayo nengo mar mo e pacho ka EPRA nyo olando medruok mar nengo mar mo gi chiegni siling 5 e Kenya ka mangima. Maendi en gima medo kunyo ofuku matut mar oganda jo Kenya ma osebedo ka ywago pek mar ngima e kinde ka kinde. Nengo mar petrol koro biro usore e nengo mar siling 217 mamalo mogik ndi e sigana mar piny Kenya. Jatend migawo mochung' ne weche mag teko e pacho kaendi nowacho ni piny owacho obiro kod rieko bende mar temo jolo oganda jo Kenya. Jomadongo, ma en gima wasebedo kwagoye mbaka kinde ka kinde. To chal ka gima gini ok bi dok piny kaka ne waparo ni. Omedo mana idho. Jay Bonyo, ang'e ni mapawi. Siem no to rieko to nitie kanye? Wakonyore nade? VOJ onge rieko. Rieko en achiel. Rieko en od bura. Kende. Kende. Wawacho ka pile pile dwe ka dwe ka bech mafuta odhi malo. To wapenjore to wakone ang'o momiyo bech mafuta dhi malo. Ibiro neno ka jo sirikal biro gi data moko gibiro wacho ni Rwanda en bei ma kama kama, Ethiopia mara en kama, Tanzania en kama. Ting'e ni sama idwa pimo pinje gi te to ikawo Kenya tiketo gi pinje moko mathindo. Ikawo Kenya tiketo gi pinje moko ma osuru gi bende ok timre nade, ok chal gi magwa. Pile pile wawacho VOJ ni od bura to gi sirikal manitie bed nodewo ja Kenya ahinya. Gima de gikwongo gitimo ma bende ging'eyo en gimiluongo ni tax relief e bei mar mafuta. Nikech e mafuta ka e king'iyo atamalo karibu 80 58 e nengo mafuta gin mana osuru tu kende. En osuru kende. Masani kaka koro en siling 217 ne. Bro koni ni mahingo siling 130 gin osuru kende. To kigolo osuru gi to ja Kenya bro nyiewo mafuta ni obed petrol, obed diesel, obed mafuta ta matin ne siling 150. To bende ok wawach ni golo osuru te. Wawacho awacha ni VAT ande en 8%, atamalo 8 kende. To nikech Finance Act, VAT nodhi nyaka koro atamalo 16. Ma bende sirikal nopimo maber gimomiyo gidwaro. To VAT ni kiduoke mana nus kuma yande entiere cha, tigolo maromo siling 30 gi wiye e bech mafuta. So an bei ni tetete kendo nye anyiera ahinya kaneno ka Davis Chirchir wuok to kone sirikal koro noneno ni mondo gikony jo Kenya mondo Petroleum Development Levy cha. Macha en pesa mana ma ji chulo bende entiere bei ka. Ok ni koro noneni ber Lita moro amora mar petrol, diesel gi mafuta ta nitiere pesa ma sirikal golo to kano. So ok inyal wacho ni pesa na manya golo mami koro iduogi kona ni ikonya godo. Ikonya nade to bech mafuta macho to kata dwe ni bende pod adhi gole. Ichalo ng'ama odhi e bank to gone tela erokamano kuom miya pesa. Kuom miya pesa na. Luchi. So onge. So jo od bura ma pod awacho ni nigi teko mar konyo ja Kenya nikech gik moko ariyo ma jo od bura nyalo timo. Mokwongo en duoko kiwango mar osuru e bech mafuta piny. Mano ginyalo timo. Mar ariyo en keto kendo chuno sirikal ni mondo gimoro mosewachi kuom higni duri miluongo ni strategic reserve ma en dag mafuta ma sirikal nyiewo mafuta ndalo ma bei ni piny tikane kanyo. To koro sama bei ni malo tigole tikoni omane wakawo ochalo dero ma sirikal ong'eyo ang'eya ni sani bech mafuta ni piny watimo ang'o wanyiewo to wabiro to wakano mafuta ok tow pok notowga. To koro kokete kanyo to sama bei odok odhi malo titimo nade tigole to en ema koro iuse ne jopiny. Gik moko ariyogo kende VOJ ema sirikal mar William Ruto to gi od bura mamalo National Assembly motelne gi Moses Masika Wetangula Papa wa Roma Gi ji 349 go te. Ma konchiel otelne gi Kimani Ichung'wa to komoro otelne gi Opiyo Wuod Wandayi. Gin ema gin gi duoko. Gin ema gin gi duoko. Onge kamoro amora ma ja Kenya bro dhi ywake sijui oti Gini en ni od bura nigi teko to nigi chir ma ka gidwa timo to gibro timo. To kapok gitimo moro amora to an gima ywago asendiko weche mag mafuta higni 17 VOJ. Tanyalo paro kwachako ndiko to gima ne iwacho ndalogo Kiraitu Murungi ne wacho gimoro ni sirikal dwa gero gima ne giluongo ni 90 day stock reserve ma en dero mikete mafuta manyalo tero piny Kenya kuom dweche 3. Ma en ena kanyo ma ging'e ni consumption chalo nade ni odiochieng' achiel Nairobi ka imodhe lita maromo nade, Kisumu imodho maromo nade. Ka gisetimo survey no To gidhi e chiro kucha to gimanyo bei mapiny to ginyiewo to gibiro to gikano. Mano ema dikony ja Kenya nikech ka in gi strategic reserve mar dweche 3 VOJ ikonyo ja Kenya nikech sani ka mafuta siling 117 adwa ng'isi ni joma hinyore sana sana gin jok matindo tindo. Ja pikipiki nyicha an e petrol station nyoro gokinyi to mbele na kuma nagoye mafuta ja pikipiki moro nokono oketne mar 300. VOJ ing'e ni pikipiki nyoyudo lita 1.2 bende diring godo odiochieng'. Ting'e ni ja pikipiki koloso dala kucha siling 300 odiochieng', mane pesa mong'iewo ni nyaka olose odiochieng'. Manyiso noloso mafuta lita 1 kende. Koro en otiyo ne mafuta? En otiyo ne mafuta. Pok orepair pikipiki neni, pok otimo service ne pikipiki neni. So ka en sirikal to gin od bura madewo japiny ahinya, to mae mbaka monego bed ni gigoyo sani. Erokamano. Mbaka ni nogo ndalo mane wan gi handshake cha, ma bende aparo ni komiti mopogore opogore mag bunge nobedo piny ma obiro gi rieko mar jolo oganda jo Kenya. Jay Bonyo wacho ni duoko ni e bunge, sirikal nyaka nen mbele kokalo kuom gima waluongo ni strategic oil reserve ni. Governor, iparo nade? Watim nang'o? Wakonyre nade? Wan e akere keke. Victor, ayie gi Senior J gima owacho kaka ng'at ma osendiko gigi to kendo jalony e wechegi. Mak mana ni adiera mowacho ni rachna. E rachne to odwa wacho adiera ahinya to adiera mowacho ni ok nyal konyowa. Nikech en adiera ma nyaka wajumbe gi ong'e ni mano te kama konyruok nitie. Lakini ok nyal time. Mano to e yath manyalo thiedho gini. Mak mana ni yadhno ok nyal tigo, to yadhno ok nyal tigo deliberately. Ok nyal tigo ka wang'eyo kendo piny owacho ng'eyo ni yadhno ok nyal ti godo. Mae duoka kama nyocha wantiere gi gima wasewacho ka pile. Nikech kama ne inyalo theg godo gini, jo Kenya nyocha nigi thuolo e yiero mokalo. To ne giwacho ni mae maber. Idwaro hustlers. Ng'at mancha ni piny cha, koro nonyise ni mae maber kodi. Koro sani iting'e piny kikele malo. Mi wasewacho kae kinde mang'eny ni ong'er kodwaro yit mabor. Yip mabor nomiye. Koro sani oyware godo. Ang'o momiyo gini timore? Wajumbe ma wawuoyo kuom gigi, jogi winjo pek mar ngima ni mabor, gini ok ging'eyo. Mae momiyo kata twak manyo ineno ni Bomas kacha ma wabiro go wiye bang'e. Ibiro yudo ka wach mar pek mar ngima ni gi nengo mafuta ni onge ng'ama nyo olosie. Bende onge kamoro. Nikech wajumbe gi gi jotelo gi te, geche gi gi piny owacho miyo mo. Chiemo ma gichamo nyaka e bunge kacha iwinjo ka nyicha ne gi complain ni bet ndhadhu mar chiembgi odok piny. Gidwaro mondo rang'iny mar jok matedo negi obi malo. Tiende ni mafuta mar tedo ni giwinjo awinja. Sama nengo mar mileage odhi malo, nengo mar mafuta odhi malo, mileage margi bende dhi malo. Koro ichalo ng'at mokawo kes mar diel otere court mondiegi e judge. Chalo ka nono. Chalo ka nono. Koro ondiegi ni diel odhi odonjo ni diel odhi odonjo e court mondiegi e judge ni sibuor ochamo nyathine. To ondiegi wacho ne diel ni suda ne machiegni ka amba ng'weyi ane. To wacho ni kata kochami to in be idwa dung' mamit ahinya. Idwa dung' mamit ahinya. Apa ni dung' ni emomiyo chami. Emomiyo chami. Koro mae kama wantie. Wasewacho pile ni waonge bunge. Waonge wajumbe. Jok ma wan godo Victor, kit siasa matugore pacho kae. Mamae bende achiel gima wacho ne jopiny ni onge jasiasa modich gi konyo japiny. Onge ga be pok nobedo kata achiel. Ahinya ahinya pacho ka. Ng'ato ka ng'ato mae momiyo ngum dirore ka ji dhi e yiero. Ni ng'ato ka ng'ato ng'iyo kaka onyalo konyore gi japiny. Otiyo gi japiny mondo okonyre. Nikech dine nitiere sama ikonye japiny to sani ema dine josiasa gi owuoke. Victor gini nyocha nomed tarik 14. Nyoro ne weekend. Josiasa gi ne nie liete. Josiasa gi ne nie party mopogore opogore. Ne giromo. Nyisa jasiasa mane nitiere news nyoro godhiambo ka ne ochung' gi jopiny kowacho ni gini omedi ahinya. Kata achiel. Nawinjo mana Kalonzo kaloso ka en Bondo. Bas. To but ywak aywaka maonge solution. Yes. Chalo To ka gima ok wakel en konyruok. moywak ni nyocha en Bomas. To nyocha ne otelo ne kweth mane timo weche Bomas kocha. Ka ing'iyo gik ma nyowuok kuno nikech ok adwa sendo wachno, ne en gi thuolo mar pedho gino e mesa. Koro jogi itiyo gi ywak jopiny ni mana mar ywak. Victor. Apenjo niya, pono ni nengo mar mo dok piny, en ang'o mibutigo e siasa molo to ne alternative government? Yes. Waseka wacho ni Alternative government en mane? To opposition. Ina en opposition. Ing'e ni giwacho ni alternative government tichalo ka gima iwacho ka gin gi teko moro ma gibende de giran godo sirikal. Sani gionge go. Gionge telo. Gionge telo. Joma nie telo Gin Victor. alternative en an opposition. Gikwedo. Ginyalo miyowa proposals ma gin go. Gin kaka opposition, waneno kama. Ok bi konyo. Ok bi konyo nikech Victor, number one responsibility kendo prerogative dwaro mar sirikal manie telo ema nigi responsibility mar duoko ngima piny. Mano ok tij opposition. Ma bende ng'ato ok nyal dhi blame opposition kata dhi blame Jakom gi Raila gi Azimio ni pek mar ngima ni malo. Jok mane oketi ofis gi nyo dhi ir jopiny ma aparo ni jumbe 3 mokalo ne wagoyo sama ne gimedo nengo gi omenda malach ka. Ne waketo clip kae mar William, ne waketo mar Kimani Ichung'wah gi mar Ndindi Nyoro kaka ne giwuoyo. Ka ne giwacho ni gin gi plan, minyo wapenjo kae ni hawa wakwayo ng'ama ng'ama nokwalo plan mar Kenya Kwanza cha ni koyie to duoknegi. Nikech ne giwacho kinde duto kamoro amora mane gidhie ni wan gi plan. Koro ma nyisi nikech ng'ama bedo held accountable Victor en piny owacho ma obetie kom. Nikech sirikal ma ok nyal pidho joge, sirikal ma ok nyal chiwo arita kwe ne joge, sirikal ma ok nyal neno kaka dhano nyalo yudo thieth makare, onge ratiro mar betie komno. Koro miyo ng'ama ipenjo wach ni en sirikal. To kaka gimedo dhi, kaka gimede, kaka gimede, kaka gimede, wasewacho kae ni ok en dwach Azimio mondo pek mar ngima odog piny. Nikech mana kaka iwinji wacho, mano e odunga ma gin godo, ma gibiro tiyo godo ka sa ochopo. Gibiro tiyo godo ka sa ochopo. Koro nitie gimoro achiel Victor kapok atieko ma senior owacho ni macha cha to go agoya ranyisi mar japiko koneno japiko oketo okawo 300 to en gi 1.2 liters. Yes. To we japiko ng'at mapuro gi tinga, nikech japiko ni samoro nigi diel machamo lum. Ng'at mapuro gi tinga kata ng'at man gi lori, iparo ni ng'ama dhi puro tinga madwa puro eka 5 gi tinga matiyo gi diesel, to nengo diesel ni kama nitiere cha. Ng'ani winjo ang'o? Ng'at man gi lori madwaro olo kata ng'at ma osetiyo, ng'at man gi lori madwaro olo mafuta e lori mondo ogol chiemo kodwa kelo Nairobi. Mondo rabuon cha oya Kabondo kidwa kel kanye? Kidwa kel kae. Kidwa kel Nairobi kae. Koro ibiro yudo ka thoth loche gi tiyo gi diesel. Ni winjo ka CS ne temo wacho ni ok gituomo diesel ahinya nikech ging'e ni diesel ema run the economy. Lakini kama osegikie no kende. Koro mae duokowa, an aparo ni gini en gima ber. Mae duokowa kama jo Kenya nyaka koro ne ni ok en aena weche mamito mag siasa kogik sa campaign mikowo godo akowa ji. To Victor, nyaka ne ker chak luorore e pacho ka ngima. Kanyocha ker ni Kisumo, nwaneno ka jo Kisumo noting'o wach sondo cha kendo nodwoki. To pod ok waneno kuonde mancha William Ruto ka wache kodhi Nyeri gi kuonde modhiegi ka jo Kenya oting'o sufria kata oting'o gimoro ka nyisogi ni gini pek, ngima mafuta peknwa. Koro kaka ji medo ling', bora ni ng'ato oyudo matin modhi godo e rally kama ker nitiere no, gino pod ber. Maparo ni samoro kogik 500, eka koro gik, nikech ji te rito ni mondo jakom kata jo Azimio ema owuogi, eka owuoyi e gini. Biro gik sama koro thung'i ma in iwuon awuona iwuok ma oko kendi. Erokamano. Obado ok ang'eyo ni jo Kenya wacho nang'o kokalo kuom wach mar pek mar ngima. Nya aneno ka mjumbe ma Suba North Millie Odhiambo nye oketo gimoro e mbui mare mar Facebook. Weche thoth nyakwara Mgajo. Winje kaka jo Kenya wuoyo. Sirkal masani ni ka giyie to giketnwa bei achiel maka wawuoyo gi jowuoth madhi kuonde mopogore opogore to ok ne ni wamayogi nikech kaluwore gi ngima moseidho mar fuel kimedo ne pesa to neno ni nitie stage in asla imaye ok wamaye wame ngima mabirowa materowa kama ngima dhiye masani. Koro wakwayo sirkal ni ka en fuel to ketnwago e bei achiel wawuog gi kastembewa gi ji duto te modak e Kenya ka mondo wadhi e ngima achiel. Mano e gima wakwayo, fuel odok kata ka en 500, obed 500 no, to ji ong'igo te dichiel, to wakadh higni mantie. Koro ngima odhi adhiya kawaida ma kichiew e ot ting'e ni in mae miyudo to mae migolo tax to Kenya dhi adhiya. Kane ariemboga gari ne agoga fuel mar 2500. Sani ago 6000, yaka tera Nyadora, gola Nyadora to kela Kisumo. Makao kaka go tin ma piny ma kanyo ok nyal dhi. Kata igo mana 58 ok inyal chopogo Nyadora. Nyaka igo mana 6000. Abiria mokwongo mwating'o ywagre gi dakadaka nwa magi. Kinyise ni owuok Nyadora nyaka Kisumo gol siling 500, owacho ok onyal. Ma kata ing'ise ong'ise ni odwa mana mia, to 400 mano tin mak Mano nyalre. machon. Machon. Kwakwayo abiria bende ywagre. Koro sirikal okony jopiny giwe hinyowa nikech Mondo joma wahinyre nitie kabisa. kik kuong'wa nwamayo. Nwamayo. Gidak adaka nwamagi, drepe gi jogi ne magi. Wan ok wamagi, Wan ok wadhi wamagi. gi kaka ngima dhi. Mafuta inaenda juu kila mwezi, tarehe 14 mafuta inaenda juu, na hapo awali wameteremsha shilingi 2 sijui na 5, na saa hizi wakipandisha wamepandisha na shilingi 5 na manuktas. So waangalie kwa sisi watu wa chini, rais aangalie sisi watu wa chini, hata kama ni kuongeza waongeze tu mara moja, tujue lita moja ni shilingi 500 tutatumia na tutapima venye tunatembea. Gigi nomiyo oganda jo Kenya bende okawo weche mopogore opogore. Inyalo neno ka achiel kuom jafwambo matuklu ma en jachung weche nyoketo lori moro kong'ielore e kar logo mo. Kowacho ni chal gi gima muya nong'adore ne lori bang' fwenyo ni nengo oidho malo. Nyawadwa moro machielo ma bende jambola, Ajombuta yande owacho ni medeuru nyaka siling 500 pesa mok duok e change. Jomoko be wacho ni chal ka gima nengo mo piem gi duoko mar KCPE koket e rapim mar 500 nyakwar Mgajwang'. Mano e chal gi pek mar ngima gi chal mar weche. Wanaket wang'wa ni to dhi chopo nade? Dibed ni jo Kenya ema ok ong'eyo gima gidwaro sama gidhi e yiero, koso dobed ni en ang'o, koso dobed ni magi duto okel kod teko mamoko oko mar piny Kenya ma waluongo ni market forces externally, koso gin ang'o? Nyakwar Mgajwang', jolony, ang'e ni ibiro bedo kod mbaka mopogore opogore mar temo go iye mar ng'iyo wach mar pek mar ngima. Mopogore kod mano, odiochieng' manyoro e kaunti ma Siaya, e sub kaunti ma Bondo, nyasi mar hingo higni 80 mar Dr. Oburu Oginga ne siasa ne ok owe chien bang' ka jatend Azimio Raila Odinga talo wach moro ma sani josiasa gi jogo opore weche mag siasa jogilo ni nyalo bedo ni ne osiemo Aching' Kalonzo Musyoka ni rwath moromo dhi piem kod jatend piny Kenya Dr. William Ruto. Unyalo paro kane en e kaunti ma Homa Bay, Dr. William Ruto ne olieko ni ong'e ni jakom ok dhi chung' kendo onyalo dhi piem kod Kalonzo Musyoka. Mano wacho ni komiye Kalonzo Musyoka to odhi ywego dhoge. Kama kaka weche nobedo Bondo nyoro. Juu ya Kalonzo, kama Kalonzo ni kama yeye. Kalonzo ameshinda Bwana Ruto mara 10. Yeye ni mtu mwaminifu. Yeye ni mtu mwaminifu. Anataka kutugawanya sisi. Baba na Kalonzo, sijui baba hatasimama, sijui nani atasimama. Miongoni wetu hapa mtu atasimama. Sisi tutasimama kidete na ndugu Kalonzo Musyoka. Jay Bonyo. Kar chakruok wach ne nitiere. To wach. Mano gero piny. Riyo je, ing'e ni wachno kanowuok to aneno ka weche bende koro idwa jo vijana wacho ni mambo ikachemka. Nikech adiera makende en ni ja Raila Odinga kanye loso Bondo nowacho gima oganda Luo nok par nodhi wacho. Nikech kiwinjo kowacho ni sisi tutasimama kidete na Kalonzo Musyoka, aparo ni nyobothne kokamano to nitie gima nodwa wacho to nying Kalonzo timre nade? Opusore ne. Opita katikati. Ineno. Nikech piny pod chon, piny pod okinyi, kata bedo ni yiero ma higa mar 2027 to osechak pange. Nochak mana pange tarik 15 dwe mar 8 higa mokalo. Ma ema joma ne dwa chung' e higa manyien mar 2027 nochako go e kwano. To mar ariyo bende wayiere ni jatend piny kuma entie en gima ling' ling' mang'eny. Yande wawacho ka e VOJ ni sirikal kadwa ng'e ni in sama ibet kani, ng'awa gi ng'a miloso godo e simbi tiwacho ang'o sirikal biro ng'eyo. So aparo ni chalo ka gima jatend piny bende nigi maling'ling' mare. Nikech jodito mag Azimio gi, sirikal ng'iyo gi machiegni, to sirikal winjo gima giwacho, to sirikal neno kuma giwuothe. Inyalo paro ni nyaka sani nomagi jorit maggi mapok oduoknegi. Nyaka kawuono. To ndalo mane gin jorit maggi chal ka gima ne gintiere weche ma bende jogo konegi ni ooyo kik uwach kama, kik utim kama, kik udhi kama. To sani gichalo jogo ma koro wanyalo wacho ni gin exposed. To bedo ni gin bende king'iyo Raila Odinga, king'iyo Kalonzo Musyoka, gin jok mosebedo e siasa higni mang'eny. To sirikal bende gisebetie. Ging'e kaka sirikal tiyo. So an diera mara chalona ni nitie mbaka ma gigoyo nikech Raila Odinga wacho maber ni katikati yao wanajua ni nani atasimama na wamejipanga vizuri. Sirikal bende ok diwegi aweya ni wanajua wanapanga vizuri, wanajua vizuri, to sirikal ok tim ang'o, ok winj weche ma giwachogi. So chal ni sirikal osewinjo weche ma giwacho, chal ni sirikal ong'e mbaka ma giwacho, to gik mane jakom owacho nochalo ng'ama ne timo nend Kalonzo ka en Bondo. Kowacho ni yeye ni mtu mwaminifu. Yeye ni mtu mwaminifu, onuo diriyo. Mwaminifu en ng'ama wacho ni en ng'ano maloyo, en ng'ano ma ni jaadiera to kendo kochiki to timo ang'o to nyaka miyi. So weche mane jakom wachogi, an gi chunya nitiere kaka chalo ni nodwa timo neno moro. To dak nowacho gi e Ukambani nikech chieng' ngeso ne gin Ukambani ka gitimo nyasi mar duoko erokamano mane geni Senator Wambua ne watiyo godo. Yes, jafwambo. Yeah, tiyo kode Nation kendo wachak watiyo kode Standard. Jakom ne ni kuro. Mamane mane nafasi ya maber mondo owachie gik mane owacho. Owachogi. Nikech Ruto ne ok oloso nyoro. Ruto ne ok oloso chieng' ngeso, ne ok oloso tich abich, noloso ngeso mokalo. E juma ni te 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 te. Raila Odinga osebedo ka dhi kuonde mamoko. Chieng' ngeso nene chunya supporters mag Kalonzo Musyoka Kitui. E nyasi mag bende Kalonzo ne nitie mane igo erokamano ne Seneta Enoch Wambua. Echa mano be county ma Kalonzo ae. Mano be county ma Kalonzo ae to ne ok owacho. To kaloko chieng' Jumapil, pap mane gintie, university miluongo ni Jaramogi Oginga Odinga University of Science and Technology, Bondo. Nene chuny dalagi, e chuny gweng'gi, gi jogweng'gi, ganyuola mare, nikech nyasi ne mar ng'a? Daktari Oburu Oginga. Owadgi maduong'. Owadgi maduong'. Joma ne ni kanyo mokwongo ne gin joka ng'a? Ne gin joka jaduong' Jaramogi. E mbele anyuola mare ema notime nend Kalonzo Musyoka. Kopuoyo kendo wacho ni ok dital. Kendo wacho ni berie mohingo William Ruto nyadipar. Osetiyo kodgi te. Osetiyo kodgi te. Mondo jakom Raila Odinga wuogi malose mbele anyuola mare e dalagi, e gweng'gi, e county ne, e constituency ne, kopuoyo Kalonzo kaka nopuoyono. Kata bed mana ni ang' koro idwa wach ni samoro weche gi nyobothne, samoro mano ok nowacho. To gimomiyo ne oduoko Ruto e wach Kalonzo ka en Bondo, ka en e gweng'gi, to wacho ni tutasimama kidete na ndugu yangu Kalonzo Musyoka. Wach nitie. Wach nitie. Dr. Fred, Governor. Wach nitie. Governor, wach nitie. Nikech ji nyalo gombo ng'eyo ni to en ang'o ma William Ruto nong'eyo. Mano ng'e ni jakom ne ok dhi chung' 2027. Mana e chune ni nyaka wach mana e county ma Homa Bay. Nong'e ni Kalonzo komiye to odhi lawo godo dhoge. Odhi lawo godo dhoge. Nong'e ang'o ma jakom koro kawo mana juma achiel to duoke ni. Ang'e ni Jay Bonyo osewacho ni sirikal nigi maling' ling'. Nitie gima sirikal ong'eyo kuomi. Ahinya gi nyalony masani, sirikal chiko ite. Sirikal ema nyalo chiko ite nyaka e bedroom mari. To winji. To winji. Ong'e kinindo kata ka ok inindo. Ong'e ka in e ot kata kionge e ot. Koro bang' wacho mano aparo ni gima nitiere kae en ni pressure donjo kuom jakom mondo mi wang'ni osidh ng'ama chielo odhi ochung' mopogore gi en. Bang' kosetemo chung' nyadibich. Gima miyo pressure ni koro donjo kuome, Wakamba bende chalo joma ok oikore mar biro support jakom kendo nyadi uchiel nikech osechung' kode kuom thuolo malach. Taparo ni mana kaka Senior J wache, josiasa lewgi ok kier. Ok kier. Jasiasa e ng'ama lewe ok kier. To kopo nokier, to kiny onyisi ni gima ne iwacho, gima nowacho no mano ok en. Ma kane en owacho ni Kisumu to obiro nowacho ni Kisuma. I was misquoted. Nobedo misquoted. To macha mondo mi nowache ayanga godiochieng' kamacha to nitiere gima ne omiyo jakom no ok owacho gicha Kitui. Kech Kitui macha e gweng' Kalonzo Musyoka. Samoro ne inyalo ne ni en under pressure. Ni en gi pressure mang'eny mondo mi otim ang'o owach gi Oduok lwedo kocha. To mondo mi nodhi owache kocha, ong'e gimomiyo nowache. Mak mana ni gima waduogie kendo en ni 2027 bor. Pod bor. Victor, sama ne jakom wacho Kibaki tosha, nowache kuom dakika miwacho ni kowuok Serena kacha mowe Nyachae, Owe mzee Nyachae. mowe mzee Nyachae, kosekone Nyachae ni gini mari, Gini mari ma in jaduong'. ma koro wamiyi to Nyachae weni jakom ochalo ng'ama odhi e losruok matin to kogo wang'e TV kong'iyo Uhuru Park to neno ni kare gini osebaye. Koro 2027 pod bor. En bende nitiere gima iluongo ni pimo pi. Josiasa bende pimo ga pi. Nikech kapod ok gigoyo, adier makende ni William Ruto obetie kom. To ing'iyo ni jakom Ncha Kalonzo osebedo deputy mare ndalo adek diriyo. Kaeto koro mae mar adek ne gitiyo kode kata dok ne ok en running mate mare. En ang'o madhi miyo Kalonzo kochung' gi Kendo jakom? yiero mokalo cha iwacho ni nonro mar duoko mar ombulu nyiso ni Kalonzo chal ka gima ne lwete ne obedo e migawo mane okelo maduong' ne Azimio ne ni malo mopogore gi higni machien. Aya, e yiero gi te Azimio sama ne en mokwongo cha ne en kod, kaeto obiro NASA, kaeto nobiro Azimio. Osebedo kaka wacho ni ombuchi gi ikwalo. To Kalonzo ni gin godo. Koro penjruok ma jogi dhi penjore ni to kane gin nyaka gi jakom, to ere gima Kalonzo dwa dhi timo madhi miyo ombuchi gi ok kwal? Ka nyocha ne giyombo adier. En ng'at mane? En ng'at mane ma gidwa medo? Nikech koro gima jakom nyalo timo kata Azimio nyalo timo en ni to ka Kalonzo ema ochung', ng'at mane madhi bedo jalupne? Mano kendo. Dipo ni jakom nyalo yie mondo mi jalupne pod en gi teko monyalo bedo godo jalup, kech gima biro miyo bende jok ma oa Kaluo dhi go ombulu mathoth ok nikech Kalonzo osechung' kodgi kende. Victor, kanisa siasa ok en nyoyo luoro. Ok en nyoyo luoro, aparo ni senior ong'eyo wachni kabisa. E Angili kacha nitiere lemo ma ibedo godo every Saturday ma kaka juma mokalo ne aparo ni nyoluoro ne ni dalawa kacha. Koro iyudo ka ji okelo nyoluoro odi jumani, to juma machielo ipenji ni tere ng'ama ochako kawo chokruok. Koro siasa ok en chokruok ma ka ng'ane okawo to ng'ane miyo. Nitie ng'ama ji nyalo dhi e ode luorore diriyo. Kaluwore gi mbi mare. Koro idhi ng'i to kama chielo ji En pok mbi odhi. koso kaluwore gi logo. Koro nitiere gimomiyo ing'e ni siasa kinde iwacho ga ni ng'ani no support ng'ani seche moko bende kaluwore gi gimoro ma bende nomiye. Jasiasa ok chung' achung'a. Samoro nitiere ibiro winjo ka giwacho ni nokelna omenda maromo kama to adagi mondo adhi koni. Ng'ani bende oikore mar biro kelo samoro maloyo matin manomiye. To piny owacho bi ing'ene ni kae go omenda malach. Koro gibiro ng'iyo ni to kwano mane ma kogo kae to nyalo dhi yiengo William Ruto. Kech kamacha cha wasewacho pile ni e yiero mokalo nyocha ne ouko jogi. Moyuko gi moyiengo gi ka nyocha nochalo ng'ama ne nie opposition. To koro sani obet kendo ongirore. Kimiye formula mar jakom gi Kalonzo ni kende, bende dhi time gimoro. Emomiyo nawacho wach mane iwinjo kachako duogo nuoyo kendo. Kendo pod wawacho ni ka nowacho ni ka koro maduong' cha ema nayiengo kamacha, jatende, jakomne. To koro kumiya manyocha namba 3 ni, dong' adhi mana lawo godo dhoga. Koro magi ing'eyo ni William en ga ng'ama goyo siasa ma combative. Koro aparo ni jakom bende gi rieko ma en godo to gi jogo bende masume paro, nitiere kwano ma nyaka bi gore kae. Ni kopogore gi Kalonzo bedo running mate, bedo ng'at madhi flag bearer, flag bearer. Jomage kendo minyalo om ka e manyalo medo, nikech giming'iyo ni kadipo ni Kaluo ncha ne ok ogoyo ombulu te, to macha nyocha ne wan gi wuon arus. Tema jodalawa ne ok owuok oko mondo mi odhi okow wuodgi kadhi kawo nyako. Koro sani ma waonge wuon arus ni, bende jogi pod biro wuok kar romgi mondo mi gidhi gigo. Magi gin mbaka ma pod biro gore. To adier mantiere ni 2027 lach. Mar ariyo, Victor, mogik, josiasa bedo ga gimoro miluongo ni hidden card. Samoro gimiwacho sani ok e gima timore. Taparo ni ok bende inyal expose ng'at madhi chung' chon kamano. Pod lalruok biro bet ma samoro iwinjo ga kilando ng'ani kodong' kata mana juma achiel kata dwe achiel to campaign chakore. Koro pod nitiere gik mabiro timore ka mang'eny. Nitiere jok mabiro ya kocha to duogo koni. Nikech komachielo kocha bende ineno ka Ker William Ruto, President William Ruto gi Rigathi Gachagua bende jolaro onget. Ng'ato ywa onget koni. Miyudo ka Rigathi Gachagua chalo gima dier ng'eye koyo chamo. Owacho ni William oseywa onget malach koni. King'iyo Mudavadi bende gi Rigathi Gachagua to gi Moses Kuria bende gin bende ei Simba kacha giyware kama iwinjo gidakieno. Koro ywaruok gi giruruok gi tudruok mang'eny gi kochomo koni eka biro ng'iyo ni to saa mane, kech ok apar ni en e interest mar Azimio mondo mi giland flag bearer margi sani ma joka oseng'eyo. Idhi chak manyi yom yom mare sani. Idhi chak ng'e ni to omenda moiko mar campaign chalo nade. Nikech Victor, siasa mar mondo ichung' president ok en gima yot. En gima dwaro omenda ma kore lach. Omenda mar campaign mane moiko machalo nade. Gigi te jogi biro ng'iyo. To adier makende ni chalo gima jo Wakamba wang' ni to ok oikore ni Kalonzo nyalo dhi chak siro kata ka ok mana jakom to ng'at machielo, nikech kane pod yiero mane obiro ni nochopo no, ne ji ok odhiye, niwinjo kowacho ni sani an gigni 46. En ang'o koso ane janeko mondo achak achung' gi jakom, to nochako chung' gi jakom kendo. Koro neno mane jakom timo cha kisiasa to en neno mar adier ni Kalonzo osebedo ng'at ma mwaminifu, osechung' kode kuonde gi te. Lakini e siasa, jasiasa ng'iyo ni interest mare, jakom kowene Kalonzo to en to ang'o moyudie? En ang'o modhi yudo kuom Kalonzo ka? To VOJ, apani kata bed ni wanyalo wacho ni piny pod okinyi, ni weche nyalo lokore kochomo kuma koro yiero idhi time 2027. To nitiere adiera ma bende nyaka wang'e. Kopogore gi wawach ni koro Raila Odinga owacho ni ok odhi chung'. Kaka koro sani koro igoye debe kendo iyoyo ndere nowacho ni ok odhi chung'. Kalonzo ema dhi chung'. King'iyo Azimio, ng'awa kendo madichung' e kom tend piny kok Kalonzo? En mana Kalonzo no kende maneno ka en mana Kalonzo kende. Nikech adiera makende en ni Martha Karua nokokel nikech kura manodhi biro. Martha Karua nokel nikech nodhi loko kit siasa mar Raila Odinga. Nikech kaniketo Raila Odinga to gi Kalonzo Musyoka, mane manobedie 2013, to chako bedie 2017, to chako koro bedo 2022, mano ne formula ma ji te noseng'eyo. Nidwaro ng'ano madhi loko ang'owa kit siasa ma jakom Raila Odinga ne goyo kochung' jatend piny. Nigeno ni Martha Karua ni kobiro to nitiere oganda gi moko ahinya ahinya wakeyni manyalo kot koni wang'ni ochopo kuma koro nitie miyo ma koro chopo e okom kendo nafas mapok miyo moro amora otimo ang'o ochopie. Koro watim nade wamiye kura. To adiera makende kineno kit kura mane Raila Odinga oyudo to gi William Ruto oyudo, pogruok e kindgi ne en mana kura 233. So e Azimio ka e Jodito mag Azimio maseneno kawuok motegno en kiwe Raila Odinga en Kalonzo Musyoka, en Martha Karua ni, en Eugene Wamalwa, Oparanya bende ocha aneno ka mienjo. To gi bende aneno ka Wajakoya chien kacha to gi Mwangi Mwangi wa Iria Wairia. chien kacha. Peter Munya olal. Peter Munya olal. Nogolo wiye to chako lal kendo. Mago jomurbul. Peter Kenneth nolal. Ok wawinj kata kuma nitie, wakia kata ni nikaje. So Azimio ka e tok Raila Odinga en mna Kalonzo Musyoka ne. Kende kende. Kende kende. Nikech adiera makende. Kiwacho kata ni dwa chungo Eugene. Constituency mare ni kanye? Trans Nzoia kende. Be onge. Onge. Nikech adiera makende natembea sani gavana ma Trans Nzoia nigi pek moloyo Eugene Wamalwa wa Trans Nzoia kanyo. King'iyo Oparanya, pek mar Oparanya ni kanye? Ang' obed mana ni Kakamega County neno kende. To Kakamega kanyo bende kik iendarete gavana manie ofis. To gavana manie ofis nyicha bende oselieko ni gin koro gitiyo gi nawa gi jatend piny. So duoki mna ni Kalonzo Musyoka ni kapo ni Raila Odinga gima nyo owacho nyoro en gima nie chunye mobro timo kaka nowachono. To Azimio ni mna gi Kalonzo Musyoka kende. Kende kende. Kaka jalno ma ginyalo chungo, manyalo temo pimre gi William Ruto. Onge moro. Onge moro. Mano adieri man duk. Mano adieri man duk. Emomiyo kata bed ni wacho ni piny chon, to gibende ginyalo chako chon mondo giluor piny gi Kalonzo. Mondo giwach ne oganda ni Kalonzo ni e ng'ano mwaneno ni nyalo timo ang'owa, nyalo rakre gi bwana cha. Erokamano. Ja adiera, to bende Kalonzo biro gi gimoro, ing'e ni bwana ni kane chung' jatend piny Kenya masani William Ruto, jo kanise nodwa dhi ohere ahinya ni en ng'atgi. To Kalonzo Musyoka ni bende yo ka kanisa koni Oberie. Oberie. So imanyo ng'atno bende manyalo timo ang'owa, manyalo dhi yudho constituency manye ng'ani nigodo kende cha, manye ukone mare cha. Imanye ng'ato ma bende nyalo rakre kode on a one on one e constituency neno. Emomiyo Kalonzo ang' nobedie ni jogi dwa gole, dwa chako lande chon, oluor kode piny mondo kachopo 2027 Tosemako piny. Tosemako piny. Nikech bende gimiluongo ni international recognition bende en go. Bende en go. En go. Jambola pinje maoko gi. Gimachielo ma bende nyalo donjo kabiro luwore gi kaka William ogoyo karata mare e Central Province, mana kaka iwinjo wacho ni giywayo onget gi Rigi Ji cha. Ok ong'ere ni Rigi Ji pod biro dok bedo jalup jatend piny kaluwore gi kaka yamo fudho. Koro yot samoro uso Kalonzo Central. Nikech ndalo moko kane wan e college to lecturer wa moro ma Mkamba ne wachonwa ni dhiang' mar Mkamba kolal e Okuyu to yot yudo kendo yot negi moloyo dheno kodhi kanye, kodhi Kaluo kata odhi Kalang'o. Koro king'iyo bende tudruok gi tudruok ma e kind oganda mar Jokamba gi jo Central, ineno gimoro ma gisekelo ni Raila phobia cha. Mano ineno Rigi Ji ni gi jok mamoko tiyo godo ni nitiere kaka jakom ni emarachi. Samoro nitiere kaka jakom bende dwaro ketho kwano mantiere ka ini. Nikech samoro bende formula achiel kisetiyo godo ahinya to ok idhi timo ang'o? Ok idhi tiyo mopogore. Nyaka koro ing'i kaka inyalo loko pawono. Mar ariyo, factor machielo mane waweyo ka e ne en Joho. To Joho sama ncha ne liet mare ne ni malo cha, dinyocha nobed kacha nitie kaka nonyalo biro e equation ni. Lakini sani kaluwore gi kaka ng'ich ma ncha nodhi oywayo, koro iyudo ka onge nikech dini ne nyalo bedo ne Kalonzo machiegni kata jakom machiegni ka Joho ncha ne pod nigi liet ne cha. Nikech ing'e ni siasa ma Kenya ka e en siasa miluongo ni combative. En siasa ma ibire ga goko. En siasa madwaro ng'at ma thuon ka ji dhi kendo ka ji duogo. Kaka niwinjo wacho ni kama mbaya mbaya. Ka jakom okoni wachikre malo to wachikore. Ne ineno ka samoro jo kodhi kata mana ka Luo tiwinjo ka jakom ok odhi kode to onyalo pong'o pap. En gi mbi, onyalo pong'o pap. Koro siasa ma Afrika ok kata mana Kenya kende. Mano e kit siasa madwarore. Koro kichako ing'iyo wach mar Oparanya, dine inyalo yudo Oparanya kanyo Mudavadi ok okel malo nikech ok ing'eyo kwano ma William goyo ka 2027 ochopo momiyo omedo Mudavadi mbi mathoth. Lemo mang'eny ma en godo cha. Gi mbi mathoth mineno en godo cha, ma bende mbaka moko ncha ne gore e korido mag tekogi ni dipo ni samoro kata mana rigi ji nye ok ong'eyo lokruok mancha notimore e sirikal gi. Magi weche moko mancha fuong'ore mane gore ni embe gigi no opoye nopoye kama. Siasa ka onge gima nyalo timore, gimoro amora nyalo timore. Gimoro amora nyalo timore. Kata Kalonzo pod nyalo bedo running mate mar William Ruto. Pod nyalo bedo. Ndalo no pod ng'eny. To kata jakom pod nyalo machung'. Erokamano jomadongo, wabiro kawo yweyo nyakwara mogi jago kura. In iwuon iparo nade? Ng'ato ng'isa ka ni chal ka gima jakom no play into the gallery mar William Ruto. Noling' mana thi kod wechego duto to ne ikawogi akawa ni to onge gimotimore. Kata kamano oseyo jofwambo gi keyo ni wan chal ka gima wasomo mang'eny. Nitie gima iluongo ni interpretive journalism. Ah, ing'e Wakete into context. Kaka wanene ka nitie gima owachoga. Yes. Ka ok ochuni to ok itim ang'o? Ok ilose. Jakom notimo ang'o? Nolose. Tiende ni? Nochune. Bwana, Itieko. joredio dwa dhi winjo weche manyien. Collins Okaka kelo weche manyien lak sa 3 mar okinyi ma kawuono ka gin mago motuch e kor gwenge nyakwara Mgajwang' bed mana kete ka or ote mari machuok mar SMS ka Twitter handle marwa kod Facebook marwa mar mondo mi igol pachi kaka in bende ineno weche ma wan go okinyi ma kawuono kete mana ka. Tupange ushinde na Viusasa. Hello. Mi naitwa Mukaya Junior na kupigia simu kutoka Jipange na Viusasa. Unaitwaje? Joyce Muthoni. Ningependa kukujulisha kwamba wewe ndio mshindi wetu leo wa shilingi 500,000. Unahisi aje, Joyce? Nasikia vizuri. Mnasikia hiyo ni raha ya kukua na 500,000 wadau. With as low as 50 shillings, this is how you participate. *487*3#. Remember, the more you watch content, the more you participate in the draw, the higher your chances of winning. Uzidi kujipanga na Viusasa. Tupange ushinde na Viusasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni. Hii mwili kubwa kubwa inatuletea sida. Munatuita majina kama kiongozi, chairman, basenga, na kwa mfuko hakuna kitu. Tukikuja Harambee, please do not request for money based on our body size. Wengine wetu ni poor eating habit, mara laxity kwa gym, wengine pia ni genes tu, genes tu ya familia. Kama nyinyi ni wakubwa, ni wakubwa tu. So please do not ask for money based on the body size. Simple. Dial *811*281# to get Maduong. Ka osiep motegno kod joot moherore ritore. Nyakocha, hey, Timondo ondisori. Wayudo ng'eyo tong-gi. Ipani akia gik mitimoga. Koro wengi donje matusi na ukweli donge. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwag wende Musa Jakadala. Justice for Odi. Ng'ane ngima nyar kochia kod osiepene kaachiel kod joodgi. I am busy. Gima ruoth omiya ok anawene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwayi ni mondo imak tieja karibu to kopuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyakocha irachna e joka. Koka ite to tegore mana ka it apuoyo manie goro. Nyar kochia, tich abich ka tich abich, sa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Jaduong' nyathi josakwa. Jaber Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Radio Ramogi. Ok en gima wendo ka ilalo yier wiyi maromo e kind 100 nyaka 150 kuom odiechieng' achiel kende. Kik chandi nimar en gima timorega. Mana kamano nyakwara Mgajwang', ote mag jopiny kaka gimbe gineno weche ma watumo okinyi ma kawuono. Woshi woshi ayiego kabisa Kalonzo tosha. Germany osechung' kod jakom motegno ma ok onyal jakom ok nyal we oko. En mana ni koro to nyaka koro to omed bedo gi ngufu, obed ng'ama is so daring kaka jakom Raila Odinga, hapana bwodha. Baba nyalo rwako Ruto anytime. Achich koparo 2007 ka Ruto nochung' kode KICC to kamoro nyalo ng'iyo chien ni ng'ama osechung' kode e lweny mar kedo ne piny Kenya ka. Sele Sele wacho kamano e ote mare. Ruto versus Kalonzo ni walk over jameni. Ng'ani dhi lawo dhoge gi wuod Akamba ni. Maka Juma, nyinga en Pauline Odhiambo. Wachno kanyo ka wuok Kisumo. Vincent Yang wacho ni we are behind Kalonzo this time round. Jakom ogo kwano mariek ahinya. Moro kaendi bende wacho ni Maka Juma, Kalonzo Musyoka is en sure bet. Onyalo stand a better chance ka jakom osire lwedo. Machielo kaendi wacho ni Maka Juma, siasa mar 2027 to jogi ochako chon manade ni yawa. Ok giwe kata mana ng'i sava gima notimore last year. Aito machielo kaendi wacho ni wuoth mar abora ichako pang kawuono. Kinda, kinda, kinda. Kalonzo nyaka koro ket kinda, obed gima waluongo ni national appeal, to ma kide konye mbele ka. Machielo wacho ka ni Maka Juma, nengo mar mo ni malo mokalo. Onge tiende mondo jatend piny Kenya wach ni odwa duoko chien cost of production, to nyaka ong'e ni diesel en achiel kuom gik makonyo e weche mag production, e weche mag pur ka. Koro chalo ka nono. Okay. Mano ote mar Bruce Odhiambo, erokamano maduong' ahinya. Kang'iyo SMS ka, Abdalla mar Katito, amor gi chenro maru. Jopiny nyaka bed mariek. Oseti kodwa kod josiasa mar loso mwandu. Okay. Ng'ato penja ka Nyarawila. Nyarawila nitie kodwa ka. Kata kamano kaluwore koda dich ma ok nyal geng', wanabed kode e chenro mamoko nyakwar Mgajwang'. To en kodwa, en bende oluwo chenro ni endi kokalo kuom yore ma opogore opogore. Watimo mos makende, erokamano ahinya. Branwell Odhiambo wacho ni loud and clear from Eldoret, Maka Juma. Wach mar Kalonzo kaka jakom no owache ni akadho kama iuse gazet moro but Uganda Street ka. En e mbaka motuk kawuono Eldoret ka, chal ka gima gino okelo koyo ne jowa makoni gi. Daniel Owiti wacho kanyo ni Kalonzo is a sure bet. Gima jakom nyaka konye timo en wuoth e piny Luo mangima mondo chak use chon, one kaka onyalo mako ground chon. Ma nyalo biro konye. Maka Juma, e wach mar pek mar ngima to aneno ka bunge mar piny Kenya kaka Jay Bonyo osewacheno ema an gi ratiro. Josiasa mag Azimio gi olowa e liete koni, ema ginyisowa kaka pek mar ngima ni malo, to ka gidhi e bunge to giling' thi kama tuo. Omuon ga dhogi gi selotep koso nang'o? Pena Jay Bonyo kod governor in waiting. Nyinga en Meresa Kinyi, wacho ni an Mombasa. Victor, ber kabisa kendo amor ahinya kaka usebedo ka ukolo weche mopogore opogore. It is not for the interest of Azimio kod Kenya Kwanza maduoko pek mar ngima chien. Pare gini, koduok nengo fuel chien, Azimio dhi tiyo gang'o e yore mag go siasa? Upenjo penjo kanyo. Weche thoth kanyo nyakwar Mgajwang'. Abro weye gi kanyo. Ka en kanyo saa 3:07 mar okinyi ma kawuono. Ramogi FM miyi weche manyien lak saa 3 okinyi ma sani. Gibiro duogo bang' dakika maromo 4-5 kama. Wachak kodi koro, Governor. Jopiny owuoyo, gimbe kaka gineno gik moko. E jopiny wuoyo adier mantiere ni ngima pek to pod odhi medo bedo mapek. Mano e adier makende. Mana kaka Moses Kuria ne wache, pod odhi medo bedo mapek nikech jogi oyudo ka plan mane gin godo opogore gi kaka gik moko nie ground. Koro pod odhi medo bedo mapek. E wi wach Kalonzo Musyoka, nitiere gimachielo ma senior J wacho to anyalo medo gimoro matin e wiye. Wach mar international community support. Ing'eyo ni siasa ma Kenya kae bende nitiere pinje ma wan godo mosiepe Kenya ma thothgi gin en pinje jowagunda ma bende lwetgi nitiere kendo bedo ga e yiero ni. Koro biro luwore ni to jogi ka gigoyo karata margi lwetgi ni kanye e gini. Nikech gin bende gin ga gi influence e ombulu ma pacho ka. E biro ng'iyo ni to lwetgi ni kanye. Kuom ranyisi ibiro ng'iyo kitugo ma kaka piny Amerka osebedo ka jotugo pacho kae kotelnegi gi jambetre margi. Temo nyisi gik mang'eny ni jogi gin be gidwaro pinje manyalo take interest kata ng'at mobetie komno bende nyalo ng'iyo interest margi. Koro Kalonzo osebedo gi experience mathoth kaka diplomat ma samoro use nyalo bedo ne joka ne pinje ma wagunda gi mayot. Koro biro ng'iyo jo wagunda gi be ng'iyo ni to kinda William Ruto gi Kalonzo Musyoka ni ere ng'at manyalo ting'o interest margi e yo mayot manyalo miyo ponono dipo ni osiep mosebedo e kindgi ma koro ber gi William Ruto ni bende giikore mar weyo William Ruto nikech ing'e ni support margi kata mana e weche mag yiero pacho kae gi weche mamoko ok en gima inyalo golo e yo mayot. Mogik aparo ni bende biro luwore gi kaka bende gi fix IEBC nikech iwacho ga kinde duto kae ni ombulu ma pacho ka ok odewo ng'ama dhi goyo ombulu lakini jakweno e jakweno no teko mar ng'ado wuon loch teko en mar jakweno. Teko mar ng'ado wuon loch bende ni ka jakweno ka. Koro ma bende luwore kaka gitugo tukgi ka IEBC kae nikech ombulu matugore Kenya ka iyudo ka thoth tugo mang'eny ok ni e polling station kucho. Tugo kosetiek e polling station to nitiere koro kaka tugo notugore ka IEBC kae. Iwinja kama commissioners gintie to gi mamoko gi. Koro ma bende biro ng'iyo ni to lwet Kalonzo dhi donjo ka IEBC kucho machalo nade to gini bende dhi chakore kochakore gi commissioners midhi yiergi. Rawene senior. Senior, goye wiye. Apa ni oganda wa bende paro ni chalo ka gima gin gi olo moro e chunygi nikech mana kaka nyicha wawacho higa juma mokalo ng'enyne tinde kiwinjo redio mar Ramogi to chalo ka gima dhano bende ool. Dhano wacho ni to wuodwa ni osechung' mang'eny to jogi maya maya gini, jogi tame atama gini to nyaka karang'o. Emomiyo apani wach manyowuok nyoro Bondo ni Kalonzo ni ema dichal ka gima en. Ng'eyo to ang'eyo ni josiasa mathurwa to juma ni to kendo gi weekend e liete gibiro pingo kendo gibiro tamore. Nikech wadhi konyo jakom go lweny malo. Nikech ing'e ni jakom ne ohala kende ma de giloki. Onge ohala mopogore ma jasiasa ma Kaluo diloki mopogore go hand Raila Odinga. Iwache malit. Mano adiera makende. Nikech kokouso Raila Odinga gi gima odwa dhi timo ne Raila Odinga ma bende pok waneno ka gitimo. Tang'o ma dowach ne jopiny? Mana yany madongo dongo. Raila Odinga ni ema ng'ato wuok to koni na an gi Raila Odinga. Samoro Raila Odinga kata yueyo Dubai. To na an Nairobi to ne wan gi jakom to kona oro mos. Ukawo. Nikech kok owacho mano to onge gima jopiny biro timo ang'o biro winjo. Mowach ni picha mana ago kode donge uneno. Koro bedo ni weche mag Kalonzo gi kapo ni mana kaka nwawacho ni ka ok ochuni to ok ilosie. Ni loso mar Raila Odinga e wach Kalonzo ni biro dhi thago josiasa mang'eny Erokamano. e thurwa. To ang'e ni e juma ni gi weekend mabiro to nyaka gipingi. Nyaka gipingi ma gibiro wacho ni jakom pod otegno, jakom pod nigi nafas, to ni jakom ma bende en adiera ni jakom kende ema pod nyalo chung' gi William Ruto. To adiera makende kendo VOJ en ni ka Raila Odinga odhi gi William Ruto e debe kendo, to ok aparie ni nitie mbinu madigol godo William Ruto. e kom sani. Afrika wa ka ng'ama ni e kom mosebetie higni 2, higni 3, higni 4, higni 5 gole tek. Emomiyo ineno kaka katiba wa nowacho ni nyalo bedo mana jatend piny Kenya kuom higni 10. Chamo 5 mokwongo, aeto kapod iber ber kata jopiny koyieri kata king'e kwelo tinuoyo 5. To tok mano to ok oyieni. Nikech ng'ato kosebet e komno, bwana gino lungore. Nitie gik mang'eny mobirogo. Ma iparo apara ni idwa weyo noyombi tek. Ne 2007, it is on record, Raila Odinga noyombo Kibaki. To joma noluoro Kibaki nokone ni kik ing'am kata dhogi. Ling' thi. Ling' thi. Oted gini. To donge ne giswaye in dier otieno. So, ng'ama nie kom golo tek. Kalonzo Musyoka nyalo bedie maber berie. Nikech mana kaka nawacho, nitiere gik moko ma bende goyo kwan e siasa tikone, ka wachungo ng'ani, to jok manohero ng'acha moko, wanyamaye 10 moko kuom ji 30 ne ka. Kwachungo ng'ani, to kuom ji 30 ne kande, wanyamaye 15. Koro nitiere gigo mitimo ang'owa, ming'iyo tigo godo kwano. To gavana owacho gimoro kama important. About Hassan Ali Joho. Ma bende miya asika penjoraga tinde ni to ang'o manodhi marach gi Joho ni. Nikech Joho ne en wuoyi mapani nwaneno to wakoni ka e Raila Odinga moro manitie. Nikech Joho nosebedo gi huma to gi mbi moro mane kata Nairobi ka e unyalo luonge rally to obiro to dhano chokore mang'eny. To bende en deputy party leader mar ODM. To sani higa achiel nyaka ne go ombulu. Deputy party leader mar ODM ni wan waneno mna Oparanya kende. ODM ne nigi deputy party leaders 2. Makia ni jo ODM bende osega penjore ni to deputy party leader wane. Kata mna birthday mar Oburu Koginga. Birthday adeya. Oburu ja ODM, life member, to bende senator mar ODM. Kendo senior member. Senior member. Mar party. Nyoko bire. Waneno activities mang'eny makata mag Azimio. Onge. Ok obi. Tadiera makende ni en e boma ka, en Nairobi ka, an ang'e kuonde manenega, entie. Ang'o mane otimore? Apani magi bende penjo ma jo ODM ber ka duoko miyo jopiny ni to deputy party leader gini ni kanye. Nikech kata mana Mombasa onge maandamano mwanene kotimo ang'owa. Kotelie. Kotele. Kata mana Nairobi ka. So nitie penjo mang'eny mapani ka koro ichako go kwand 2027. To nitie jogo mane nitie lai mambele ok mana kata 2022 kende, kata mana 2017 to gi kata 2013. Manyaka wapenjre ni to ang'o mane otimogi? Ang'o momiyo gindhem dhem? Ang'o momiyo ok wawinjgi? Nikech ing'e ni siasa sama idhi laro tend piny Kenya timanyo ji te. Emomiyo nineno ka William Ruto ne dhi manyo Wetangula, to manyo Kalonzo, no, to manyo Mudavadi, to manyo Mutua giri, to manyo Kingi giri. Jok ma wan kisiasa wawe ni ndem ndem, lakini manyo gino. Nokelo ne kwan moko nikech Amazon Kingi kano wuok Kilifi to gi chama ne mar pacha to nitiere ji 2000 3000 moko motimo ang'o mowuothogo. Jachap chap wa Mutua ni bende Ukambani ka nitie joge moko mowuothogo. Wetangula kati koni ni en buy one get one free gin gi Mudavadi to nitiere oganda ma Bungoma mane gitimo ang'o ma giwuothogo. Koro nyaka imany jogi te. Emomiyo kwand Azimio ma 2027 nyaka penjo moko bende penjie ni to jomoko gi ni kanye, jok mane tek tek yegi ne gilal kanye. Nikech ineno ka kata ka gavana ma Kajiado Lenku nochung' gi ODM ka jo Jubilee otamo tiko moyudo. To sani okoni en bende koro loso party ne miluongo ni Ma Party of Kenya mar riwo oganda jo Masai Nikech owacho no bende en gi lek mare. Kata lek moko bende gin lek mabogno, lakini en gi lek mare. Ni chieng' moro dwa chung' jatend piny Kenya. So nyaka imanyie jogi mondo uriw gi dichiel mondo ubed piny to uwinjru. Emomiyo an kata igo kwand 2027 mar Azimio ni, to pod an gi penjo ni Hassan Ali Joho, Governor 001, nolal kure? Idwa go wiye matin. Adwa go wiye matin nikech Dakika ing'e achiel ni kende. Senior kelo chuny wach. Koro ok anyal weyo odhi gi chuny wach ni kamae nikech gima owacho ni king'iyo kata mana Turkana ma nyo jakom odhiye, ineno kuma gavana ma Turkana osechomo. King'iyo Trans Nzoia, ineno kuma gavana ma Trans Nzoia ochomo. To Victor, gima ni kae, kapod iwacho waweyo kata mana higa 10 ni kende, to niwinjo mbaka moko mancha gore chien kacha mar medo term limit ka. Tiende ni jo William Ruto neno ka 10 ni kende tin. Tin. Winja, 10 ni to gineno ka gisesoyo ofuku ma ma tin ma William Ruto king'iyo kaka opposition himself mochalo president mar Africa, king'iyo kata kaka nyicha ne kaka nyicha ne oloso loka, tineno ka en ng'at ma par ni oreme arema. Koro ipenjori ni to 5 ni to dimaye nade? To koro kapok ipenjori ni 5 ni dimaye nade, ng'i kaka ineno osechako organize ode. Ma en ng'at mane odonjo e pap, tineno ka sani olose weche mag grassroot elections mag UDA. Tiende nodwa chako ojipanga miwinjo kowacho ni kata odok kech ing'eyo weche mag nominations gi jakel ga weche Wedeyo mag koni mang'eny. Wedeyo mang'eny. To owacho ni we wedeyo wedeyo gi obi sani mondo warakre kodgi. Mondo mi ka gikuchocho to ok wadhi timo gigi modeko. Seche gi Azimio pod ok losi, Azimio pod oling', gik manyocha nokethore ka pod odong' kaka odong' gi gik manorochore ka. Tineno ka ng'ani to already ywe ode, mano onego bed ni sani Azimio ema osechako ywe ode sani. Koro ng'at ma kama, in tidhi yombe gi mbinu mane? To already 10 cha ema asewacho ni tin ne, modwa mani medne 5, mede moro masanja. Koro adier mantie ka ni Azimio kopogore gi Kalonzo kende, to nyaka gigo kwano, nyaka yaw wich, mopogore gi yaw wich awicha nikech ma William ma ok Ruto, I mean, ma, ma ok William the Uhuru, president. to ma bende ok Kibaki. Ma William the William the president, ok William mane obet abeta. To William owuon ema isewinjo ka wacho ga gi dhoge ni ka koro mache mane gin gi deep state ema ne gin gi joka te te mana aruchora kodgi kamacha. Koro sani ma gigi nie lweta, obila nie lweta, deep state gi te nie lwete. Ere gima jogi dhi tiyo godo mondo gigole? Koro en aena gima odhi moloyo bedo abeda gi Kalonzo kende kaka jachung'. Gino pek maloyo Kalonzo. Anyiero kaka samoro William Ruto Dr. samoro kolose weche gi duto ni kamacha ema nanyoro gi e kamacha. Ma bende koro gibiro nyalo koso ma dhi lawo go dhoga. Koro ok oyot. En gi confidence moro ma malo kabisa. Nyakwar Mgajwang' paw siasa weche gi ng'eny mokalo. Mopogore kod mano, siasa to mit longore e lep kendo joma ong'e pango wach ong'e pange ndi. Kata kamano tinende oganda miche gi miche nigi midhiero kaluwore koda bura mane doho koro nong'ado mar golo oko joma osebedo kogedo kendo jot e pap kata e lowo mane en mar kambi mar East African Portland Cement e pacho ka. Chenro ma kamano mar muko osebedo ka dhi nyime ka ochwe wang' kod apisa madito mag obila mag majoni kata obedo ni josiasa mawuok e gwenge ma kono osebedo kawuok oko mar kwa sirikal kokalo kuom tend piny Kenya William Ruto nodonjo e diere one ng'uono one kaka onyalo chiwo ng'uono ne oganda jo Kenya gi. Mago duto pod ok onyago olemo. Kane odonjo e telo nowacho ni sirikande biro thiro weche moko mag muko aoyaye kendo ka gimoro itimo itime gi nyadhi mar dewo ngima dhano. Mano pok otimore nyakwar Muge Jwang'. Ma kaka jopiny nyocha loso kar koda chenro ma osebedo kadhi nyime mar muko udi ma oger Machakos County. Hiyo nyumba nilikuwa nimejenga through hii nduthi, nimesave for 5 years. Ile nimejenga ndio nimeoa, kwa sababu hii nduthi nilikuwa nimejituma ndio ni save pesa nione tu nikiwa na future poa, lakini saa hii niko hivi sasa, nimeachwa hivi. Sasa hata nakwambia hatuna mbele na nyuma. Juu unaona mwezi mahali huko, hatujui tunaenda wapi. Tunapanga tu vitu, uone vitu vikiwa vimepangwa. Unajua ukipanga vitu yako unaweza pigia mtu akutumia kitu kama utu, Mungu anajua tu. We are being taxed hiyo levy ya bado ya housing, ya affordable housing. Wakati umeniangushia nyumba yangu, nimespend 5 million, nimespend 10 million, nimekopa kwa bank na bado nyumba yangu umeangusha. Tena naendelea kuchangia ule mradi. Kusema kweli, ukweli uko wapi? Mano e kaka weche chalo nyakwar Mwajwang'. Japiko no wacho ni osebedo kochodore, ochiwore kendo otuonore mar neno ni obedo gi wi tado moumo wiye. Kata kamano sani koro ok ong'eyo piny ochame kaachiel kod jokenya moko buora. Jay Bonyo, weche mag lowo magi gin ok gin mokwongo. Unyalo paro ndalo moko Mavoko ka bende ne osemuke udi moko mane iwacho ni gin e lai mar ndege. Nairobi ka weche thoth. Metropolis mar Nairobi bende weche thoth. Nairobi karafuu. Nairobi karafuu wuora. Lit ndi. Ang'e ji mang'eny ma nigi title deed to lowo to onge. Eh. Title deed in godo e lweti. Kendo kidhi tineno kuma bikone ni nonego obedie. To lowo to ionge go. Title deed moa Ardhi House ka. Moa Ardhi House. So adiera makende mokwongo VOJ en ni ng'eny lowo miuso e Nairobi Metropolis ka ahinya ahinya gwenge ma uka kiwuok awuoka Mlolongo midonjo Kitengela miridori Isinya bende sani awinjo gisedonje. Kendo kiwuok Mlolongo ka e kidhi michopo Athi River michomo Daystar michomo Small World giri kidhi mbele Lukenya giri weche ng'eny. To gimomiyo weche bedo mang'eny ka en ni lopegi kuom higni mang'eny kane pok devolution obiro ne gin lope mane gin agina kanyo. Ji nok ogedie, nok ong'e ni wegi en ng'a. So ng'ato ne dhi to penjo ni hapa kuna mtu tikete fence tirito dweche 2. Ka onge ng'ama openjo ipimo godo yamo. Ipimo godo yamo. Then kisedhi te kidhi loso title. To office lands bende kidhi to en mana ni in gadi idwaro kanye titimo ang'o atimiyi. Adiera makende VOJ ya sanya sa lowo ma koro imukone en lowo mar East African Portland Cement. To East African Portland Cement ni kuom higni mang'eny ok osebedo katimo maber. To bedo ni nok gitimo maber ni nomiyo giwe kunyo kuonde mane gikunyogo. To ka koro lowo osebedo ni onge gimitime higni 10, 12 to nitiere brokers ma bende biro abira to ahinya ahinya gi target ga SACCOs to gikoni wan gi lowo kamoro ka biuru watim ang'owa wausnu. To VOJ ibro dhi office land mitim search miyud green card mar lono. Ibro yudo ka everything nikech office lands ka ema nitie jo black mapok odwaro oyudie. Tiyudo ka clean ler mitim search ma idhi to kendo gidhi nyaka e court. Court registry bende ging'eyo. Nikech samoro ibro koni to loni samoro case ni nitie ang'o court. Nyaka e court registry ka dipo ni nitie case to tim ang'owa ogol. Miyud ka loni ler. Michul pesani to VOJ migedi midagie chieng' moro achiel eko biro rambai kaka koro ramba jogi. Nikech brokers to brokers gi ok ti kendgi. Gitiyo nyaka gi jotelo mag ang'owa mag siasa. So MCA nitiere pesa ni migolo no nitie ma MCA timo ang'owa yudo. Kendo ibiro yudo ka chieng' moro MCA kalo kanyo kugedo to moso uto koni karibuni sana. Hata nyinyi ndio mtatusaidia. Hii hapa mali imekuwa tu ilikuwa ni mali wezi wanajificha. Sasa mmekuja karibuni sana. Tutaendelea mambo ya si. To kata ka Kenya Power bende jo black go nitie. Nikech mondo iyud kaka stima ikelo ni e ot. Mondo ikuny kata borehole. Nitiere papers ma nyaka ibed godo. Ma nyaka gi verify. So jogi makosa ok en margi. Makosa mokwongo en kar Ministry of Lands ka. Nikech mondo iged kamoro, isetimo search, miyudo ni title ler, michulo pesa, michulo stamp duty. Momiyi. Then banks bende nigi makosa nikech samoro gedo mang'eny gi bende ogedo ang'o gi loan. To kitero title ni e bank. To bank bende koni akona ni title ni ni ler, gitimo ang'o gimiyi pesa loan. Nikech abed ni wan e piny mariere, te ni kitero title kata bed ni jogi otimo karafuka. To bank nyaka bed gi systems matimo verification maber ma title moro amora moternegi To ging'eyo bank nigi pesa bwana. Bank otudore. Tiyudo ka banks moko bende mitimo ang'owa ichiemo godo e gigi. So shida matimore Mlolongo, matimore Athi River to kata Kitengela bende samoro timore ga mang'eny. En aena ich lit mar dhano. En aena ich lit. To ng'enyne jok monyiewo gi ahinya nyaka ka naneno jogi nonyiewo gi sako moro. Jotendgi ma i sako go bende otimo ang'owa? Ochieme. Ochieme. Eh. Nikech approval mar plan mar ot Nairobi ka gidwa gede Eh. nyaka idhi City Hall ka directorate mar physical planning, Planning. nyaka approve gedo nyaka itimre jogi no jogi no approve gigi te ma mano koro Machakos County eh. Nikech sama MCA involved to jood bura moko involved tigeno ofis governor bende involved nikech chiemo michiemeni ng'ato ka ng'ato nigi lemo mare pesa ni migolone e, tupatie hapo 25,000 ndio tukuharakishie. Ng'ato yudo 5, ng'ato yudo 3, ng'ato yudo 4, ng'ato ineno. So East African Portland en achiel kuom migepe ma sirikal wacho ni ok osetimo maber to idwa manynegi ji giwegi. To achiel kuom gima bro attract investor mabro nyiewo East African Portland Cement nikech lo to gin go kata KCB Bank nyande giywarego en ni bro ng'i ni to assets mag-gi gin mage. Gin mage. To ka koro lono nitie tineno ni kanyiewo kambini to loni bende mara bro bedo maber. So sirikal bende timo mano mar daro jogi mondo kambi mar East African Portland Cement ndhadhe otim ang'owa odhi malo. So ok kata ka kende pod ibro muk ji mang'eny nikech area mar Athi River ka e East African Portland Cement sirikal nomiyo lo mang'eny. Nomiyo lo mang'eny kabisa. Koro jomoko gi tho e makosa ma ok margi. Ok en makosa gi, makosa en aena ni sirikal ma wasebedo godo gin sirikande moko osebedo notimo ang'o orie long'o. Joma tiye sirikande gi bende osebedo jok matimo ang'o ma jo black. So ka giyudo nafas mar loso pesa to gin giloso alosa pesa mok gijali ni higni mabiro gi ang'o mabiro timore ne jogi. Be nitie yo moro amora ma inyalo dar ni inyalo dar godo jogi nikech ng'eto ogol gi kot tarik 9 tang'e ni kane nitiere yo kono president nowacho ni joma ne oyako lop sirikal ibiro dar. Kane gidonje telo unyalo paro gima notimore Nakuru cha ma bende ne en OCS koso ne en police commander Police commander ma Nakuru. mane rigi ji oywarego kabisa ni kata kudaro jomoko do it in a humane way kaka idaro godo jogi koni bende nyiso gima sirikal ma odonjo manyien ni nochung'ne. Victor, sirikal chalre. Pogruok mana jo, pogruok bedo ga mana kapok gikawo sirikal ka sama pod ji wuoyo ka ni oko ka to sirikal kite te chal. Pogruok ahinya biro ka sama pod ilombo japiny, lakini king'iyo kaka sirikal operate tibiro nwang'o ni sirikal nyalo mana bedo maber kodi kapod ok idonjo e iye. To kisedonjo e iye, kite kata kit lawe chalre. Kit sirikande gi te madonjo gi maluwo machielo cha onge pogruok malach matimore. Ne waneno muko kata mana mane otimore Nairobi ka kinde moko, sama ne corona koka ne ochuo chieng'. To kendo joma ne ogoye koko ahinya, kinyalo paro ne en around Mwiki. Yes. Yes, around Mwiki kae mano omuke ute mang'eny mowe ji e koyo sechego. To jok masani, sirikal masani muko ute ni e sirikal mane ochung' mowacho ni jok manyo omuki sa corona ni nye ok onego bed ni imuko gi sechego. Mak mana ni koro sani to gin ema gimuko. To penjo maduong' ka Victor, abiro mana ng'ade matin Yes. nono. Nitiere wach moro ma ochoponwa ka en ni jagoro maduong' mar KNUT Collins Oyo okinyi ma kawuono masira mar wang' apaya ojuko. Kata kamano ok ohinyore ka nyamburko mare nolokore kane gitemo kwepo jariemb apiko moro e gwenge ma Kombewa e apaya mar Kisumu Bondo. Nyanza Regional Traffic Enforcement Officer RTO Alan Mwangi oyango wachni okinyi ma kawuono kowacho kanyo ni jariembo mare kaachiel kod Oyo duto ne otony ma ok ohinyore. Owacho kanyo ni jariembo no nohinyore e masira mane otimore okinyi ma kawuono ka SG Collins Oyo olaw godo e od thieth okinyi ma kawuono Ka Oyuu ne wuok pacho ka odhi e paw ndeke ma Kisumu kama nonego bed ni obiro Nairobi ka. Wach madonjonwa okinyi ma kawuono nyakwar Mgajwang' en ni jagoro mar KNUT Collins Oyuu okinyi ma kawuono masira mar wang' apaya ojuke ka nyamburko mare ne olokore ataro kane gitemo kwepo tuomo jaapiko moro e gwenge ma Kombewa e apaya mar Bondo kidhi Kisumu kata Kisumu Bondo Road. Wach ma oyangi kod Nyanza RTO Regional Traffic Enforcement Officer Migosi Alan Mwangi ma bende owacho ni ji ariyo manyo nie mtokano mano jariembo mare kanyakla kod jagoro maduong' mar KNUT ne ok ohinyore. Mamoko wabiro dhi nyime kod miyi lipot kaka gimedo choponwa e odwa mar kawo weche manyien nyakwar Mugajwang' ka ineno tipo mari mar Ramogi TV mano e picha kaka nyamburko nyolokore nyakwar Mugajwang'. Jariembo mar apiko no ema nyo ohinyore e masira ma otimore okinyi mano ma kawuono ka SG ne ringo mar lawo ndege mano onego bed ni koro oidho kowuok e paw ndeke ma Kisumu International Airport ka nonro dhi nyime e masirano. Wakwayo chang mapiyo ne japiko manyo ohinyore e masira ma kamano kaachiel kod bende wamedo kwayo ni wabedo gi arita maber kendo motang' ahinya wang' apaya kinde ka kinde sama koth bedo mang'eny kama kamoro gima dho wagunda luongo ni visibility mar ndara kamoro bedo manyap ndi. Ka ok kamano nyakwar Mgajwang' mane wach ma ochoponwa e odwa mar kawo weche manyien. Med mana ket Ramogi TV nikech ka ok inene ka ok iwinje ng'e ni ok otimore. Kotuch kama wan ema wabedo kode mokwongo tik tik nikech wan gi wengewa gi itwa oko mar miyi wach moro amora matimore e alwora mari kete mana ka. Gavana, we amiyi thuolo koro ka watemo kwayo chang mapiyo ne japiko mane ikwepo tuom gi mitoka mane oting'o jagoro maduong' mar KNUT Collins Oyuu. Adwa kwayo ne jagoro mar KNUT migosi Collins Oyuu chang mapiyo kendo ne jogo duto ma ohinyore e masira ma kamano walamo negi Obong'o Nyakalaga mondo mi omigi chang mapiyo kendo wago ne Nyasaye erokamano ni giwuokie masira ma kamano ka gingima. En gima kawo teko mar Nyasaye mondo mi obed kamano. Kaduogo Victor e chuny wach to nitiere penjo ma apenjora matenore gi gima Senior J osewacho. To ere gimomiyo gini kawo thuolo malach kama? Jogi nochako gedo e loni 2011. Nyaka sani gin higni maloyo 12. Nyocha kambi mar Kenya Portland Cement East ne, Africa. East Africa Portland Cement ne ni kanye kuom thuolo gi te eka nyo gifwenyo ni lobni lopgi. Victor, ma en oyuma matimore ga Nairobi ka mangima. Ma ibiro yudo ka ng'ato uso ni lo, iomo materials miketi, kendo idhi timo search e ministry mar land kama ongoke gi thothie kendo gintie nyaka sama wawuoye nitie joma wuoye gin ka gidhi ministry mar land tiyudo gi mana piny kacha gin giywe ywe gipenji mana gima chandi kaeto ma ng'ani kel ma giger ute malich machalo kamacha kambi mar East Africa Portland Cement ni ne ni kanye kuom thuolo mar higni 12 ma koka ne giwuok. Aparo ni gima nyo onego bed ni timore ni kapok gidaro jogi nikech nyocha giweyo ma jogi otero otemo ogero utegi nyo onego bed ni gichulo gi mondi nikech gima miyo gichulo gi ni nyocha ne giling' ing'e ni nitiere kuonde ma kidhiye Victor tiyudo ka oketi posta moro ni lowo ma kama e ok onego usi land, this land is not for sale. Bende gima kama ne gidhi giketo ipenjori ni to bende signboard machalo kamano bende ne gidhi giketo mondiki ni puodho ni en mar East Africa Portland Cement kik usni ni to ne gikete higa mane nikech kata kuonde mang'eny kidhi e Nairobi ka tibiro yudo ka ng'ato nitie ongoke ma ka gineno lowo moro amora mantiere mayweyo mayweyo kata idhi mana but Kilimani police station kae sani tibiro yudo pap moro kanyo tiyudo ka nikech ji ong'e ni pawni ji gete mang'eny Jomiluma. Jomiluma nigi siem manyalo bath uso ni ma ng'ani biro ten bath ka police ng'ani dhi wuok ni a chon cha ne en bungu tineno kobete oler koro penjo gimpenjori be nyocha ne giketo gima kama e puodho machalo kama koro koket ni warning ma kamano to pod idhi inyiewo lono to macha en gima ineno ineno pod idhi inyiewo lono koro inyalo wacho ni a iting'o osigono nikech ing'e ni be iwacho ni kiawa kata ignorance ok inyal tiyogo e doho kor mar yiengo kata mana siro case mari. Yes. Nikech ibiro penji niya, ibiro wach niya ni in trespass e lop jo kata mana jomogedo gi ibiro wach ni koro u trespass. Yes. E lop kambi mar e lop kambi mar East Africa. Aya. East Africa Portland Cement ni jok mane ogedo kagi nyo wacho Ni ne gichako gedo 2011 lakini ne gichako chich 2018 ka gineno ka jodito mag geche mag East Africa mag kambi e jobayo kanyo to penjo penjo kanye ka gichako chich. Matieni macha ne higni chiegni 6 7 ne gineno ka ng'at mokwongo gedo, ng'at mar ariyo gedo, ng'at mar adek ogedo. Tiende ni nitiere jok ma gin be samoro gitudore manyicha ne pod wacho ni we pod wachok omenda malach, we wachok achoka, wachok achoka. Kose gik kama koro giromo, kok itimo ang'owa, kok idhi muk jogi. Nikech Victor gima lit ka en niya, samoro ng'ato mondo ing'e ni mondo ng'ato ger nyaode moro en gima okawe kungo malach. Ma samoro ng'ani otuonore ma nwaneno kata gik mane timore Syokimau ndalo mane imuko. Ma samoro ng'ato osienyre matho. Shock nyalo goye nikech mae gima ne samoro chomo retire mare, retirement mare. Samoro bende mae nodhi oketho gire moro. Kata samoro gima ochule ke samoro iyudo ka ng'ato tije moro okethore to wacho ni an matin ni wadhi amany go kama anyalo betie bora ni an gi kama chwe e wiya. Mondo irit ma ng'ani gedi nikech mae gima timore Nairobi ka. Jogi rito ga ineno ka ng'ato okelo kite, ng'ato okelo funde mogedi ma kidwa tieko ni i kuonde mang'eny koka ng'ato bo osieko gi title moro. Ni odni mara. Ng'at cha ka sieko pok okawo juma ng'at machielo bo ochako sieko go. Title gi king'iyo gi te giwuok Ardhi House. Koro nitiere mibadhi ma mae aparo ni achiel gima nomiyo migawo mar ardhi mar land ne kelo weche mag mag keto lony manyasani kata digitization mar records mag land gi. Lakini adieri mantiere en ni kane jogi pod ok omuki bang' ka court nyocha ne ochiwo ni no ong'eto ni lowo ma kamae en mar kambi mar East Africa Portland Cement doho nyorem wacho ni to jok mane ouso ne jogi gi mane ochamo pesa gi gin kanye. Nonego bed ni imuko ute ka to joka bende nie doho mondo giduok ne jogi pesa gi. Nikech jogi ong'eyo ng'ama ne gikawo pesa gidhi gichulo ire. Sama mana kaka Senior J bende ne wache mondo mi Kenya Power dhi ket stima kamoro gidwaro ga title deed mondo kendo gidwaro nyaka gine mar surveyor manyiso ni kama gidhi kete poles gi ok en ndara, ok en kama sikul onego bedie, ok en kama osiptal onego bedie, kendo loni en lopi. Ma sama idhi apply ka Kenya Power kucho to nitiere obok mathoth ma gidwaro. Ere kaka othop ma nyaka okil bende chuoyie koke. Ere kaka gigi te nyocha nokalo rode moketi kech magi gik monego bed ni protect jopiny gi. Ere kaka gigi te nokalo rode gi modhiyo gik ma jogi ogedo mogero ute malich machalo kamacha kokidhi mu kod ng'ani. Kane pod ok omuki ok watamre ni lowo ok en mar East Africa Portland Cement mano sirkal emong'eyo to gidoho. Kane pod ok ogik okang'no to jok mancha nochamo pesa jogi nonego bed ni makgi mondo giduok negi pesa gi. Nikech ka ng'ato ogo kwan pesa motiyo godo e gedo ni ere gimomiyo joka gin to gichamo to gilal godo. To jok mogedo gin ema ng'owa, gin ema gin gilal nikech ma en gima dhi nyime Nairobi ka mangima to nyaka e bombe mamoko. Miyudo ka plot achiel ous ne ji 10. Kendo nitiere ongoke ma sani gin girito ging'iyo ga ahinya land ma samoro lease ne onego bed ni ochiegni rumo to gidhi ging'iyo ma gicha gidhi giloke gi kuchocho. Koro in sani ibetie e plot moro iwe ni mano mari kare gicha noseloki ma ng'ato in be ne in magi title deed mo original to nitiere ng'at man go original momari molo mari ma koro latest mo original masani. Koro mibadhi mantiere Ardhi House aparo ni en gima koro onego bed ni president owuon ng'ong'ie wang'e. To malichie moloyo ni ka koro ni idwa kaw jokuoge kata idwa kaw jotelo ni mondo mi koro pedhie jok ma pok okwalo land ma pok okwalo lope Nairobi ka nyaka jok monego bed ni dhi mako jogi gi bi biro yudo kae konyisgi ni koro kawuru kidi mondo ugogo jok mane okwelo East Africa Portland gi to ng'ama dhi go wadgi kata achiel onge. Jakwara Mwajwang' weche tek. Iwacho ni lak chogo to gima lit ahinya nitie sikunde manyomuki, kanisni manyomuki, to kata kanisni go bende arambe josiasa gi te moko kuomgi osedhiye go kata mana arambe, kata mana sikunde moko manitiere go. Koro kong'e ni to koth osechako chwe to gidhi konyore nade? Wach malit ahinya Nyakwar Mwajwang'. Mopogore kod mano, bura osebedo kadhi nyime Bomas of Kenya. En bura ma bende ne okel kaluwore koda tweruok mar siasa e kind Azimio la Umoja kod Kenya Kwanza ma joditogi ne owinjore kendo wacho ni kaber nono gilos aput mag kweth mag ji mopogore opogore manyalo konyogi loso weche moko. Kata kamano gikone duoko ma Ohiu oyango weche bura Machal ka gima winjruok nitiere kind Kenya Kwanza kod Azimio la Umoja. To kata kamano, wach mar pek mar ngima ni en wach ma koro chal ka gima ireyo areya ka onge winjruok moro mochwiny mosebetie e wach mar pek mar ngima. Jomadongo bipartisan talks kata the National Dialogue Committee Bomas of Kenya gisebedo ka gichoko pach jo-Kenya, gisebedo ka winjo kaka jo-Kenya wuoyo kuom gik moko masanja, to nonyiedhore ni chuogo lemo mar Prime CS mar Musalia Mudavadi ni gure katiba, official opposition leader gure katiba gi gik mamoko. Japiny ma jago kura ni kanye e wechegi duto? Pok gi ni kanye? Senior. Iwega ni josiasa ohero jopiny. Podi pok nohero. Emomiyo gini kane chakore VOJ nwakoni gini onge kuma dhiye kapo ni Raila Odinga gi William Ruto pok owinjore. Gini chakore gi Raila Odinga gi William Ruto to rumo gi Raila Odinga gi William Ruto. Period. Onge gimoro amora ma kane ok gilose nikech inyalo paro VOJ. Ka wamiyo jo Azimio advice ka e ni mondo japiny ong'e ni gik ma gitimo gi duto te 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 obed gino ma japiny ni kodgi gi geno to giketie weche mag pek mar ngima mbele. Minyalo paro kane gigolo statement apani ne en ngeso gotieno to jo Kenya Kwanza be ogolo margi to wakwero gi mande ka e ma statement gino ochako loki koro pek mar ngima gitimo ang'owa giketo malo. King'iyo statement ariyo manokwongo gol ka twak gi pok ochakore ting'iyo gik ma sani iwacho ni winjruok nitie to ng'isi ni gik manokwongo gol kapok wago koko to jopiny penjo penjo ni to pek mar ngima mane wadhine maandamano ni kanye eka Azimio oduogo golo statement moro koni ni pek mar ngima nok en kata namba achiel e gigi onge nikech abed ni twak ni en mar konyo japiny Kenya takia kata wan gi kanda gima nyo owachore tich abich Erokamano. Winjo anena kaka leader of minority e National Assembly kaachiel kod Governor Cecily Mbarire nyoloso kaluwore kod duoko mohiu mar Bomas of Kenya. Kama kaka ne giloso. Rest ourselves to the matter of the restructuring and reconstitution of the IEBC. And on that, we have come to an agreement that we shall have a reconstitution of the IEBC selection panel. That is under the electoral justice. We've agreed that we develop a framework on the audit of the electoral process. That is going to be done in the next 2 weeks. We should be able to have a clear framework about that. We expect that this exercise will commence the soonest possible once we table our report and if adopted by the House, together with the subsequent pieces of legislation. Nitiere mamoko mabet wabiro miyou clip no nyakwar Mgajwang' kaka en no e yo mowinjore. Weche mag IEBC ochako nyiedhore kendo. Pek mar ngima pod onge. Larruok kata lwenje mag siasa Kenya ka ing'e ni gimoro wacho ga ni lwenje mag kit chwech e udi gender based violence tikene ang'o gang'o makelogi king'iyo lwenje mag siasa thurwa ka IEBC ni ema keloga emomiyo pek mar ngima ok nyal bedie nikech pek mar ngima ok en gino ma Azimio nyalo dwaro ni mondo Kenya Kwanza otim ang'o otieki nikech kotieko to gidong' gang'o onge Kenya Kwanza bende ok nyal hero ni gidil gi weche mag pek mar ngima nikech ka giseketo strategy maber mang'iyo kaka Kenya pidho chiemo to sukari to mo to ang'o gi gik ma gi import gosiepegi gibiro timo nade onge so pek mar ngima no en agenda ma josiasa ok bi timo ang'owa ok bi mako tibiro winjo ka tok chenro wane gibiro wacho ni mano bende nitie mana agenda nikech sani koro gidwa dhi e retreat mar ndiko report to gibiro wacho ni pek mar ngima to watimo ang'owa bende wabiro discuss e warit ang'owa report mogik to en ang'o Madimi Kenya Kwanza to gi Azimio wuog oko ma wach ne jofwambo ni wan gi winjruok moko. To kaka biro to winjruok en IEBC. Ok obedie ni winjruok ni koro wawacho ni VAT manie petrol mamiyo petrol omed malo gi siling 35 kwagolo 16% no wawinjore ni koro idhi timo ang'owa idhi gol nwachako wawinjore ni housing levy ni wamanya amanya bengi yeah? to sirikal ogol pesa ni e bengi ma joma dwa gero udi ma udi, udi ma bechgi ni piny gi odhi okaw loan to sirikal bedo guarantor mare to koseger to japiny biro ni kar mondo wakoni osach ng'ato ka ng'ato ichamo siling atamalo 1.5 to en ang'o mane mono gi wuok oko to giwacho ni wasewinjore ni fertilizer koro ibro mi japiny nono maonge ni pod idwa dhi chule 2.5 2500 nikech Russia dwa miyowa fertilizer nono ka koro wayawo dhodwa mondo Russia otim ang'o Omiyowa Kel fertilizer en ang'o ma IEBC ni ema ne nyaka giwach ni giwinjore mokwongo mar ariyo ma giwinjore en ni office leader of the official opposition bende dhi bedie to bende ofis prime cabinet secretary mar Mudavadi ma yande onge katiba ni bende giwinjore ni gidhi timo ang'o gidhi chuogi mondo koro obedie gino ma sirikal moro amora mibro chaki kadhi mbele ofisno nyaka bedie owachoga e odwa ni dhano osiep chunye dhano osiep chunye ma kata wabed ka VOJ to gima chunya gombe ema bro timo ang'owa ema bro dwa notim ok gima igombo nikech in osiepna kata Fred osiepna to un gima ugombo ni to kok en gima chunya gombo to ok ubi timo ang'owa ok ubi neno ka dhir agenda no dhano osiep chunye jasiasa to koro osiep chunye gi osiep iye nikech loko IEBC ni loko IEBC ni kanyo jo Azimio odhi e court ni gidwa ni IG Koome oting' musalaba ji 75 ma giwacho ni nonegi. Giwacho ni ne gin e ndara nikech pek mar ngima. E petition gi mar court onge IEBC, onge reconstitution of IEBC, onge framework of audit of electoral processes, onge. To onge entrenchment office of the leader of opposition, onge entrenchment office of the prime cabinet secretary, onge. En ni ne wadhi nikech pek mar ngima emomiyo ne wan e ndara. To twagni tikonwa ni nobiro nikech pek mar ngima eh. Sufuria ji ne ting'o e wigi nikech pek mar ngima. Agenda number one gik ma we have agreed on en ang'o? Audit of the election Restructuring and reconstitution of IEBC. IEBC. Number two, a framework of audit of electoral process. Number three, entrenchment of the office of the prime cabinet secretary. Number four, entrenchment of the office of the leader of opposition. Pek mar ngima namba adi? Otieno Wanjiku onge, onge pokne. Victor, an aparo ni wachni ayie gi senior. To gima miyo ayie kode, nitiere gima jasiasa dwaro, mancha josiasa dwaro, to nitie mancha jopiny dwaro. Koro, josiasa oyudo gik manyocha gidwaro. Jopiny emodong'. Wach mar pek mar ngima ni achako kawacho ni nyicha ne ok nyal los Bomas kacha. Ok dilose. Nikech mae magoyie ngero gi diel modhi odonjo kondiegi. Nokone ondiegi ni sibuor ochamo ang'owa? Nyathina. To ondiegi okone niya, to diel suda ane buta ka. Ni to suya mamit ni, ya mana dum kuomi. mamit ni. Inde midum mamit kama. Kare momiyo to- Kare momiyo, kare momiyo bwana ochamo nyathini. Mae gima ne timore kae. Mondo pek mar ngima losi, jopiny biro chuno ni gidogi e ndara ma margi Ma margi giwegi. giwegi. Maonge jasiasa. Maonge jasiasa. Mae gima momiyo minena wacho ni kuonde ma ker nyocha dhiye ka, kuonde ka milose pek mar ngima. Jopiny biro loso ng'anyo gi giwegi ma kinego gi to neg gi kendgi giwegi. Mok ni girito josiasa okonygi chamo tear gas eka tim ang'owa. To mae koro mitne niya, ni koro gini to dhi riwo jopiny maonge party. Iwinjo? Nikech macha ka nyocha ne ji dhi e ndara, tiwacho ni wawinjo ni jo Azimio kata Azimio joluo ne moko ng'anyo kanyo. Lakini sama mafuta ni koro medi to dhi omede e piny mangima. Mae ye mit gini. Josiasa kuong ng'iyo gima ne gidwaro. Nikech adieri en ni tang'o mancha nomiyo jogi dhi e maandamano. Ere josiasa gi beriek to kendo ayie kodgi gi gi joma beyo kabisa. Jogi joma beyo. Gimomiyo gibedo joma beyo, ere kaka dang' irit jasiasa ema odhi ochamni tear gas eka duokni pek mar ngima chien to nyocha kia e ombulu pok otieko kata mana dweche 10. Ere gimomiyo ng'ate modhi oting'ni osigoni to kogik kama igo kura to ji ok go kura gi wigi, ji go kura gi bundigi miwacho ni an miya mara atiekra sani. Koro Victor gima ni kae gin weche ariyo. Iparo ni nitiere jasiasa kata japiny ma nyocha nodhi e maandamano mogogo bila kaka ne igoyo ji ma jomoko tho mondo kom mar Mudavadi obedi e katiba. Mondo opposition leader obedi e katiba masani. Mondo mi med mine kata weche ma wawacho mag gender parity ka mondo mi losgi. Sama nyocha ji ne dhi ng'anyo kaka Senior J wacho, onge ng'ama nodhi ng'anyo mondo mi mine mathoth omi telo kata obed nominated. Kech kata mana matin go ing'iyo ga ni to ere gima en priority mar jopiny sechego. Nyaka mine mosebedo nominated mamoko gi te mang'eny gi. Ang'o ma gitimo nikech thuolo go bende koyudore to jodito mag party gi nominate mana wendgi. Mani adieri man kende. Wendgi ni wendo e party koso wendgi wendgi. Wendgi ma wegi. Kata nyirombegi. Wawach kamano. Kata nyirombegi ema gi nominate thuolo gi koyudore. Nitiere ere ng'at ma osebedo nominated because of merit. Nitiere karata magore kuno. Koro jopiny ema odhi oyware ocham tear gas kendo neg jomoko mondo jasiasa oyud thuolo mar keto wendo ne e senate. Mano jasiasa japiny cha nokodich gi wach mano. Wach Donge political parties nigi structure kaka gitimo nomination margi? Mago nie paper. Lakini kaka gik moko timore ka ji bedo nominated, ng'i kata mana e county assembly jok manyo obedo nominated sani, kuom ranyisi dhi kata mana Homa Bay kende. Ibiro yudo ka ng'at ka ng'ato mane obedo nominated kanyo nitiere gima otimo momiyo obedo nominated. Nyinge nie list. Nyinge nie list. Ma ok ni en because of merit. Kata mana e National Assembly ka, kata mana e Senate, wang'iyo character moko ma waseneno ka kata mana gi kitgi, gi kaka gitimore giwegi. Moko dhi magore matim nyaka timbe mamoko mag anjawo makelo nyaka wichkuot ne Senate, gin bende gin kanyo. Koro mae ok apar ni jo Kenya ncha ne nyalo chwero rembgi ne gik ma kamano. To mogik Victor, Ikoni ok wadak e dwe, wadak e Kenya ka. Wadak e Kenya ka. Gimachielo mar audit mar IEBC ni, kine Kenya Kwanza oyie ni we koro wa audit gini, to mae chalo gima Azimio ncha ne penjo jakuo kama nodonjo godo. Nuona kar dhiang' manodhi kalang'o. Nikech kanye kama gini nochakore godo, nwalawo dhiang' modhi kanye? Kalang'o. Koro josiasa ncha ne lawo bergi. Omiyo gino kodhi opoge kamano, to samoro ipo yudore, kata kethe noyudore kapok otim nade? Pok opuki. Kapok opuki. Mar ariyo Victor, wach mantiere kanyo ma ineno ka koro Kenya Kwanza oyie nikech ma ne en achiel kuom gima noluongo ni contentious issues ni mondo mi audit mar IEBC ni otimre lakini server to ok yaw. Ma emomiyo ne wapenjo ni gima ne Azimio ne nyalo ringo go seche ka ma japiny ne dwa winjo maber ne en olemo mane oliero machiegni mane en pek mar ngima mane mane inyalo tiyogo mondo ichop kuni. Sani kata koro yaw server dhi konyo japiny gang'o? To ka jogi oyie ni mondo yawe nikech nok mar sa, ichalo ng'ama penjo jakuo ni senior nyoro ni idonjo gi ka nikech ne ok ineno ka jakuo odonjo gi e rangach. Koro gipenjo Kenya Kwanza ni unyiswa ni nyocha ne udonjo kanye. Udonjo gi kanye. To kineno Kenya Kwanza oyie ni mondo audit ni tim, to tiende ni giseikore ni ok gidhi luwo kama ne giluwo cha. Ka nyocha Oselosi. Ka ne gidonjo gi e dirisha to gidhi donjo gi e yiend nyambewa. Nikech mondo mi giyie kiwacho adier ni jogo notimo gigo kaka gitimono, ka jogo oyie ni pedh gik moko e lela, tipenjori ni to ka Azimio oseyudo kama jogi norocho godo ombulu, gidhi timo ang'o? Gidhi dino rodno. Iparo ni ng'acha dok tiyo gi rodno, nikech mano e makosa ma josiasa timo kinde duto. King'iyo kaka ombulu dhi mbele ka e chakre 208, gima no, chakre 007, gima nomiyo ne wakelo weche mag lony manyasani gi, en ni iwacho ni returning officers ne deko. Mano kokel kaka gini ne biro e mbui 2013 ochako pogore. Koro jakuo ok ti gi dhoth achiel. Motiyo godo pile. To mogik, mogik ewi wach ni en kama jopiny dong'ie gima iwinjo wawacho cha. Pek mar gini en kama jopiny dong'ie, en to jopiny ni kanye. Aparo ni gigi duto te nyaka bed puonj ne jopiny. Ni kogik kama koro josiasa dwarie margi to jogi joriwrega. Jogi wacho ni wamiu prime cabinet secretary, umbe wamiu Official opposition leader. Official opposition official opposition leader be wamiu. Koro joka ne gwenyo gigi ma imiya tamiyi. Kama imiyi timiya ni wach mar pek ngima cha macha to koro japiny odhi otiek kende. Erokamano. Oriti higa oduogi 2027 kodhi go ombulu. Nikech jopiny joka osetieko ang'owa? Gisetieko gima ne gidwaro. Nikech ing'e ni kata mana wach mar third gender rule ni nitie kaka katiba ne okete. Unyalo paro kata mana Chief Justice machon nosendiko barua ni wuo sirikal nikech kete e tim ne dwaro mana bunge kende. To donge bunge ne wasebedo godo higa achiel. JB idwa go wiye matin. Sa nok. Ing'e ni atemo mana paro nitiere jal moro Kisumo kendo iluonge ga ni Obungu Owich. Obungu Owich. En gi sufuria moro kanyo oloso ga jandiso ga wiye korwako to ok ing'e kata ni sufuria. Apani ma e sa mubende onego wuogie nikech ka sufuria movement ne ni nok en mar siasa to wuogi nikech pek mar ngima to pod nitie. Kendo dhi medo bet. Kendo dhi medo bet. Ma e nafas kendo mag jogo manitie migepe mok mag piny owacho, civil society. Mondo gibende giwuogie wawinjie duondgi. To kata wan jofwambo, apani wan gi nafas maber mar medo jiwo ni pek mar ngima nitie, mar medo sundo piny Kenya gi joduto ma e piny Kenya ka ni nyaka gitimie gimoro. Mbolea kende ok diduok pek mar ngima piny. Pek mar ngima king'iye ting'iye from gima wawacho ni a very broad spectrum. Nikech nitiere exchange rate mar dollar kaka affect pek mar ngima. Bech mafuta ni nitiere kaka affect pek mar ngima. Bech sitima. So nitie gik ma wan bende kaka jofwambo nyaka wamed dhiro. Nikech gimomiyo wan fourth estate en ni ka koro sirikal to gibet migepe, obed doho, obed od bura, ok nyal konyo japiny. To wan ema koro nyaka wabedie mstari ya mbele mar konyo japiny. Tapani en tijwa mar mondo wasund sirikal, wasund jood bura mondo gimakie wach mar pek ngimani matekie mokalo nikech weche manye wachore Bomas nikech sani to gidhi e retreat. Ok wabi nenogi, ok wabi winjogi nyaka chieng' moro giduog gi report ma gidhi timo ang'o, gidhi tere e od bura. So mano orumo ma Bomas norumo kaparie ni japiny pod nigi geno. Ne ni kaka yawuoyi nodhi kacha ma wuod Homa Bay moro nokoni gin Kanyadians gidwaro mana constituency margi. Ok bi winjre, onge kuma ibiro wache wach gino. Adiera makende en ni jogi nosewinjore e gima mit negi, weche mag IEBC ne e chunygi, mane ma gidwa timo ang'o, gidwa ringo go modong'. Ok ing'e ni samoro ging'e ni to kudho mane machuoga Kenya bang' yiero ka bang' yiero en IEBC. Koro wane kaka wanyalo loso the systems mag IEBC go. Reports nitiere mang'eny. Kriegler ne wantiere kanyo gi reports maber manong'iso kaka onego bed ni iloso IEBC. James Orengo gi Kiraitu Murungi ndalo moko obedo co-chair persons mar loso kaka wadhi constitute IEBC. Magi te osebetie. Nitiere kata mana selection panel moro manye odhi nyime gi tich. Ting'e ni ber Jogo nosechamo nyaka pesa. Ing'e ni berne ni isekwanogi. Manyiso ni en yo mar josiasa to yudo kaka gitimo ma gimedo go mbaka. Nikech ma ok ema okwongo. To ng'ama wacho ni ka moko ka noserem ni ma ema bro timo ang'o, ema bro nyalo. Dhano osiep chunye wuod mchaka mchaka. Dhano osiep chunye. Jasiasa to osiep chunye moloyo. Gima more maberne mamitne moneno ni bro medie gimoro emodhiye. Pek mar ngima ok bi konye. Emomiyo an awacho ni kamana kaka ne wawacho ni twak mane timore Bomas mar Otiende Amollo Gere gi Bwana Chande no fail nikech ne onge goodwill. Ma nye nie gi goodwill nikech jatend piny Kenya to gi Raila Odinga nyosetimo ang'o nyoserado. To kane girado Mombasa rado ma, romo mane ikono Olusegun Obasanjo ema notimo ang'o Ema nochwoye kom. Ochwoye kom. Ne giwinjore. Gik manye dhi mbele Bomas gi en mana mar nyiso japiny ni nitie gik moko manotimore. Josiasa wa to biro tamore. Kendo ang'e ni tok chenro ni gibiro kasowa ka giwach, wapingo gi, wamiyo jopiny biro chagi. Adiera en ni deal mar William Ruto gi Raila Odinga notiek e mbele Olusegun Obasanjo. Ne gisewinjore. Koro ma enimi omanyo mana ne gini tiende. Then koro bunge temidhi timne ang'owa iluongo ni crowning. Pek mar ngima ne onge ka. Jomadongo ne wanyalo gombo dhi nyime gi twak marwa ni kata kamano sa omayo wang'wa. Weche to thoth dhi je ibonyo. Sa matin. Sa matin. Fred, wach mari mogik. Victor, wawuoyo to kendo jopiny ywak. Jopiny ywak kuonde duto te iwinjo kaka jok manye owuoyo e boma ma Kisumo ka wacho ni med gini dichiel mondo mi koro ging'e ni kae ma intiere. To adier mar wach en ni gini pod yware kendo pod obiro dhi kamano to en thuolo maber mondo mi jo Kenya ka biro dok e ombulu wang'ni to ji bi ji ok bi go ombulu gi igi to ji biro goyo ombulu gi wigi kochakore e ward levels nyaka national. Ang'e ni jowa samoro nyalo wacho ni wan wago ombulu maber, lakini koro ing'iyo piny nikech sirikal en mar piny, ng'ama nogochone gi ng'ama nok ogochone. Mogik, kineno kogwang' ng'ado ne gweno rieko ni ne bed ga kiluwo koni yo miluwo cha ok ber. Ogwang' ng'ado ne gweno rieko to gweno luwo yono kama ogwang' ong'ado neno mano gweno mofuwo. Mano ikwe ni gweno madwa nolok sup. Erokamano VOJ. Gik moko ariyo. Mokwongo, ing'e ni lweny madhi mbele e kind piny mar Israel to gi Palestine ahinya ahinya to gwenge ma Gaza. Gik moko osetimore mathoth. To nyi neno ka mbetre mar Amerika ogolo ote moro mawacho ni liekore ka gima dibedie ni nyalo bedo monj moro e piny Kenya ka. En kwayona ni jowa mondo obed akicha ahinya ahinya jo kuonde mitime ohala kuonde mag wuoth. Ok en ni wamiyo ji luoro, lakini wawacho ni chalo ka gima alert mane mbetre ma Amerika ogolo no ginie gi maling' ling'. To sirikal bende wajiwo mondo omed jiwo arita e kuonde mitime ohala to kata mana kanise. Kanisewa nyaka koro manye ni to giket arita machalo nade. Nikech lwenje gi kata bed ni wacho ni en mar tong' to koro chalo ka gima okawo direction mar kit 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 kuonde ma jo Kristo to gi jo Salam. Piny Kenya ka to wan gi mor ni waherore. Oganda mopogore maleme dinde mag Salam, dinde mag Kristo. Wan kanyakla kendo watimo kamano. Lakini mano ok omiyo ni nyaka koro wabed ma omeng' kata bed ni alert ma kamano nitie. Wabed akicha. Nikech iyudo ka pinje kaka koro Kenya, Tanzania giri gi bedo ga mayot ne jogo mag monjo sama lwenje timore kamano. Ting'e ni wan bende piny Amerika ni wachiegni go. To gibiro koni nikech Amerika support joka to nikech gin jonjore to koro wanyalo bedie achiel kuom pinje ma gi target. Koro kata kata kamoro amora ma intie kik iwach ni wan wan Kisumo o wan ok wawinje gigi ni wan wan Bondo waka o gigi onge ga a a wabed akicha. Mar ariyo chenro wa ni waluongo ni kaka wanene. To gimomiyo waluonge ni kaka wanene en nikech wakolo paro, wagoye mbaka to wawacho gino kaka wan wanene. Gimoro amora mwawacho e chenro ni ok en ni en gima koro en adiera ma koro nyaka ikaw iketie kata imakie matek. In bende in gi nafas mar wacho ni to pachi wacho nang'o. Ma mana pachwa. Ang'e ni samoro bede ga kwawacho gimoro ka to ji ang' de kondi jo Royal Media nosewacho. Ma mana pachwa. Sama an kani, an ana kaka wuod Nyagem, an ana kaka koro wuod Sakwa Kowak, Jakubuya bende ni mana kaka Jakubuya, to wuod Misambi bende ni mana kaka Oengwe Misambi. Koro kik ikawe matek ni koro imako ni moko godo mach. Nidwa ahinya ahinya to josiasa wa. Ni moko godo mach koro nidwa gowa, nidwa timo ang'o. Ooyo, wan wachiwo mana pachwa. Josiasa bende nigi nafas margi mar biro chiwo pachgi. Wan gi chenro malach. Mwaluongo gi gibi gichiw pachgi. Erokamano. Erokamano. Nyakwara Mugajwang', ing'e tupa tije en piago gik ma watiyogo nyalo bedo pala, beti, kata mana yweyo lew gembe mondo kata ka ipuro kode To okeloni yot mar timo tich midwa ni itigo. Jomoko bende wacho ni adieri ochalo sindan kata pala ma dhoge bith mapoko koni kod kocha. Ka ok kamano itimo kawuono iti gi wiyi. Samoro bende ji penjo ni to be japiny ong'e gima odwaro sama odhi e ombulu mar yiero jatelo kata jaote koso jasiasa odwaro ni mondo oritne kom moro amora. Ang'e ni ndalo pod ng'eny ka ji pok odhi e yiero. Koro ing'eyo iseketo gi ratil yiero pod en mari. Inyalo yiero ber kata yiero rach nyakwar Mwajwang'. Nitiere ndim okech ok omit e dhok. Nitie yath nyalo bedo moko molos mag nya factory kata mag nya bungu ma nyiluoge. Bet gi kem gichalo kedhno to konyo e thiedho tuoche. Oriti ma kawuono mano en chenro ma kaka wanene nyaka juma manyien kendo med mana kete ka. Wuok tich ka wuok tich chakre sa 2 okinyi kik bayi. Na view sasa urugi ber mathoth yud omenda pile pile ka in otim malombo ji sasa siling apar kende wach achiel milo pile ka pile nus milion milo juma ka juma kod grand draw mar milion 3 mondo ibed jaloch gima itimo yot mokalo di star 487 star 3 hash yier kama ondiki ni jipange na view sasa bang' yier kama ondiki ni package mondo maber mar bedo jaloch bang' ushindi na 0 0 0 weche kod chike mantie nyaka to luw. Kokalo kuom lakteche kod thieth, wayudo ng'eyo kaka dendwa tiyo. Nitie hormones mar ng'ama miyo kata ng'ama nyako iluongo ni estrogen gi progesterone. Kendo wayudo ng'eyo kama inyalo yude kony moluwore gi weche thieth. Daktari en tichne en thiedho oganda mondo oganda odhi maber. Kaka wadak e kinde ma ok ong'ere, ngimawa en gima duong' moloyo. Ka en ng'ama osiko ka ywak aywaka, en kama osechopo odwa kawo ngimane. Kineno signs gi, wek rito. To e penj laktar, wakelo ni lakteche molony to gilero ni weche thiedho tuoche ma opogore opogore kod rito kit ngima maber. Wanyalo tiyo kod chiemo e geng'o, thiedho, thiedho. kaachiel kod timo Bero tuoche. ngimawa bende. Yes, erokamano ahinya. Penj laktar kokalo e Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo nyaka saa 1 mar otieno. En chenro ma kik bayi kata matin. Nyakwar Mgajwang'a gi nengo mar ngima mamedo idho. Be ing'e ni pok mari nyalo keloni yuto mari? Talent nino nyaka isweti. Ok ni en talent ni koro irie tiendi, irie tiendi ni ni talent koro biro, no. Ng'ato ka ng'ato nitiere gi pok mare mana Nyasaye omiye. Iyudo ka kata mana anyuola kweri ni kik idhi nyis ji, to kok inyiso ji, ng'ama biro ng'eyi onge. Chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi mar mondo mi wamiyi jip makare kaluwore kod pok ma bende intiere godo. Omiyo tudri kod an Sharon Ong'aw. Chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi e TV mar Ramogi. Kwakeloni chenro mano mar pok opogore. Kit thumbe ma wakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ka wakikogi makare, yud thumbe mihero ma pacho ka kod pinje maoko. Love's right here to stay. Yud thuolo mar winjo thumbe manyien e chenro mar pado manyien. Nyakwara mogi wuothie koda. Mabiro biro ni wuok tich nyaka ngeso chakre saa abich okinyi nyaka saa auchiel. Kik ibari e chenro miero e wang' jowi mari mar Ramogi. Ma e chenro makelo ni danji maliet. Kik od belo bai. Wakelo ni be. Ang'o mirito? Kiswahili koro wacho niya, aliye juu. Fuata. Ma e chenro makelo ni duond yawuot onagi. Apuro puoth ngima, apuro puoth poetry bende apidho kodhi. Duond mine Mine nyalo. kod ohala. Ng'at mochako ohala nikech ng'ane nochako, gin ok gidhi mabor. Mbak ndalo Owuoyo goganda mar onagi kajiwogi ni kik gibed gi luoro. kod Stella Brenda, Lynn Ramogi kod DJ Kolo. Wuok tich nyaka tich abich saa aboro odiochieng' nyaka saa apar odhiambo. Mane Ramogi TV. Gimoro amora ni kare. Sama jok moko nigi nyiego, oh, Helen, rangane. Ing'e ni ora ma an ahero ni ohero meher nyathina gi chuny achiel. Donge? KPLC tokens, biller charges. Only on Airtel Money. Dial star 334 hash. Select Lipana Airtel Pay Bill, then select KPLC. Pur mar maua, pidho jamni, magi te gin yore mag pur. Be inyagori kod kute e puodho? E mchele nigi value addition. E pur gi ohala, walimo jopur ma opogore opogore. Challenges ng'eny e pur generally. E gimomiyo japur iluongo ni janeko. Ka wafwenyo ni yore makare mag pur kendo wadwoko penjo moro amora Pogruok mane malich kata maduong' kind dhiang' mar ring'o gi dhiang' mar chak? motenore kod weche mag pur kod japur. Kwaseketo manyiwa to sama wapitho cha be nyaka wapith gi DAP. Wan nyaka gi kanuna ma nyathi kamongo. Riwri kod Alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala tich adek ka tich adek saa achiel gi dakika 45 otieno. Shabikia na Mia. Bet with 100 Kenya shillings or more kwenye shabiki.com for you to stand a chance of winning amazing cash prizes whether your bet wins or loses. Kila Tuesday 25 winners wanashinda 5000 Kenya shillings each na on Friday 5 winners wanashinda 10,000 Kenya shillings each. Register, play and win. The more you play, the higher your chances of winning. Min shabiki na nadeku place tena. Not recommended for persons under the age of 18. Authorized by BCLB number 587. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial star 487 star 2 hash and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Nyajaduong' nyathi josakwa. Nyaberine mageni e ngimana. Nyajaduong' nyathi josakwa. Radio Ramogi, kachuny jaluo. Radio Ramogi. Chieng' tich adek ka tich adek En oketho piny to pod ogo koko. Ji dhinyore te kanyo kare, kanyo kar jopiny. Magi duto yudore mana e Ramogi TV. Yani en obiroga bora ni obiro to otengo abiro timonu ma gi gima abiro timo. Ok notimo, jo Kenya bu oseol gi wuond ma pile pile. Buch jopiny. To nitie kuonde moko mabende japiny mane ogolo lowo mondo olosgo kembegi eki. Ni sani koro kembego eko ibro usi ma duond japiny ok owinji e od bura miluongo ni parliament. Nyinga Trevor Ombija, janding'o panga jonyakach dendo nombija taya, nyakwar guok kocha pesa. Tich adek, saa 3 otieno. Kik bayi. Unga nyororo kwa ugali moto, keto kwa masonko. Basi unga ni gani? Niambie ni gani? Unga ni gani? Kama sio Raha Premium. An Bahati ne ging'iya ka mtoto wa mama, tinde giluonga mtoto wa Kavagara. En mogo mayom, rachar, dum mamit, to yudre kamoro amora. Kwa raha ya familia atiyo gi Raha Premium. Setting up a fundraiser is now just a click away. Visit www.saidika.co.ke and start your fundraising journey today. Medical emergencies, funerals, weddings, supporting your church, school, or corporate needs, Saidika makes fundraising much easier. Once you visit www.saidika.co.ke, select Start a Fundraiser and watch your cause come to life. Share your fundraiser with friends and the global community for seamless support. Donate and receive funds easily through mobile money, debit, or credit cards. Dial star 802 hash or visit www.saidika.co.ke and be the change today. Saidika, connecting hearts, changing lives. Together, we make a difference. Nyakwar Mgajongo osechopo kanyo saa 4:20 mar okinyi kamoro amora mintiere arwakini machiegni. Ma en chenro mar Mbaka Oromo. Mataye chenro ni nyinga en Sharon Ong'awe. Kinde thuolo mano mar dakika 40 modong'. Wabiro bedo kwa loso kotenore kod nengo mago mag mauta e pacho ka. Ka bende ing'e ni duol mochung' ne weche mag teko e pacho ka EPRA jalando nengo makamagi mano dwe ka dwe chieng' tarik 14. Chieng' ngeso ne gilando nengo modhi manyien nyakwar Mgajwang'. Kata kamano kapok wadonjo e twak mano kotenore kod nengo modhi ma bende omedore kapok anyisi wendo ma bende antiere godo. Yiena mara mondo mi adhi achiel kachiel nyaka e kaunti mano ma Mombasa kama adwa tudora gi jafwambo marwa George Aoka. Achiel kachiel nitiere romo motenre kod rito aluora ma bende oluonwa okinyi ma kawuono. Aoko kinyalo mana winja, amosi ni misawa Mombasa ochiew nade? To romo ma kamano en ang'o ma bende nyalo wacho e wiye? Erokamano ahinya Sharon, awinji maber kowuok e kaunti ma Mombasa. To mana kaka iwachono, kawuono e kaunti ni waneno ka tend kaunti obago romo gi oganda mopogore opogore kata stakeholders mantiere e weche mag alwora. Ging'iyo ni to ere kaka inyal ber chenro mag ler e kaunti ni ma Mombasa. Ten ler mano mokwako kor gwenge kochuno koting'o weche mag kaka inyalo rit taka e yo mowinjore kaachiel kod ler mag dho nam mar neno ni onge taka miolo achiel kachiel kodonjo e nam. En romo madhi nyime kaendi, to kata kamano akawo apisa e migawo mar weche mag alwora kaendi adwa ni to nyiswa ni to gin gik mage ma gitwake e odiochieng' ma kawuono ni. Chak achaka gi nyingi. Erokamano. Nyinga Pauline Oginga, Chief Officer Environment Solid Waste Management, County Government mar Mombasa. Kae wantie head office ma Mombasa ma wapange wakete chenro mag ler mar aluora ma Mombasa County. Kaka ineno to kaka wan gi trucks mang'eny miloso gima wuok maketo ler Mombasa County. Kane wachako ne wan gi trucks 7 kende mane tiyo, to sani wan gi trucks 17 mwaseloso ma sani tiyo madhi round. Koro waketo schedule week ka week kuonde ma trucks gi dhiye kakawo takataka. Mar ariyo, wan gi chenro mar gimiluongo ni circular economy. Circular economy en ni wadwa keto mwandu e takataka. Ng'eny ji ong'eyo ni takataka ka gisetiyogo to giwito. Lakini wapuonjo ji sani e weche kaka ginyalo pogo taka gi e udi kawuok oko, to wayawo negi chiro bende kaka ginyalo uso gigi mondo mwandu owuoge. Jomong'eyo ber mar takataka ni matin, gin millionaires wanyalo wacho. Tineno ka yuto ni piny, to rowere maonge tich, mine maonge tich be ng'eny Mombasa. Koro ok wanyal ndiko ji te. Koro achiel kuom gik mwatimo kaka department mondo wa contribute towards manifesto mar governor manowacho nodwa keto uchumi mar Mombasa odhi malo, en mondo wapuonj ji mondo ging'e ber mar takataka, mondo ka takataka ni owuok to wabed piny wang'e, waloso negi material recovery facilities. Aneno ka moko kuom rowere un godo kaendi to kutemo nyisogi ni ging'e ane kaka ginyalo yudo yuto kowuok e taka. Ang'o gini mutemo nyisogi? Watemo nyisogi ni sama takataka ni owuok e ot kopoge, plastic yore, chupni yore, otas yore, to gin giwegi ginyalo ndikre giwegi. Ok ochuno ni nyaka ndiki gi ng'ato. Itiyo gi opportunities mantie mondo ilos pesa kaka in iwuon as an individual entrepreneur. Koro wan wayawo mana nafas no mondo ng'at ma nigi nyalo, ok ni nyalo ahinya, ng'at ma oyie tiyo kodwa, nyalo tiyo kodwa. Koro nwatimo gimiluongo ni mapping mar waste management, waste collectors Mombasa County. To bang' timo mapping no endo watimo gimiluongo ni zoning, ma ng'ato ka ng'ato wakete area moaye. Then kaka county government of Mombasa bende kaluwore gi chenro ma governor oketo, en ni wan be wa pump in some resources ma wa form village waste management committees ma gin giwegi wadhi ndiko rowere koa e villages gi to jogi eki ma oversight to wang'iyo kaka rowere gi nyalo bedo in charge mar takataka e gweng' kama giaye, then gitiyo gi waste collectors man kuondgo. Through those waste collectors gin be wadwa ni gindik rowerni e companies ma gintiere go no. Tiekna gi wach chido mag alwora mag nam. Waneno ka midhiero osebedo kind machien kanyo endo iyudo ka taka kata raw sewage samoro iyudo ka samoro jomoko chwalo achiel kachiel kadonjo e nam. Akia ni chenro ma kamagi to ang'o ma utime? Sani watiyo gi NEMA machiegni manitie policies ma NEMA osegolo. To kaka county wan be wa review policies wa, watiyo gi committee marwa mar environment mar county assembly mondo chike manoket chon wajiwgi, waridi, ok kata nam kende kata mana county ka. Bochopo kuma kiwito takataka kata ka in e matatu tiwito takataka e town tibo maki tigoyi fine. Mar ariyo wakelo chenro mar miyo waluwo jok maketo takataka e nam marwa. Kobed pipe mar sewage, obed ni en ng'at ma ok dwa keto sewage kata mana drainage water mare motiyogo mar chilo mawuok e ode kadhi e nam to wabo goyi fine. Nitiere fine moket maber kabisa king'iyo Finance Bill Act, Finance Act marwa nitiere fine moket kanyo. Koro wadwa ridogi mondo ng'ato ka ng'ato moyudo ka keto chilo e nam to wagoye fine mondo waket alworawa mondo obed maler. Erokamano. Erokamano. Mana kaka iwinjo janeno mar Ramogi TV, mano Mikai Pauline Oginga, ma en apisa e migawo mar weche mag alwora ka odiochieng' ma kawuono ni gibago romo gi kweth mopogore opogore mar ng'iyo ni to ere kaka inyal jiw ler e kaunti ni ma Mombasa. Wabiro medo luwo wachni to gi weche mamoko kowuok e kaunti ma Mombasa ne Ramogi TV, nyinga en George Aoko. George Aoko, erokamano ahinya, wawinji e yo makare. Nyakwar Mgajwang' mana jafwambo marwa George Aoko, achiel kachiel kowuok e kaunti ma Mombasa. Mano e wach ma bende biro bedo koluwo. Obiro bedo komiyowa kuku mare ka onoromo kanyo e weche magwa manyien mago mag migago. Koro ka rwaki e twak Nyakwar Mgajwang', dong wagone mbaka kaluwore kod medruok mago mag nengo mauta. Po nono ni kia, nengo mauta nomedi mano chieng' tarik 14, nengo ma bende obiro bedo kwadhi godo e kinde thuolo mano mar dwe achiel. Nengo mano mar petrol nomedi gi siling 5.72 mano ewi lita. Diesel nomedi gi siling 4.48 ka mauta mar taya taya nomed gi siling 2.45. Manyiso ni nengo manyien manyasani wan buore Nairobi ka lita achiel mano mar petrol wanyiewo nengo mar siling 217.36. Diesel buore Nairobi wi lita ka lita en siling 205.47 ka mauta mar taya en siling 203.06. Kaluwore kod medruok makamagi, oganda osebedo ka loso. Wabiro bedo kwa choko pachi jakwar Mgajwang' kwadhi nyime gi chenro makama mar mondo mi wang'e ni mauta komedore pek mane ma bende biro. Omiyo kiny ma kawuono antiere gi wendo mowinjore. Antiere ka gi midusa Victor Okuna, jalony e weche mag teko. Arwaki ni machiegni. Erokamano Sharon. Thuolo makende minyalo moso nyakwar Mgajwang' okinyi ma kawuono. Erokamano nyakwar Mgajwang' kumoro amora ma untie. Abiro ka kendo kawuono mondo mi watwag e weche mar fuel mosemedre. An kaka midusa e weche mag fuel, ang'e ni wadhi kawo thuolo maber mondo wang'e ni to ere gima dang' watim mondo mi wane kaka wanyalo duoko nengo mar tiyo gi mafuta piny. Mafuta osemedre, kuma osemedre bang' ndalo 30 odhi bedo kamano. Koro kaka an to kod in mantie piny kacha, nyaka koro wane ni to ere gima dang' watim mondo mi waduok tiyo gi mafuta. Mano mwatiyo godo e udi. Koro katiyo go e ude, biashara, e nyamburko, gimoro amora mwatiyogo nikech mondo mi iringi nyaka iti gi mafuta. Mondo mi kata inenwa kawuono nyaka iti gi energy moro. Kata mana stima mwatiyo godo kan, nitiere mafuta ma pod mitiyogo mondo mi generate electricity. Koro gimoro amora ma itiyo godo e pinyni nitiere mafuta ma nyaka itigo. Koro gima oganda onego bed ni ng'eyo ni to ere gik ma dang' watim mondo mi waduok tiyo gi mafuta piny mondo mi kik wabed ni watiyo gi pesa mang'eny nikech nengo mar mafuta omedre. Erokamano ahinya nikech ang'e ni kinde thuolo mano mar dweche 3 ma okalo, mano dwe mar 8, dwe mar 9 kanyakla kod dwe mar 10, mauta osebedo ka medore. Kata kamano osebedo komedore, wang'i kata mana ni pinje ma oko, kata mana world market, nengo mag modhi to chalo nade. Ang'e ni biro bedo kileronwa, kata kamano kapok ileronwa e video wall ma bende wantiere godo. Iwacho ni nitiere yore kaka wanyalo geng'o kata mana kaka wanyalo tiyo gi modhi e ute kata mana kuonde ma watiye kaka ohala. Inyalo mana nyisowa moko kuomgi mar mondo mi oganda mawinjowa sani ong'e. Nyakwar Ajwang', ka wachako gi weche mag pur, nikech mano e gima ogandawa ma kocha tiyo, wan watiyo tich pur kendo watiyo tich rech, mako rech e nam. Sani ka wadhi mako rech e nam, rech ni mondo mi ochop Nairobi nyaka kane kuma ng'ich. Wawach ni wakawo rech, wagolo rech Nyamanga, kata wagolo rech Mioro, kata wagolo Mbita. Wakwongo wagolo Mbita, watere kibanda. Kibanda kacha nitie jok matiyo gi ice mondo mi okan rechni. Ice ni seche moko stima lal ga. Be sani kaka El Nino biro ni, stima dwa chako lal, kendo osechako lal kuonde mang'eny. Koro sama iyudo ka stima olal, dhi chuni kaka ija ohala mondo ibed gi diesel kata petrol generator moro matin mitiyogo mondo mi rech mane mako ka kik gidhi marach. Koro sama wawuoye ni nitiere jok mang'eny ma sani riembo generators mondo mi biashara margi mar ohala cha kik podhi. Nikech kimako rech ma 10,000 tikane, irito gari mawuok Nairobi ka mondo obi oome. Nyaka ikan rech ni for bang' seche moko 24 kata 30. Seche 30 kopo ni stima nolal, nyaka iywa generator. To kiywa generator seche 24 itiyo gi 10,000 kata itiyo gi 5,000. Kata mohewo. Kata mohewo mano. Koro sani onego bed ni wang'eyo to ere yore ma dang' wakaw mondo mi wa ensure ni waduoko tiyo gi mo piny mondo kik waketh pesa e weche mar mo. Kopogore kata mana gi rech ma wamako, sani jogewa osedonjo e pur mar eggs, mar tong'. Kendo amor ni joluo sani nitie ji mang'eny matiyo tich mar hatchery. To hatchery en 21 days, ndalo 21 nyaka ibed gi stima mok lal. Stima kolal seche 8 to tong' mane in go kata ka in tong' 520 okethore te. Koro yudo ni nyaka ibed gi standby generator. Koro sama stima olal, to standby generator mari cha odhi o pick up. Sama oringo for 24 hours, ing'e ni itiyo gi diesel kendo kata petrol mohingo 5,000. Sama isekawo petrol mar 5,000 mitiyo godo ni, mano maybe mane profit mari mane idhi tiyo. To kopogore kata mana gi jo hatchery ma oganda waber sani osebedo katimo, wan gi sani jok matiyo gi weche mag chak. Kendo ma to asewuotho e Kenya mangima ka watimo weche mag pur gohala. Kendo akwayo ni ogandawa ka rech orumo to wadog mondo wane ni wanyalo tiyo tich mar pur mar dhiang' nikech kanye kuma pesa Nikech nitie. chon cha to kata mana dhok iwacho ni jamni ji Yes. ne puro godo. Tinde ang'o moselokre? Adwa mana golo example. Nyoro wan kuma iluongo ni Litein ni wadhi keto system moro kanyo mar japur solar. Notiyo gi petrol pump mondo ogo pi to obedo moinge. Litein giuso chak siling 45 lita achiel. To kidhi Migori chak en siling 80. Mano nyiso ni price en twice. Koro gima sani the best business ma be naneno ma jogewa nyalo dhi mondo mi ochaki en mar neno ni to wapidho dhok mang'eny maromo nade. To sama isepidho dhok mang'eny, nikech chak cha mondo mi igole kuma inyiedhe, itere nyaka kumikane, nyaka ikane e freeze kata freezers kata cooling kata small cooling chambers. To cooling chambers gi bende tiyo gi stima, to ka stima olal, nyaka ibed gi generator matin matimo nade manyalo keep cooling chambers gi. Koro adwa mana wacho ni onge biashara sani ma inyalo timo. Onge biashara sani minyalo timo ma wach mar energy onge. Nyaka to energy bedi, kata obed petrol, kata obed stima, to gigi te Kata tiyo obed kata kumoro mana achiel. cham manie puothe, kidwa kowe e chiro, nyaka iti kata mana gi Nyaka iti gari, mana gi donge? gari. Koro magi gima mano effect ma wan go. Mitigation ang'e ni ang' none to ere gima wanyalo timo mondo mi waduok tiyo gi nengo mar mo piny kaka sadhi. To gima nadwa kendo wacho ma important ma El Nino biro kendo koth osechako chwe matin tin. Kodhni dhi miyo poles mag stima e gwengewa ma Kaluo gore piny mang'eny. Nyocha kadho Gogo. Kia Gogo hydropower idhi Nyatike. Poles gi ogore piny. Actually kia Gogo ibiro Ndhiwa. Poles gi osegore piny. Ginindo. Sasa ma koth chako chwe, nikech poles gi isogi asoya e lowo, mok oketnegi simiti, gigore piny kar rombgi. Ne en kwayona ni kopo ni jo county CCs mag energy kod directors ginyalo liaise to kod ministry mar energy through Kenya Power mondo mi gi analyze ni to ere kumoro amora ma stima ne odhiye e county. Wawach ni en Migori kata Homa Bay. Gineno ni to poles mage mar weak. To ere gima dang' watim sani mondo mi wa improve e strength mag poles ka. Mondo ka koth chako chwe to kik wadhi ka poles gi gore piny, nikech ka koth ochako chwe to poles ogore piny. Anyisi ni ok odhi bedo mayot mondo mi duok stima no. We kata mana duoko stima nikech kata mana poles bende kolwar wang'ega kata mana kaka jomoko ichwado gi sitima nikech currents koro ringe bolo. Mago gik ma bende osebedo konenore. Buore Nairobi ka wang'e ni koth chwe gi sani, akia ni gweng' ma entiere nyakwar Mgajwang' to chalo nade. Kata kamano kapok wadonjo mar mondo mi injinia Okuna nyiswa kaka medruok mag modhi osebedo kanene kinde thuolo mano mar dweche 3. Bende wawinjo anena jatend migawo mochung' ne weche mag teko e pacho ka Chirchir kaka noloso kotenre kod medruok mago mag nengo modhi en kaachiel kod director mano ka duol mar EPRA Daniel Kiptoo. Giwacho ni nitie chenro mano mar Petroleum Development Levy mano omenda ma bende piny owacho osebedo ka chulo mano mar gayo mar mondo mi kik wachul nengo modhi mamalo ma bende ne giwacho ni ne gichulo siling bilion 1.77 ma bende giwacho ni nengo masani mo sani kinyiewo petrol e nengo mar siling 217.36 piny owacho wacho ni gisechulo levy moro ma kadibed ni ne ok ochul akia ni sani dinwanyiewo kata mana pesa adi. Wawinjo ane kaka noloso kapok injinia Victor Okuna onyiswa kaka medruok ma kamago osebedo kaneno. The published prices today is 200 shillings and 99 cents. We are proposing now 205 shillings and 47 cents. This is 4 shillings and 48 increase. And for kerosene, the current price is 202 shillings and 61 cents. We are proposing 205 and 6 cents on account of stabilization. This is an increase of 2 shillings and 45 cents. The money that we take during slightly easy times as a levy, and we keep it in a fund, the PDL, Petroleum Development Fund, and that we use it in more difficult times to basically support Kenyans. So yesterday we went to Cabinet, and Cabinet agreed to use quite a bit of what is being held at the PDL Petroleum Development Levy account. Nyakoro Mgajwang' mano kanyo Davis Chirchir ma bende jatend migawo mochung' ne teko e pacho ka kanyakla kod motelo ne en director kaduol mar EPRA mano Daniel Kiptoo. Ka bende gilero nengo mag modhi ma bende gibedo ka gilando mano chieng' tarik 14. Iwinjo kanyo ka Chirchir wacho ni chenro mar Petroleum Development Levy nochiwo omenda maromo siling bilion 1.77 mano mar gayo nengo ma sani wanyiewo godo modhi e pacho ka. Kata kamano, e kind thuolo mar dweche 3 wang'e ni mauta to osebedo ka medre e pacho ka. Chiro e piny ngima to wacho nade? Akia ni engineer ikaw mana thuolo ilernwa nikech aneno ka nitiere kata mana graphics moko e wall kanyo. Inyise kata mana oganda ni nengo osebedo ka chalo nade. Thuolo en mari. Inyalo mana chung' to ilernegi. Thuolo en mari. Nyikwa Ramogi, ma mana dweche 3 mokalo, graph ni en ma crude. Crude en oting'o petrol, oting'o diesel, oting'o paraffin. Koro gini kigole piny e bwo lo to obiro as a crude oil. Koro pesa ne to osebedo ka idho. Kineno from August, ma is around July, osebedo koidho, oidho matin odok piny, lakini kikawo akawa a straight line, tiyudo ka osebedo koidho nyaka kumoro dwe mar 9 karumo. Ka dwe mar 9 rumo, kendo fuel osedok piny actually, fuel osedok piny e global market. Chakre dwe mar 9 karumo nyaka dwe mar 10. To gima timore ni mondo mi fuel oya e Saudi Arabia nyaka ka, okawo dwe 1. Koro manyiso ni landing cost mar landing fuel manyoro ogole kocha dwe 1 mokalo. Koro mondo mi wane ni fuel osechako dok piny, ma dhi mana bedo next month kochopo dwe mar 11. Koro wan kaka jok ma ochung' ne energy, wa expect ni ministry mar energy and especially EPRA dhi duoko nengo mar mafuta piny kochakore dwe mar 11. Lakini kineno graph ni osebedo koidho, yes, osebedo koidho nyaka around mobedo highest around dwe mar 9 tarik 22. Then koya dwe mar 9 osebedo ka kendo dok piny nyaka sani wan dwe mar 10 tarik 15. Koro ema ni dwe mar 9 petrol manyo ochopo nyoro kadok chien oya e Saudi Arabia dwe mar 9 kocha kapod en e peak mar. Koro sani fuel manyo chako dok piny tarik 1 dwe mar 10, wadhi mana neno effect mare kochopo dwe manyien nikech odhi kawo ndalo 20 kata ndalo 30 mondo fuel no ya kocha machop e port mar Mombasa. Koro mane gima nitie kendo 1 year, don't know kinyalo keto mar 1 year. Inyalo mana ketnwa. Yes, koro 1 year ni ema nyisa ema miwa trend maber. Nikech king'iyo kuma fuel ni actually kochakore maybe November last year. Ne en around 83 siling, I mean dollar 82 ma per barrel. Magi gin nengo mag piny ngima, mago world market. Ma kapok ochopo Kenya. Kapok ochopo Kenya. Koro nengo ni kopo ni wawacho ni wakawe ka ma en November last year, nengo mar fuel ne en pesa 83 ma dollars, dollar 83.37 a barrel. Gin giuso fuel in a barrel. Koro mondo mi ochop Kenya ka, nyaka waket transportation cost nikech nyaka obi gi meli. Koro ma to fuel ma ikawe godo ka en malo kocha. Koro kicheko nini, kicheko curve ni, noidho kendo nyaka around December, ochako dok piny. Koro osebedo koidho nikech gimomiyo oidho, wan gi instability global markets. Iwacho ga ni Ukraine war. Sani kendo wachako wadonjo kendo wan e Israel war. Koro anytime ma wan ga gi wars internationally, wan ga gi disturbances. Koro emomiyo pok wabedo gi fuel stability for almost 2 years. Lakini wa hope ni chieng' moro ka wabedo gi political stability, ma is Russia and Ukraine war, kendo wachako tieko gi wach mar Israel and Gaza war, then wabiro yudo ka fuel wadok piny. Otherwise, fuel to nyocha kodok malo. Kineno at September, nodok adoka malo at the highest point machalo December. December last year, fuel was around 140. To kawuono fuel is around 217. Kicheko ma ng'ato nyalo nyisi ang'o miyo fuel makani was ne romre gi ma, to fuel ma kawuono is too high. Mane penjo maduong'. Mane penjo maduong' onego bed ni jogi penjo. Ni fuel ma kineno king'iyo graph ka, like this day of September, ne en dollar 91.6 around there. Then November last year ne en dola 91.69. To last year fuel ma wan go ne uso 160 to sani, I mean around 160, sani odhi nyaka 217. One, ne wan gi subsidy mar siling 20 per liter. Koro ideally fuel ma last year onego bed ni biro 160 kosegol kosemed subsidy. But gima hinyowa e Kenya kama sani monego bed ni ji te nyiso president gi jogene en ni onego bed ni wang'iyo the dollar rate. Dollar rate emomiyo fuel kata sani dang' wagol subsidy mane oket last year ga to fuel ma ka pod dhi chopo more than 200. Koro en niya, last year dollar rates ne 130 per US dollars. Koro kigolo kikawo ma timedo igo gi 130 idhi ka sani dollar en 147. Koro sama dollar increase no, then the overall cost of fuel nyaka medre. Nikech wan wanyiewe gi dola kaka Nikech piny wan wang'iewe gi Kenya. dola. To dola sani ne en mana 157. 100 dhi mana 47. Actually ne giwacho ni there is a projection ni by February higa manyien dola nyalo chopo 180. Siling 180 e dola achiel. Okay, prices may vary, but ne nitie projection globally ni dola ma Kenya ka can even go up to 180. Ka wadhi ma dola ochopo 180, the landing cost masani ma dhi wuok machop around dola 100. Mano biro chuno ni samoro kata nengo mo nyalo chopo kata mana 500. To par ni ma piny owacho pod gayo. Nengo mo nyalo chopo 250 kata 260 kopo ni serikal masani ok okawo jukumu mar neno ni dollar rates obedo stabilized, and stabilization mar dollar rate Sharon nyaka waneno oduogo below 120. Koro president nigi financial advisors, economical advisors. Jogi mabedo piny to neno ni ang'o ma dang' watim mondo mi wane ni dollar rate ma Kenya ka owuok from 147 oduogo nyaka 120 or 100. Ka wase stabilize dollar rate mochopo 120, tibiro yudo kata kopo ni crude oil ma is 91 obedo mana kanyo eno, then our prices migonie petrol dhi duogo nyaka 150 or 140. Kanyo lero makare, erokamano ahinya Injindi. En mana ni bende piny owacho nitiere nengo ma bende gayowa ahinya ahinya kaluwore kod nengo ma kamano. Mana kaka niwinjo nyakwar Mgajwang' kana Davis Chirchir ma bende en jatend migawo mochung' ne weche mag teko kana lero ni piny owacho nochiwo omenda maromo siling bilion 1.77 mano mar gayowa kaluwore kod levy kata osuru maket kod mano. Manyiso ni dina bed ni ok oga omenda ma kama dina ni malo moloyo. Sharon, adwa wacho ni kapok wang'iyo wach kata mani ministry ma, I mean Energy, Petroleum and Regulatory Authority nomedo nomiyowa subsidy. An adwaro ni parliament ma wan go ong'i ane or look into Energy Act 2019. Why? Nikech Sharon ji ariyo kata ng'ato achiel ok nyal bedo piny mo o determine pesa mar fuel e the whole country. Kanyo is a lapse ma asetemo mondo mi amany even MPs to relook at ni to ere kaka Finance Act, I mean no, Energy Act 2019 mano miyo EPRA that jukumu mar keto mar ng'iyo ni to pesa adi miuso nigo petrol. What should we do? Gima adwa wacho ni onego bed ni wabedo gi representative from parliament, onego bed ni wabedo gi representative from private sector like KEPSA, Kenya Private Sector Alliance, onego bed ni wabedo gi representative Kenya Power, even if not Kenya Power, onego bed ni wabedo gi representative from independent power producers, nikech wan gi jok magolo ma produce nwa power independently. Then wabedo gi representation kowuok kuom sirikal. Jogi kopo ni wan gi ji ariyo mago ji 8. So every month gibedo piny to gi determine ni to landing cost en ang'o. Then fuels and the rest en ang'o. Then they can gin ema ginyalo advise the sirikal ni mae gima waseyudo, then onego wamed fuel maromo kama, onego fuel no us maromo kama. To kopo ni wakawo sirikal, ni wakawo fuel, the whole, fuel is ema drive economy. Waketo under one person miluongo ni EPRA Director Chal ka gima General. monopoly Yes, nitie ka. it's a monopoly ma akwayo ni, and I'll go to parliament. I'll petition this to parliament. Mondo mi wa relook into Energy Act. To ok itim anena machiegni nikech kaka koro dhi ni Kata mana jopiny nenre nikech ichiwe month kata mana dwe ka dwe. Chieng' tarik 14 samoro ibo chak imede kendo. Anyiso ni petition is something ma draft. Okay. Maybe 2 weeks or 3 weeks abro tere e parliament. Gima wadwa ng'eyo ni onego wabed gi multi stakeholders mabedo piny to determine ni fuel kodonjo Kenya ka odonjo at landing cost pesa adi, to what are the levies monego bed ni iketo ne, then these levies ema koro miyo ema koro determine the final cost mar fuel. Erokamano ahinya. Kok manya koro Mgajwang' in bende ok waweyi oko nikech aneno ka sa bende ringo mapiyo. Iwacho ni twak bende ka iye mit bende sa bende riyore. Donge winjo nene oganda e pacho ka to wacho ang'o? Wantiere gi jopiny mopogore opogore. Wantiere gi kaunti ma Kisii, kaunti ma Kisumu, Bungoma, kaunti ma Nyeri mar mondo mi giloso kotende kod medruok ma kama. Wawinjgi bang'e abiro bedo kaka ote magi kapok atieko chenro ma kama. Akwayo sirikal masani ni ka giyie to giketnwa bei achiel maka wawuoyo gi jowuoth madhi kuonde mopogore opogore to ok ne ni wamayogi, nikech kaluwore gi ngima moseidho mar fuel, kimedo ne pesa to neno ni nitie stage in asla imaye, ok wamaye, wame ngima mabirowa materowa kama ngima dhiye masani. Koro wakwayo sirikal ni ka en fuel to ketnwago e bei achiel, wawuog gi kastembewa gi ji duto te modak e Kenya ka mondo wadhi e ngima achiel. Mano e gima wakwayo. Fuel odok kata ka en 500, obed 500 no to ji ong'igo te dichiel to wakadh higni mantie. Koro ngima odhi adhiya kawaida ma kichiewo e ot ting'e ni in mae miyudo to mae migolo tax to Kenya dhi adhiya. Kana achako riembo gari mar kana riembo gari nago ga fuel mar 2500, sani ago 6000, yakatera Nyadora, gola Nyadora to kila Kisumo. Makao kakago tin ma piny makanyo ok nyal dhi, kata igo mana 58 ok inyal chopogo Nyadora, nyaka igo mana 6000. Abiria mokwongo mwating'o ywagre gi daka daka nwa magi, kinyise ni wuok Nyadora nyaka Kisumo gol siling 500, owacho ok onyal. Ma kata ing'iso ng'ise ni odwa mana 400, to 400 mano tin mak Mano nyalre. machon. Machon. Kwakwayo abiria bende ywagre, koro sirikal okony jopiny giwe hinyowa nikech Mondo joma wahinyore nitie kabisa. kik kuong'wa nwamayo. Nwamayo, gidak adaka nwamagi, drepe gi jogine magi. Wan ok wamagi, Wan ok wadhi wamagi. gi kaka ngima dhi. Kwa saa hii ninatumia mafuta mingi sana, mafuta ya pesa mingi sana. Wakati imeanza kuongeza ikaenda kidogo kidogo 7,500, kaenda kidogo 8,500. Sasa saa hizi nimekuwa kwa 9,500, na vile wameongeza saa hii leo consumption yangu imekuja juu sana. Nimetumia mafuta ya shilingi 5,000 kutoka Kimilili kuja mpaka Kisumu, na pia nitakana nitoke Kisumu kurudi kule Kimilili tena niweke 5,000. Sasa hiyo kuweka 5,000 kuja na 5,000 kuenda, hiyo ni 10,000. Kila mwezi tarehe 14 mafuta inaenda juu. Kila mwezi tarehe 14 mafuta inaenda juu. Na hapo awali wameteremsha shilingi 2 sijui na 5. Na saa hizi wakipandisha wamepandisha na shilingi 5 na manuktas. So waangalie kwa sisi watu wa chini. Rais aangalie sisi watu wa chini. Hata kama ni kuongeza waongeze tu mara moja, tujue lita moja ni shilingi 500. Tutatumia na tutapima venye tunatembea. Tumeona hii serikali venye ilikuwa inaahidi wa Kenya kwamba maisha itakaa rahisi, sasa tumeona maisha inaenda juu. Sipepi mzigo juu ya mafuta. Transportation imekaa hard. Tutakufa na njaa. Mama mboga, watu wa bodaboda wale wenye walikuwa wanaambiwa ya kwamba maisha inaenda kukaa mzuri. Naona sasa ndio wamefinywa kabisa. Sasa ile kitu tunasika hapa ifanye ni kurudisha maisha irudi chini ama mshahara iende. Naona nitaekela hii gari mawe. Hii maneno ishe ya kazi, sijui tuende wapi. Juu ya mafuta hatuwezi fanya kazi kabisa, hakuna wateja. So tunaomba rais wetu afanye jambo kuhusu mafuta. Bei ya mafuta imetushinda sababu kila kitu imepanda. Sasa hata ukienda kusiaga kwa unga kwa kisiagi ya kawaida hii, unaona mwenye kisiagi ameongeza kusiaga sasa ni shilingi 20. Hiyo pesa kwa mama wajane wanashindwa, wanalala njaa bado. Huwezi chemsha mahindi kule kila siku. Nyakwar Mgajwang' mago gin paro mopogore opogore ma bende jopiny chiwo ahinya ahinya kaluwore kod medruok mago mag nengo modhi e pacho ka. Kata kamano Nyakwar Mgajwang' nikech wadong' gi matin e dakika 10 mar mondo mi watiek chenro ma kama. Dong' koro wang'i anena ni koro ka nitiere medruok, koro onge gima wanyalo timo. Koro chuno nyaka wati gi nengo manyien nikech winjo kata mana ka jorem nyamburko gi jogo eko ma bende ting'o jowuoth. Giywak ka bende giwacho ni gin nengo to bende gimedo pile ka pile. Jowuoth bende ywak ochumi tek. Koro mitigation, ere kaka wanyalo kedo kod kata mana resruok mane ma bende wanyalo yudo e kinde thuolo ma kama. Victor, dog mapiyo piyo inyalo mana nyiso ni mitigation koro watim nang'o? Nengo e koro nitiere ka. Mitigation adwa wuoye ariyo. Achiel gi individually kaka in nyikwa Ramogi. Then mar ariyo adhi wuoye wach counties kaka nyalo bende konyo ogandawa. In kaka in nyaka iringi mokwongo nyamburko. Iwacho ga ni fuel mang'eny itiyogo e nyamburko sama idhi over 80 kilometers per hour. Koro kopo ni nikech kanyo kuma nitie pek mang'eny kata ma ibed ni iriembo pikipiki aseriembo pikipiki mang'eny by the way kopo ni iriembo pikipiki kik ikal pikipiki kal 50 50 kilometers per hour. Dhi adhiya mos. Ginyona nyona mos. Nyona nyona mos. Mama notiyoga kinyono mo matin Yes, to ok iti gi mo mang'eny. Ok iti gi mo. Lakini kikawo nyamburko iketo ni idwa dhi e kilomita 80 kiwuok Rongo tichop Migori town ikawo fuel mar 400. Lakini kidhi e 50 40 idhi kawo fuel mar 200 lita achiel. Koro akwayo jogewa matimo biashara jo pikipiki onge haraka ma iyudo ka ng'ato riembo pikipiki modwa lawo ilawo gimilawo be onge. Wuog okinyi tim biashara mari kidhi go biashara mar, mar, mar peng riemb ka in gi abiria mari riemb pikipiki ni e kilometers 30 40 mana mamos mondo mi conserve fuel mari. To kata jopeng kende kata jo To nyamburko. kiriembo nyamburko maximum okay onge speed mar maximum en ga 100. Lakini fuel kuminyalo conserve fuel maber fuel efficiency mar gari en ga at 80 kilometers. Koro kiwuok Nairobi ka idhi Migori idhi Siaya idhi Nyamanga kata idhi Ogwedhi to i ensure ni iwuog gokinyi plan ahead iwacho ga ni plan ahead adhi Migori kiny adhi Mbita kiny iwuok gokinyi saa 2 mari tidhi mos at 80 90 kanyo nyaka ichop Migori. Ok iwuok saa 10 Nairobi idwa ni mondo saa 2 ichop Migori. In iringo mapiyo Idwa dhi 120 kilometers per hour. An owuon I am Migori I think on Friday. Abiro from Migori I go fuel Shell Migori. Kachopo Nairobi ka I go fuel Shell Migori full tank. Ayudo katiyo gi fuel ma 4,000 kod 300 kod 300. To sasa ma an garaka madwa biro Migori ka garaka ayudo ka atiyo gi fuel mar siling 6,000. Ma koro sani koro ka wadhi mbele nikech ka koro nengo osebedo kamano kwatimo wuodhe magwa koro wachan gi chon. Ichano gi chon. Mar mondo mi kwa wuotho to koro wawuotho mabor. Wuotho mabor. 80 kilometers per hour to around 100 or 90. Lakini kidwa dhi 120 kilometers per hour nyikwa Ramogi idhi tiyo gi fuel mang'eny sana. Ne jogewa matimo ohala kod pur. Wach mar egg business, jok ma hatch eggs. Manye kaka inyalo design solar manyalo riembo ni hatcher. To naneno kaka Migori ne former admin nokelo solar maber, I mean hatchers maber sana. So noloso gi bao. Bao miyo ing'e ni Migori ng'ich ok liet. Bao dwaro jok machalo northeastern kuma piny liet. Lakini Migori dwaro ni ibedo gi hatcher ma en completely sealed off mondo mi kik ichwak pi. Ing'e ni hatcher ichwako pi to humid cha ema muro tong'. Koro mondo mi kik i lose power mang'eny, hatchers madhi Migori onego bed ni gibedo sealed kaka ming'iewo e duka ka. Koro i ensure ni i install solar manyalo riembo ni hatcher. Dong ng'ato nyalo wacho ni solar samoro kata mana installation mare bende it's expensive nikech mano bende en ga midhiero ma bende samoro ji niga tiere godo. No, solar ok en expensive. Capital wise to en expensive kisechake. Lakini idhi yudo ka biashara mari stabilize nikech kiwacho ni ok idwa keto solar to in gi stima nyaka idhi ti gi generator. Dong mano adier? Adier. Koro pesa mar generator mar siling 70,000 cha nimedo ne 100,000 tiketo solar ting'e ni solar ok onge chieng' ma inibed dala kocha chieng' rieny ma kata sani koth chwe to chieng' rieny 4 hours. Iketo solar moro maber ma within 4 hours battery mari otimo nade opong'. Koro kata ka stima olal 12 hours ti ensure ni egg incubator mari hatchers ka are fully on power. Lakini kionge solar tidwa riembo hatchers. Tanyisi ni ibro hatcher ni ibro ringa ringa nyaka 19th day. Kachopo 19th day ni stima olal. Nodong' mana seche adi ndalo achiel kende to gi tore. To tongi 500 kethore te. Koro mondo mi kik ibed gi shida machalo kamano, kaw solar mondo iket. Koro wan e mbele. Mano e mbele. To kidwa tiyo, asebedo gi problem gi generator. Ng'ato wiye wil fuel norumo ne generator mare. To stima olal saa adi? Saa 12 odhiambo. Stima olal koth be chwe, kaka dang' idhi om petrol mabor be tamre. Or stima olal saa 3 otieno, To ji oseloro. Koro kiyudo kaka kare generator mari be fuel notimo nade? Norumo. Norumo. To onge gi olal nyaka kiny. Koro akwayo jo oganda wa ni mitigation maber mar hatchers en ni we install solar manyalo riembo nu hatchers. To hatchers sani be iriembo gi solar mang'eny. Magi kendo kata mana e udi kae koro ang'o mwanyalo timo nikech aneno ka wadong' gi matin e dakika 3 mar mondo mi watieki. Dakika 3 adwa wacho gimoro kae fish. Ma to touch on counties. Counties wa ma Kaluo ochakre gi Siaya, odhi Kisumu, odhi Homa Bay gi Migori. Mondo mi wakony jogewa e wach fish business, we wa install for them cooling plants matiyo gi solar. Nikech kidhi Mbita, kata idhi Miuru, kata idhi Sori, nitie chieng' marieny kacha mang'eny seriously. Mondo mi wakony jowa kik ng'iew ice, pesa ma ging'iewo go ice sani siling 150, wakaw solar cooling plants mondo wa install negi. Joka tiyoga mana godiochieng'. Sama saa 2 ma chieng' ochakre nyaka saa 12. Wadhi konyo jogewa moloyo kopo ni gimako rech to gidhi ging'iewo kendo ice moselos siling 100 pa kilo Makoro achiel. nyisi ni kata mana kopogore gi solar kuna. Mano chal ka gima nego bed ni jowa ng'iewo other ways. Mago kopogore kata mana gi ng'iewo nengo modhi, sitima gi mamoko. Iwacho weche mag solar, ng'e ni nitie kata mana ng'at manyalo biro kawacho ni kata mana wind, yamo ni bende nyalo bedo tapped mar mondo mi oti. Akia ni pogruok koro ni kanyo. Yamo ber ema ni yamo nitie gima iluongo ni intermittent. Sama yamo rumo, onge generation. Koro ok dibed gi Ok en consistent. Ok en consistent. Kata stable. And then ok en efficient. Koro yamo sama yamo kudho mang'eny, in gi full power. To nyalo ringo kamano for 1 hour to chako rumo. Koro Kaluo kacha to wasetimo study. Waneno ni yamo manyalo riembo ni manyalo bedo sustainable to onge. So the sustainable sources en solar en stima. Solar to ng'eny nikech Kaluo to stima solar nitie throughout. Nikech Kata koth chieng'. kata chieng' ng'eny throughout. Koro jok manyalo tiyo gi weche mag fish, counties coolers mag fish en expensive. Ng'ato kaka an kata mana jalo rech ok nyal time. To counties wa nikech nitie FLLoCA money, pesa ma itiyogo local climate change adaptations and mitigation. Gikawo pesa ni, gine kaka ginyalo konyo jowa mondo omany solar, jok matiyo gi weche mag pur okaw solar oketi manyalo pi, okaw solar oketi manyalo cooling plants, kata okaw solar oketi mondo mi jok manigi pur mar dhok manigi chege mang'eny odhi okan chege. Aparo ni Victor lero kanyo maler, wabiro bedo kod kendo e okang' moro machielo mar mondo mi wapuonj jopiny nikech bende pek mar ngima ka bedo. Koro wang'iyo weche kata mana yore ma bende wanyalo gayo regodo ahinya ahinya e kinde thuolo ma bende wadhi nyime gi tije magwa. Adwaro mondo wabed gi weche mogik kaka thuolo oseromo mar Erokamano Ramogi moro amora ma untie. Sani nengo mar stima, I mean nengo mar fuel oseber kabisa. Adwa mana kwayo biashara moro amora mutimo, kuonde tijeu, wanyalo tiyo gi mo matin mogik. To efficiency marwa kata e utewa. Kopo ni itiyo gi mana mo mar kionge gi stima. Ne ni to ere kaka dang' i install gik ma renewable energy machalo fuel, machalo solar, machalo wind, lakini wind ok en efficient Migori kata Homa Bay kata South Nyanza. Lakini wane kaka wanyalo tiyo gi solar nikech solar sani ma ji dhiye. Anyalo mana nyiso jo nyikwa Ramogi ni wane kaka wanyalo tiyo gi renewable energy. Counties wa bende one kaka ginyalo support jowa jo farmers acquire renewable energy kata kopo ni gi SACCOs. To counties kawo pesa to tere SACCOs to nyiso oganda wa ma jopur. No dhi e SACCO, dhi o register gi SACCO. Ka wase register gi SACCO, then SACCOs nyalo miyowa solar mwadhi keto godo water pumps ma pumps pi kadhi e farms wa. SACCOs gi nyalo miyowa solar mitiyo godo e hatchers. Solar gi nyalo miyowa solar manyalo timo gimoro amora ma wan. Koro sasa misekawo gimoro e SACCO, to koro itimo biashara to idwoko pesa ma itiyogo e wach solar. SACCO ber nikech interest en ja 1%. Koro mondo mi wakony ogandawa, wechegi nyaka counties wa ne ni pesa mokel e counties mag FLLoCA, mag anyone ma deal gi weche mar renewable energy kata climate change adaptations and mitigation. Wa ensure ni wakawo pesa ni, wamiyo SACCOs, through SACCOs, SACCOs omiyo jogewa jopur mondo mi okaw solar kata okaw energy manyalo replace e fuel masani Momiyowa midhiero ma wan Paro godo. maliw ahinya. Geno marwa ni sirikande mag gwenge samoro ne gineno chenro ma kama, samoro ka itiyo ne sirikande mag gwenge, chwaleuru ote maket kod mage. Dipo kwa yudo resruok. Injinia agoni erokamano ahinya kuom biro e tok okinyi ma kawuono. Erokamano. Nyakwar Mgajwang' mano na injinia kata mana midusa gi dholuo midusa mano Victor Okuna jalony e weche mag teko ma bende nwaporo godo wach okinyi ma kawuono kaluwore kod medruok mago mag nengo modhi mopogore opogore. Nengo mag modhi ma kama Nyakwar Mgajwang' kagolo mana odok e iti duol mar EPRA lando giga chieng' tarik 14 mano mar dwe mano ka mar dwe ka dwe. Nyalo paro chieng' tarik 14 ma bende ne en chieng' ngeso, medruok mag nengo modhi koro oseneno. E okang' mokwongo, nengo mag modhi te, obed mano mar petrol, diesel gi mauta mar taya, en mana siling' 200 gi wiye. Aneno ote magi, semo ng'adowa, kata kamano wabiro bago twak maket kod ma chieng' machielo mar mondo mi wamed puonjo oganda onagi mar mondo mi wabed gi ng'eyo. Kokamano ka nengo mar modhi omedo, ng'e ni nengo mar wuoth, nengo mar pi, sitima, chiemo gi mamoko bende medore. Wariduru mano kanda, mbele pod pek. Kokamano ibed gi odiochieng' maber. Nyinga en Sharon Ong'ayo. Le jowetewa ma bende nwatayo godo chenro okinyi ma kawuono, nantiere ka gi Cleophas Oluoch okinyi ma kawuono. Chakre saa 12 nyaka sani. Kiny bende wabawno bag chenro maket kod ma. Oriti uru masani. Sikuwa na otherwise, nikarudia Ariel. Mi hupata clean and fresh results kwa mosho mmoja tu. Ariel ndio siri yangu. Sasa stori yangu iko popular sana. Ariel, usafi bora kwa mwosho mmoja tu. Ngima be wadhi ga piko nikech ing'e ni an ne ok adwa kata matin mondo aidh gar achiel gi jogi. Waya, wachna be in kare adier? Raul en ng'a? To Yashwadha en ng'a? Gimoro amora ni kare. Sama jok moko nigi nyiego, oh, Helen, rangane. Ing'e ni ora ma an ahero ni ohero meher nyathina gi chuny achiel. Donge? Shabikia na Mia. Bet na 100 bob or more on these games kwenye shabiki.com for a chance to win amazing cash prizes kila Tuesday na Friday. Shabikia na Mia hapa shabiki.com. The more you play, the higher your chances of winning. Min shabiki na nadeku place tena, nilieka kichwa yangu ikabai tena. Play responsibly. Kidwa yudo werni kaka skiza team mari to di star 860 star 416 hash. To pare niya, Skiza gi Ramogi en od jower duto te. View Travel presents Hidden Gems and Well-Hidden Treasures. 3 days, Mombasa, Diani or Malindi from 13,999. 3 days, Masai Mara or Amboseli from 14,500. 3 days, Tsavo or Samburu from 23,000. 2 days, Mount Kenya, Naivasha or Nakuru from 3,900. 5 days, Dubai or Zanzibar from 640 USD. 5 days from 1050 USD. 5 days Egypt, Thailand or Turkey from 1150 USD. 5 days Malaysia or Singapore from 1100 USD. 5 days Santorini or Maldives from 1680 USD. Contact us on 0703 254 254 or book online at www.viewtravel.com. Ushinde na Viusasa. Vile unaona hiyo ni amount gani hapo? 500. 500,000, si ndio? Yes. Ungependa kuambia nini watu nyumbani, watu wenye wana probably wana watch hii draw for the first time? Venye naweza penda kuambia watu ni ati hii mchezo ni ya ukweli. I just dialed star 487 star 3 hash na nikaweka 50 bob na mimi nikatangazwa kama mshindi na nimekujia sheki yangu. In case haukukuwa unaniamini, you've heard it from Elizabeth, si ndio? Asante sana Elizabeth. Jipange ushinde na Viusasa. Shinda kila wiki, shinda